Oyawre nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere kawuono tich abich ma en tarik 26 dwe mar aboro higa mar 2022. Ageno ni chiew maber kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono kendo iseikori mar bedo kodwa e chenro mar Rupiny machakore sani nyaka ngomol kanyo saa auchiel mar odiochieng'. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Nyakoro Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere wakini machiegni mana ndalo achiel kende bang' ka gavana maromo 45 osechamo muma e piny Kenya pod odong' ariyo ma yiero pok otim e counties ariyo ma Kakamega kod bende ma Mombasa. Gisechamo muma kendo koro gichako tich ayanga. In kama intiere ni ikawo chenro ma kamano e yo machalo nade? Ka intiere e county ma Homa Bay ma bende ogolo gavana mokwongo mamiyo e gwenge ma Nyanza en mor machalo nade kata in gi paro machalo nade kotenore koda wach ma kamano ma koro en achiel kuom joma mine maromo abiriyo e piny Kenya duto ma koro oyier e higani mano yiero manotim dweni mar aboro tarik ochiko ma koro dhi bedo gavana. Moko bedo kanyo e tielo mokwongo, moko bende dok e tielo mar ariyo. Arwaki ni machiegni nikech weche thoth. Okinyi ma kawuono saa apar gariyo sani nyaka saa auchiel mar odiochieng' wantiere kodi ka. Machiegni nyinga Cleophas Ogola. Nyakwar Mgajwang' wachopo e giko juma. Odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tarik 26 dwe mar aboro. Waikoni mathoth mana kaka jowetewa Cleophas gi Joyce osewacho. Kamoro amora mintiere en geno mara ni iyawo piny e yo makare, Ruoth Nyasaye oteloni, samoro ikori e yo makoni kod kocha mar dhi e orak. Kokamano, warwaki ni machiegni, bed kodwa nyaka giko, nyinga Sharon Ong'awo. Sharon gi Cleophas uchiew nade? Wachak gi gentleman kawuono. Cleophas ichiew nade? Kawuono luonge ni gentleman. Iyudo none nyaka gi wuoche. Obo nindo gi suit gi tie gi wuoche kila Ok agol, ok agol, ok agol. Achiew maber. Chieng' maber kendo koro amor ni kawuono en chieng' Friday. Friday ochopo kendo gik mang'eny dhi timore kawuono. Wageno kata ni bende jalup jatend piny Kenya ma bende jatend piny moyier William Ruto dhi chopo kacha e doho. Warito neno ni odhi chwalo duoko machalo nade kaluwore gi mago mane odonjnegi kane kwedo duoko mano mar yiero mare kaka jatend piny Kenya. Kata kamano achiew maber ma gik maneno kaparo koro achiew acha agol gi agola e wiya mondo awach gi okinyi ma kawuono to en chieng' swaglaw swaglaw kata ka warito chenro mag yiero gi korumo wachak godongo swag no Wasebudho ne miel. Koko mondo Joyce ichiew nade? Amba chiw maber, wagone Nyasaye erokamano pile ka pile gokinyi imiyowa ngima manono mok wakwayo kata. Waduogo ne Ruoth Nyasaye erokamano kuom miyowa teko. Pile ka pile wamondo gokinyi to pile ka pile gokinyi kwabiro wan gi teko machielo. Adier. Waduoko ne Nyasaye erokamano. Into Sharon ichiew Aba nade? chiew maber. Cleophas nowacho ni ochiew kojejni lakini tinde ok ojejni. An makona kawuono to nawacho ni ajejni. An achiew makare kendo aikora ne chenro mar odiochieng' ma kawuono. Ati muromo gi koth? Ah, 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 koth koth onge. ochwe Kiambu. Eh, eh, ogowa. Ogowa. Awan go chieng' Emmanuel. Ogowa. Dari duog Nairobi. Kendo Ibo owacho hinyori. ni koth en en gweth. To gima obwoga ni ogo mana kumoro achiel. Kwakalo kanyo waneno jok machielo ka nitie mbele wa, jogo wuotho awuotha kendo gi gima gogi. Kata kamano en morwa okinyi ma koni mar chopo kae kendo mar penyi kwa Ramogi Ajwang' ni jogo mantie e gwenge mag Kisumu arita kwe chal nade kochopo sani jogo mantie e gwenge ma Nyamasaria. Nitie wach moro amora manotimore otieno manyoro miyo wane mana pachi kata gino manotimore aluora mari kanyo kotenore kod arita kwe. Wantiere kae jotend arita kwe mantiere e kaunti gi duto wan kodgi mana e Ramogi TV ka. Wacho ni ka wakelo wechego ka giyudo wechego kendo gin bende gikawo okenge monego bed ni ikawo. Kata kamano kawuono wan gi chenro ma iye lach. Wacho ni wachako saa ni saa apar gariyo nyaka saa auchiel mar odiochieng'. Wapange nade? Achaka ni gi weche manyien. Bang' mano chak wadonj gi nonro mar gazet gi Joyce. Nonro mar gazet pile walidho gazet mar Daily Nation gi The Standard. To ka wang'iyo gazet ma kawuono, waneno ka pod imedo mana chwala puoch gi pak ne governors 45 ma bende nochamo muma odiochieng' manyoro ka sani koro giseikore makare gin kaachiel kod jolupgi mar telo ne counties 45 ma pacho ka. Ka bende odong' mana counties ariyo, Mombasa gi Kakamega, kama gibiro dhi e yiero chieng' wuok tich. Gin be tok yiero governors mag gi, governors biro chako chamo muma mondo gichak tiyo negi e yo makare. Tok mano, Nyakwar Ramogi Ajwang' wabiro donjo e twak mokwongo kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' e twak mokwongo e chenro mar Mbaka Oromo. Wabiro bedo kwa bago twak kaluwore gi od bura mar 13. Wang'eyo ni kwan mag jood bura manego bed ni bedo e od bura gin kwan maromo 349. Nyaka sani kwan kar chung' od bura maromo ang'wen pok otim yiero ma bende ibiro tim chieng' wuok tich. Kata kamano odiochieng' ma kawuono ka bende wabiro bedo kwa twak wach mar od bura kata mana chenro e od bura mar 13. Moko kuom okenge ma bende wabiro bedo kwa twak ahinya ahinya En yiero siasa mano mar yiero spika e od bura maduong' ma pacho ka. Kaachiel kod mamoko, ka bende wang'eyo ni jood bura ma pacho ka chakre odiochieng' manyoro niterogi e aluora mar od bura. Ing'e ni ibedo kanye, apisi ni kanye, computers kata mana masinde mantiere kacha itiyo godo e yo machal nade. Wang'e ni nitiere jood bura manyien moyier madonjo e od bura e okang' mokwongo. Okinyi ma kawuono dhi bedo gi jood bura ma Uriri mano Mark Nyamita ma bende obiro bedo kwa twak godo kamano. Po nono ni nitiere gi chenro kata mana twak moro amora kotenre kod ma, ioronwa ote e namba mar SMS. To namba mar SMS no koro Ramogi Jwang' en 23600. Ka bende iparo kacha ni wantiere e Facebook moro mar Ramogi TV gi YouTube bende mar Ramogi TV. Ka watieko mano mar rupiny ma bende dhi rumo kanyo, wan twak mokwongo dhi rumo kanyo ka saa 3 wadonjo gi mano mar mbaka oromo. Kama koro wadhi goyo mbaka kodi ni e kaunti mopogore opogore lemo gidhi pogo machalo nade. An gi spika machon, spika masani, spika ma bende osetiyo jood bura bende mag kaunti kacha luongi kanyo ni MCA. Gin bende wadhi bedo kodgi okinyi ma kawuono. Bende ging'eyo tijegi adier onego gitim ka gichopo kacha e od bura. Jogo moyier manyien, jogo mosebedo kacha, ang' wan kodgi mondo mi wakel twak ma kamano achiel kachiel nyaka eri kanyo e kaunti kapok wadonjo kanyo e weche manyien ma bende ang' wayudo kanyo kidhi kel kod nyawadwa Joyce Oduor. Mago bende matimore e kor gwenge. Koro ikete mana ka nimar ang' wabed wang'i koda iti ka wakeloni wechegi duto machiegni kodi. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter, Instagram kaachiel kod mar TikTok ka ikonowa ni inenowa ka in kanye, gi ng'awa, e yo machalo nade, ichamo ang'o, gimiting'o kanyo, imadho ang'o. Kawuono chieng' tich abich, nyakwar Ramogi Jwang' machiegni. An nyinga Cleophas Oluoch kendo. Nyakwar Ramogi Jwang' an be inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, Instagram gi TikTok bende antiere iyuda kacha @JoyceOduor_. Nyakwar Ramogi Ajwang' tudri kode e mbui mara mar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok duto te iyuda @Sharon Ong'awo. Machiegni e chenro ma kama nikech ma en rupiny. Mokwongo we wayud thund weche okinyi ma kawuono. Mimi sijatisha mahakama. Nilisema tu yale ambayo tumeomba katika petition yetu. I, Gladys Atieno Nyasuna Wanga, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I shall do justice to all in accordance with the Constitution. En wach ma onge kore kod atache ka inyalo nwang'o ka jonjore donjo chakre gimoro saa 2:30 motieno to gitiyo tij njore gi maber nyaka gimoro saa 11 okinyi ka giwuok gi a. Oyawore nyakwar Ramogi Jwang' kendo machiegni weche manyien okinyi ma kawuono e chenro ni mar rupiny kapod wantiere e yiero mar Kenya higa mar 2022. Wachako gi weche manyien kuma mago mag siasa. Warango kanyo ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro kwedo weche ma koro liekore ni osebedo ka ochuno doho mamalo mogik ma yande gichwale bura ni mondo ong'ad bura margi e yo madewo jo Azimio. Odinga ne olero ni doho ma thurka ni kod ratiro gi thuolo mar tiyo tije maonge achuna moro amora kata buok. Odinga omedo seyo jatend piny Kenya moyier William Ruto. Odinga ne owacho ni ne owacho magi duto ka entiere Siaya e par gavana manyien ma Siaya James Orengo, kama bende ne omiye puoch gi pak kuom yudo thuolo mar telo ne kaunti no. Mimi sijatisha mahakama. Nilisema tu yale ambayo tumeomba katika petition yetu. Kama tunataka mahakama ikiona ukweli ambayo tutaonyesha ya kwamba tulishinda, ikubali kututeua sisi kama sisi ndio washindi. Sijaongea juu ya mambo mengine juu ya hiyo kesi yetu. Manake mimi mwenyewe najua sana, mimi mtu mstaarabu. Siwezi kuongea juu ya kesi ambayo iko mbele mahakama. Hapana. Kuna mwingine anasema huku leo ati sisi tutaona vile tutaweza kupunguza gharama ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi na kadhalika. Nasema hapana. Shida ya Kenya sio mambo ya gharama. Shida ya Kenya ni mambo ya ufisadi. Na wewe mwenyewe mfisadi, umejulikana, unaiba mpaka unaiba kura, uchaguzi, umeshindwa na wewe unaiba. Sasa wewe unaweza kuongoza namna gani? Kowuok e mago manotimore e kaunti ma Siaya kinde manoloso warang mago manotimore e kaunti ma Homa Bay. Gavana manyien ma Homa Bay Gladys Atieno Nyasuna Wanga ochamo muma mar apisi kaka gavana mar ariyo e kaunti no ka osingo tieko chenro te mane mag dongruok mane ochaki mano chak kod gavana makoro wuok e apisi Cyprian Awiti. Wanga en gavana mokwongo mamiyo e alwora ma Nyanza makoro donjo e apisi kaachiel kod jalupne Joseph Oyugi Magwanga. Jalup Raila Odinga e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua ne oyuoro nyasino kaka koro Ali Abich leronwa. I, Gladys Atieno Nyasuna Wanga, having been elected as governor of Homa Bay County, Gladys Wanga koro obedo gavana mokwongo mamiyo e gwenge mag Nyanza kod imbo mar piny Kenya bang' kane ochamo muma mar apisi kaachiel kod jalupne Joseph Oyugi Magwanga ka koro gikawo telo mar kaunti kuom gavana Cyprian Awiti kod jalupne Hamilton Orata ma osetayo kaunti kuom higni 10. Wanga kod jalupne ne ochamo muma mar apisi e alap tuke ma Homa Bay, nyasi mane otelie gi jang'ad buche doho Lady Justice Asenath Ongeri. I, Joseph Oyugi Magwanga, do swear that I shall always truly, diligently serve the people and the Republic of Kenya. Okoni piny owacho mare biro tiyo kaluwore kod manifesto mane ochiwo ne jopiny e kinde mane otimo kampen kod bende kedo adwa teng'a gi mibadhi e kaunti. Reorganize the government in line with manifesto presented to people. I engage our intention to invite into government men and women of high integrity, committed to service delivery, and those who are ready to pass radical changes and rapid development for our people. We will know our staff. We will reward the work hard. We will promote honesty and hard work. And on the same, we will ruthlessly just work. Gavana Wanga bende osingo biro tieko chenro te mag dongruok mane ochaki to kotieki kod gavana Awiti ma koro ne osewuok e apisi ka bende okwayo jogo eko mane gilerogo mondo onywake lwedo ka giweyo sigu mag siasa mane nie kindgi e thuolo mag kampen. To our three competitors, Dr. Evans Kidero, Mark Rambudi, you put a good fight in this election. It is my humble to you to join us in building and developing our great county. I would like to state here today that I become governor of those who are in Oindwa and those who are in Bemanien and those who are in every other corner. I am the governor of every person in Homa Bay County. Nyasi ma kamano bende noyuore kod jotelo mopogore mane okone gin gi chir ni gavana Wanga biro chopo singo te mag dongruok mane omiyo jopiny e kinde mane otimo kampen. She has outlined the challenges, the opportunities, and I know that working on the foundation that Governor Awiti built, she is going to take Homa Bay to great heights. It would be remiss if I failed to mention that Nyanza, the region of Nyanza, is a pioneer in electing women. I want to stand here today as the former governor of this county, Governor Emeritus, Governor Emeritus, to congratulate my great friend, a very hardworking lady, a very focused lady, a very level-headed lady, and a very, very well-connected lady, Mama Gladys Wanga. Bang' chamo muma mar apisi kaka gavana mar ariyo e kaunti ma Homa Bay, gavana Gladys Wanga koro loso historia maduong' kaka miyo mokwongo mokwongo bedo gavana e gwenge mag Nyanza kod imbo mar piny Kenya. Tich ma koro en go en chopo singo mag dongruok mano miyo jodak e kaunti ma Homa Bay kinde manodhi nyime kod chenro mar kampen mare. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich kuom ripot ma kamano kowuok e kaunti ma Homa Bay. Waduogo ne kaunti ma Nairobi, gik mage mosebedo kanyo katimore. Johnson Sakaja koro chamo muma kaka gavana manyien e kaunti ma Nairobi kendo singo mar kelo lokruok ne jodak ma Nairobi. E nyasi mane obagi kar romo mar KICC, jatelo mochung' ne chenro mag kaunti ma Nairobi NMS, Meja Jener Mohamed Badi osingo mar duoko tije duto mag NMS ne piny owacho manyien mar kaunti ma Nairobi. Chris Owino ne oluwo nyasino achiel kachiel kendo koro sani olosonwa ripot machalo kama. Johnson Arthur Sakaja, gavana manyien mar kaunti ma Nairobi, omolo e kar romo mar KICC kar saa 4:30 onyango. Tupe afya nzuri, maisha matamu, barabara zetu zinyooke, waone mfalme ni Mana kaka KICC en kar romo man kod historia e pacho kae, Johnson Sakaja bende ochopo mar keto nyinge e historia mar kaunti ma Nairobi kuom bedo gavana margi mar 4. I, Sakaja Arthur Johnson, do swear E nyasi mane oyuorie kod jatend piny moyier William Ruto, Sakaja ochako twak mare kuom puoyo jotelo mag kaunti machon kuom keto mise mag piny owacho mar kaunti no. From the first mayor of Nairobi, Charles Rubia, to the last mayor, George Aladwa. From the first governor under this constitution, Governor Evans Kidero, to Governor Mike Sonko Mbuvi, Governor Ann Kananu, my sister who is here, as well as Major General Badi of the NMS, thank you. And thank you to all the others who have faithfully served this county. Jodak ma Nairobi bende oyudo puoch mogundho kowuok kuom gavana margi manyien kuom nyayo kwe kod achiel e kinde mag campaigns. We maintained respect for each other, which is the true definition of peace. You voted across party lines, across tribal lines, beyond that divide, and we showed this country what the people of Nairobi are truly made of. Sakaja osingo mar tiyo ne jodak duto ma e kaunti ma Nairobi ma onge ng'iyo chung' margi mar siasa ka olero ni chandruok mar oganda jo Kenya chal. It is a commitment we're making, not just to those who voted for us, or even those who voted at all, but to every single citizen of this county. We have confidence in you, we are proud of you, and we know the great city of Nairobi has the best that in terms of governor. I also will be available to consult. You know the commitments we already made to the people of Nairobi with respect to market infrastructure, the commitments we have made in matters collection and management of garbage. Ne osingo mar tieko chenro mar muko ute jodak ma Nairobi kinde ka kinde, chung' kod jo ohala mag chumbu, bero sekta mar thieth, miyo jopiny pi maler, kaachiel gi gero ute manyangafu e nengo moyweyo. That the days of leaving your house and coming back in the evening to find a demolished structure are over in the county of Nairobi. Ka oloso e kindeno, Director maduong' mar NMS Major General Badi osingo mar duoko tije duto mag NMS ne sirikal mar Nairobi. Bang' telo ne kaunti ma Nairobi, Sakaja osingo mar tiyo ne jodak duto ma e kaunti ma Nairobi ma ok odewo jogo mane ok ogone ombulu. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Mago e siasa magore e kaunti ma Nairobi ka. Koro Nairobi nigi gavana manyien, mano gavana mar 4 Johnson Arthur Sakaja. Wadhi ane kaunti ma Migori ni nang'o matimore. Gavana ma kaunti ma Migori Ochilo Ayako osingo mar dhi nyime kod tije dongruok ma gavana mawuok Okoth Obado ne osechako e kaunti no. Magi nowacho e nyasi mane ochame muma. Jo Juma miyowa ler. Kar saa 5:17 mar okinyi, gavana manyien mar kaunti ma Migori Ochilo Ayako ne ochamo muma, ka bende bang'e kar saa 5:25 mar okinyi, jalupne Joseph Mairi bende ochamo muma e nyasi mane otele kod joyal buche 2 ma oting'o Kiare Kiare kaachiel kod Dickson Onyango. Dr. Ochilo George Mbogo Ayako, do swear that I shall always truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Governor of Migori County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I shall do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. Bang' chamo muma, gavana mawuok Okoth Obado ne ochiwo ne gavana manyien ranyisi mag telo ma oting'o chike ma pacho kae, bendera mar kaunti ma Migori kaachiel kod mamoko. Haya, haya. Ochilo ne osingo ni oikore mar chopo singo duto mane okono oganda e kaunti ma Migori e kindeno manotimo kampen. I want to commit that those promises were not made in vain. They were not just mere campaign promises to make you vote for us. I commit today Gavana mawuok Okoth Obado e nyasino ne owacho ni obiro siro gavana manyien Ochilo Ayako ka bende ne omulo gimomiyo nyaka sani osiro duond burano mar UDA. I want you to give the incoming team maximum support. Machielo machalo chuny ka. Kenya ka jodalawa wan e gimiluongo ni demokrasi. Koro an an e wing machielo cha, in e wing machielo. Koro wa adhi adhi e wing no. Un bende ka wuodhuno nyalo terou kana, to teru atera. Oyie lew mopogore opogore e kaunti ni ma Migori be nochopo e nyasi machal kod mae kama ne gisingo ne gibiro tiyo kamoro achiel kod gavana manyien e gero kaunti ma Migori. I only pray to God to give you strength and wisdom to lead us to Canaan. Ochilo Ayako koro osechamo kaka gavana no ma Migori ka bende gima koro odong' en ng'eyo to singo be noketo ne oganda e kinde manotimo kampen be koro dhi chopo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok e ripot no mar Joe Juma kowuok e kaunti ma Migori waraga ne kaunti ma Siaya ni weche to dhi nade. Gavana ma Siaya James Orengo koro medo mana hum kaluwore kod duoko mar yiero mar tend piny Kenya ma kinde ka kinde thoro bedo kod ng'ikruok tok yiero e thurka. Orengo ne owacho magi kinde mane ochamo muma mar apis e alap mar skund tiegruok mar KMTC ma Siaya. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Orengo ne osingo chopo dwaro mag dongruok ne oganda ma Siaya. E lap ma KMTC Siaya, jang'ad buche Jackie Kamau nochopo sidho ayanga James Orengo kod jalupne William Oduol kendo miyogi thuolo mar tiyo ne jopiny kuom higni 5 mabiro. I, James Orengo, I, James Orengo, do do swear that I shall always truly and diligently serve that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya the people and the Republic of Kenya. Orengo kata kamano nomedo ywak kaluwore kod kaka duol mar yiero e thur ka IEBC osebedo ka tayo yiero ahinya to mano mar telo maduong' mogik ma pacho ka. I want to tell the people of Siaya that as we look after the affairs of Siaya, we must make sure, even at the national level, that those who take their time to go and vote for a president of a choice, that your vote should not get lost. In Kenya, we have a budget of 1 trillion, and people find it easy to count 1 trillion. 1 trillion. But counting 14 million votes in Kenya has become very difficult. Gavana ma Siaya manyien-no gi jalupne sechego noluwo ni giikore mar tieko midhiero mag jopiny kendo neno ni kaunti ma Siaya oyudo dongruok mabiro kelonegi lokruok. It is work, work, and work, and work for us in order to deliver services to you. Jotelogo nomedo kwayo jopiny mondo omed bedo kod horuok e kinde ma doho mamalo mogik biro chako winjo buch Azimio la Umoja One Kenya Alliance mane pingo yiero kendo lendo mar William Ruto kaka jaloch e kom tend piny Kenya. Therefore, I pray to the people of Siaya, be calm. Be calm. Justice is going to be done. And the person who was truly elected as the President of the Republic of Kenya will get justice at the end of the day. Nyasi mar chamo mumano noyuore gi Seneta Oburu Oginga kaachiel kod jood bura auchiel duto ma Siaya manosingo tiyo kanyakla gi Gavana Orengo mar chwalo dongruok ne Siaya. Eric Owenga, Ramogi TV. Ka wawuok e mago matimore e kaunti ma Siaya, nyakora Ramogi Jwang'e warang moko bende matimore e bura Nairobi kae. Jood bura koro chopo e od bura. Tielo mokwongo nyakoro Kajwang' bang' yudo loch e yiero, jood bura ne ondikore ayanga kendo otagi ewi chenro mag od bura motelo ne puoth margi. Ne giyangore kaka kod aluora mar od bura ka bende nondgi makende ne okaw. Bende ne ginyiso moko kuom weche ma gigombo twakie kaka gikawo apisi ayanga. Walter Nyambaga nigi ler. Bang' duol mar IEBC ne goyo nyinge jood bura chapo e oboke ma pacho ka, jood burago ne molo moro bang' moro kendo chiwo regulator apisas mane kawo nonro margi kendo keto e mbui mar od bura kendo giyudo tiegruok makende kaka od bura chalo kod chike mataye. Kuom thuolo mokwongo, Linet Chepkorir mong'ere kaka Toto mane oyier kaka jaod bura mar kaunti ma Bomet ne odonjo e od bura ka e sechego Felix Oduor mong'ere kaka Jalang'o ma bende ne oyier e kar chung' od bura ma Lang'ata bende ne en moko kuom jood bura mane onyiso mor margi ka gisingo tiyo ne oganda. To achako ng'iyo ni to tich chako gi kanye to dhi rumo gi kanye to higni abich gi gidigomb nang'o matimre Lang'ata. Kik ibed jatelo mawacho ni abro timo abro timo. Inyalo wacho ni ikelo ni jopiny stima to kara gidwa pi. To ung'eyo tabu mar niang' en kama nyo parwa nitie kodonjo ni to en ka wach masin ma Chemelil Muhoroni e Miwani to ng'eyo gima onego timie. Wabiro make sure ni sirkal mondo okaw wach mar pur mwandu madhi ne jopiny ma sirkal mamalo to gi mapiny kata mapiny nyaka nyis jopiny ni wach mar pur ni e lwetgi. Jood burago puoyo kaka od bura mar 13 ni kod lony, kata kamano gigombo ni chike moko mondo ochuogi manyalo dongo demokrasia. Nitiere our role manyaka watim, nyaka wakel legislation manyalo miyo loopholes mane waneno ka idino negi kendo gibed ni kata ka commission nitie kanyo kata ka gitiyo tijgi to surely nitiere kuonde moko ma law nyaka bed ni oketo gik moko bedo motegno zaidi. Wabo keto chike madhi favor oganda ma Kenya ka duto te. Chik ma at least ka okel to en chik manyalo konyo ng'ato kimaendeleo. Gisingo keto e tim pesa mar CDF mar jolo jopuonjre kata obedo ni luoro moko nitiere ni inyal bi wany oko omenda mar CDF kowuok e omenda mar od bura. The one that was removed by the court was the old 2013 CDF. But NG CDF 2015 is there. It has not gone to court because it is the government. We see we are saying national government. It is the government itself that is funding. CDF no to onego bwas oko nikech mano e gima osebedo ka konyo ji sana. King'iyo e constituency level, nyithindo dhi e school gi bursaries. Sani kwagolo bursaries no, to nyithindo bo dhi e school nade? E ting' maluwo ndikruok mar jood bura en mar yiero spika mar 13 amen chalo ni biro bedo mapek e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod mano mar Kenya Kwanza ka giduto ginyiso chir mar yudo ombulu mabiro yango spika manyien. E bunge ka amen no ema wang'iyogo. Koro wach spika to an gi geno ni kaka wang'eny gi jobunge en mana ni jomoko ka osechako nyiewo jowa moko, but wadhi temo matek kabisa mondo wayud spika ma marwa. Obiro bedo matek mak mana wan to wabiro bedo guided gi ODM kaka dwaro. ODM odich sani go kwano, jomoko ka be go kwano. I'm praying and hoping that it will be Marende. Jo od bura pod igeno ni biro molo mar yudo tiegruok makende kaka od bura mar 13 biro dhi tiyo. Chenro ni igeno ni biro dhi nyime nyaka odiechieng' ma kiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamago bende wawuok e matimore e kaunti ma Nairobi, nitie mathoth ma bende ne wachoko kendo ne wafwambo kendo koro sani wakia gi ane kotenore kod duol matayo yiero mar IEBC. Apisa mag duol mochung' ne yiero kod kiewo IEBC ne obago wuoth mamuol ka ging'ur e wi arita margi ka giwacho ni giosika gimedo mana arita margi omedo siko mana kabedo marach ahinya e kindegi mag yiero. Giwacho ni josiasa osiko ka buogo ngimagi kendo donjore e tijgi. Apisas go bende ne owuotho nyaka kanisa mar AIC Milimani mantiere buore Nairobi kae alam mar ringre Daniel Musyoka mane en apisa mar IEBC e kar chung' od bura ma Embakasi East mane okwany konegi e Loitoktok e kaunti ma Kajiado. George Bati miyowa ler mathoth. E wuoth manochakore e log tich mar IEBC Anniversary Towers komako apaya ma Uhuru Highway korieyo e kanisa mar AIC Milimani Nairobi ne en mar kuyo kod ng'ur kod rapar ne jowetegi mosewito ngimagi. Ywakgi en ne piny owacho mondo ojiw arita margi ma gikoni rochore ahinya e kinde yiero. The leadership of this country, particularly the presidency and his government, should immediately ensure that electoral officials and IEBC in general is secure. It is very unfortunate what we saw at the National Tallying Center, and this was replicated in all the other areas. Gihum ni kata obedo ni gichiwore mar timo tijgi, jok ma ok ohero adiera koting'o josiasa moko yawo kodgi lwenj bim gi guok ma kinde yiero ka kinde yiero nyaka giwit achiel kuomgi ka gichiwo ranyisi kod nek mar Chris Musando higa 2017 kod mar Daniel Musyoka higani. We are tired of intimidation by the political class. We want this message to go straight to the political class that we are also human. We do not want to be intimidated. We do not want to be harassed in our tallying centers. We have had some of us who are even beaten, physical fight in the tallying centers. We even have presiding officers who manage elections at the polling centers. We had one of them in Eldas constituency who was shot at his leg, and today he has lost one of his eggs, his legs. His leg was amputated. So we are saying that we need security. We need to be covered. Gikoni en gima lit ni e kinde ma josiasa miel kanyiso mor bang' yudo loch e yiero. Apisa mag IEBC to iiko nikech thoe ma itudo gi weche siasa. It is unfortunate that as the political class are being sworn in and celebrating the works of our hearts, we are going to the grave to bury our own. It is very painful. It is very heartening. And we want to say that we would like a Kenya where nothing like this is ever repeated. Kata obedo ni isandogi kendo ibwogo ngimagi, giramo ni gibiro medo chiwore mar timo tijgi. Let us also be allowed to work so that at the end of the day we will be held accountable for our actions or lack of them. But where we are intimidated and forced to work in a way that is not in law, then we'll have problems as a country. E kindeno jatend riwruok makedo ne ratich oganda Haki Africa Khalid Hussein okwayo piny owacho mondo okas nonro ewi tho mag apisas mag IEBC. We cannot be losing electoral officials every time we have an election in this country. 5 years down the line, Msando's killers are still running around scot-free. No action has been taken to bring them to book. No investigations have been concluded to tell Kenyans what happened to him. Apisa mochung' ne tiegruok IEBC Jackton Nyonje bende okwayo jo Kenya mondo osir IEBC e tijgi mar mondo okonygi gichwal duoko makare ne jopiny ahinya e kinde mag yiero. For those who have won, you celebrate with the modesty, and those ones who have lost also concede honorably. That is part of the electoral process. And we are saying support this, support IBC, because it's the referee. Like any other game, without the referee, that game will not be there. So protect, and by so doing, we will strengthen this institution of IEBC. Apisas mag IEBC gikone ne ochiwo luor margi ne mosenindo Daniel Musyoka e alam mane obagi kanisa mar AIC Milimani kendo yuore gi familia mar mosenindo. Musyoka ichano wik kiny e gweng' ma Mwala e kaunti ma Machakos. George Bati, Ramogi TV. Ik makamano igeno ni dhi timo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Machakos e gwengego Matala. Nyakoro Ramogi Jwang' wadhi nyime kod wechego manyien. Wadhi nyaka e kaunti ma Kisii. Simba Arati norwako ayanga kaka gavana mar ariyo e kaunti ma Kisii e nyasi manobagi alap Magusi. Arati makoro okawo kar James Ongwae nosingo medo chenro mag dongruok e kaunti no ma Kisii. I, Honorable Paul Simba Arati, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kisii County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God. Wawuok e kaunti ma Kisii wadhi nyaka e kaunti no ma Kakamega kama koro kanyo jotelo mopogore opogore owuok oko mar goyo debo ne Cleophas Malala mamanyo kom mar gavana e kaunti ma Kakamega e yiero midhi bagi wuok tich juma manyien ka ochung' kod tikono mar UDA. Musalia Mudavadi nokwayo jodak mondo ochung' e tok Malala mondo gimakre lwedo gi Johnson Sakaja e boma ma Nairobi e ting' mag counties ariyogo duto motele. Seneta ma moyier e kaunti ma Kakamega Boni Khalwale bende ojiwo sirne Cleophas Malala. Malala osingo thuolo mag tiche ne rowere ka oyiere kaka jatend kaunti no mar ariyo. IEBC ne opuodho jochung' 7 malaro komno e kaunti ma Kakamega. Nyinyi vijana mnatafuta nafasi ya ajira. Wewe bodaboda unapenda uendeshe baiskeli yako. The opportunity is Monday. Watu wa hapa, mzaliwa wa hapa, damu ya hapa inapata nafasi kuwa gavana wa Nairobi. Nilisema ama sikusema? Nilisema ama sikusema? Sasa ni zawadi gani nyinyi mnaweza rudishia William Samoei Ruto? Wadhi nyime kod weche mamoko bende kowuok e kaunti no ma Kakamega, warang bende kaunti ma Mombasa. Moko kuom oganda jo Wakamba ma gin jogo ombulu e kaunti ma Mombasa owuok oko mar siro Hassan Omar Sarai e laro komno mar gavana e kaunti ma Mombasa e yiero mar tarik 29 dweni ma en wuok tich. Mike Mbuvi Sonko mane ok opuodhi e ng'we laro komno ema notelo ne oganda go ka koro giwacho ni Omar ema nyalo miyo gitelo makare. Sonko ne odar e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kendo ne oriwo kod kwethno mar Kenya Kwanza. To mano to kane othiche oko e piem mar komno ma kaunti ma Mombasa. Onyene kaka weche ne chalo. Dola hii kesho hii tarehe 29 kila mtu ni voter, kila mtu analinda kura na kila mtu anahakikisha kwamba pia yeye ni agent. Kwa hivyo mimi nawaomba kwa unyenyekevu, the Kamba community ambao wamekaa Kisauni, they supported me to a man. The Kamba community that they are all over this town, please, on Monday tupalize maneno asubuhi na mapema. Nyokora Mkejuang kowuok e kaunti ma Mombasa yiena mondo mi atiek weche manyien okinyi ma kawuono mano kelni e chenro ne mar piny e kidieny mar yiero mar Kenya higa mar 2022. Nyinga Cleophas Oluoch, wagoni erokamano kuom bedo koda duto jogo mosebedo kanyo kaluwowa. George Onsongo ka entiere e gwengego ma Migori Kosorongo, erokamano ahinya kuom kete mana kae. Joma thoth bende mantiere kodwa e mbui mekwa mopogore opogore, wakawo mana thuolo mar gonu erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono saa 12 nyaka sani. Injinia Wuod Benta owacho kanyo no yawre Alex Omondi, Flozi Anet, erokamano ahinya kuom kete mana Ramogi TV. Nyakwar Were Agutu Reloaded omor ahinya gi chenro kendo kwayo ote gi jok mopogore opogore. Dr. Samuel Otieno Okwara, James Agutu Were, Willis Omondi, Ken Okwama, erokamano ne Festus MCA, Samuel Singuru, erokamano nyama Majudi Nyanya Kach, Madam Efio Witi, erokamano kuom kete Ramogi TV. Rispa Were owacho kanyo, Margaret Were bere ni kanyo, Mary Were gi joka Were duto mantiere kar kanyo. Nyakwar Were Agutu Reloaded, ote mari ochopo. Yono mondo tieki mabiro wakelo ni nondo magazet kod nyawadwa e Joyce Oduor. Kik idhi mabor, ikete mana ka en Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yweyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore e Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, Sasa nasikia kina Brianna ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. dusruok Uongo ndo wewe. kod moko mamit. Sitandawili. Rogo mar nyithindo mana e Ramogi TV. Ka nyodo lewo to akwede nyuolore. Society ni kende ma ka daktari oseneno. Ah, thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Samuel kod Roslyn Ogege norito nyathi kuom higni 28. Gima ne tek mogik ni an wuoyi makayo. Bang'e to ne giyudo duoko. Mak mana ni akwede pod nitie. Anytime mawuotho gi nyathi tiparo ni akwalo nyathi. Tudri kod Ray Polo ka okeloni sigand mich tich abich saa 3 mar otieno e Ramogi TV. Manze, ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. We mi utesa nikipata chance. Okay. Ni nini? Hebu nione. Ziko kwa masikio. We akangu sangwi. Kalo so unanjifanya ati unjui ni usuali kalo. Kalo andi simpende izula ama maumbile ama waleba. Ni vile tu amenimbitile mala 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 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' e nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Kaka pile wanono gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard mwantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Ka bende weche momi pek e gazede ariyo gi otudore kod weche matimore e pacho ka, ahinya ahinya to wachno manotimore odiochieng' manyoro mane governors 45 ochamo muma kaka yono mar chako tiyo ne jopiny ayanga e counties maggi mopogore opogore. Okinyi ma kawuono antiere kae kendo kod nyawadwa Cleophas Oluoch mwadwa nono godo gazet ariyo gi. Cleophas, machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya, wantiere ka mondo mi koro waranga ne gigo ma jondiko ondiko ka wa josomo kaachiel koda paro mantiere kae ma gazet ariyo mag Daily Nation kod mano mar The Standard. Wantiere ka. Iwacho ni nitiere pach jandiko gi pach jasomo. Kamano. We koro wawinj ane pach jondiko ka wachako kod gazet mar Daily Nation kod The Standard. Weche ma bende aneno komi pek e gazedegi, waneno kanyo ka jalup mano mar Raila Odinga e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya mano Martha Karua. Sani koro olieko ni nitiere kweth ma bende oluong kae ni Army of Foreign Hackers ma bende noti godo e kwalo ombulu mano e yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Ka bende wacho ni jogo ma kama wanyalo luongo gi ni gin ponono jo maundu matiyo kod mbui kacha ema nochocho duoko ma kamago. Ka bende nyaka sani wang'eyo ni gisechwalo ng'ur margi e nyim doho maduong' mogik e pacho kae. Mano emomiyo gidwaro ni omany laptop moro ma bende ne duol ma bende mano Directorate of Criminal Investigation DCI ne oketho e kinde ma bende noyud godo agent moro mar UDA. Ema giwacho ni mane laptop manoti godo e kuo mar ombulu. En wach ma koro kaliekore e kinde ma bura ni ochiegni chak winji nikech odiochieng' ma kawuono Pod buchegi medo donjo kacha e dohono ma e dohono maduong' mogik pacho ka. Iwacho ni jogo mane odonjnegi koro duoko duoko penjo gino mane okelnegi kacha. Kwan mantiere kar kanyo kendo gino ma Martha Karua medo wacho kanyo, pogruok e kwan mag ombulu e kuonde chung' bura maromo 27 mane ok oland chieng' mane Chebukati lando William Ruto kaka jatend piny moyier, mago ema koro kelo penjo mathoth mantiere kar kacha. To kaluwore kod affidavit maromo pages kata it oboke maromo 45 mane Martha Karua bende ochwalo e doho. Gino mantiere kar kacha, kanyo ema olere ni nitiere oganda mopogore opogore mane ochopo kendo Chebukati ne nodhi ataro mar chik. Mano ka irango ni gik mage monego bed ni kaka nobed ni otayo yiero kata kaka ilando duoko ma kamago. Weche mag jo oganda mane owuok e pinje maoko mane koro odonjre gi chenro mag wechego mag mbui mag IEBC, mana kaka kweth mar Azimio osebedo ka lieko, nitiere jogo mane owuok e pinyno mar Venezuela. George Bet notimonwa ripot ma kamano kata odiochieng' manyocha. Gino mantiere en ni gin achiel kuom jogo ma koro isiemo. Iwacho kanyo ni gin e jogo mane odonjore kod wechegi mag yiero. Mano kaluwore kod kompyuta e kidono mar laptop mane mane omakgi godo. Kendo gigo mantiere kar kacha iwacho ni gin ema ne gin gi maling'ling' mag yiero gi nikech iwacho kanyo ni mano kirango ng'ur manochwal kod John Mark Githongo, gino mantiere kar kanyo wacho ni jogi ne nigi teko mag rango chenro mag IEBC, gino mawacho ni remotely. Kata ka intiere e odi e mbui mari inyalo neno, inyalo medo, inyalo golo, inyalo rucho gimoro amora mantiere e mbui no mar IEBC. Mano e portal kimedo kendo igolo form mantiere kar kacha. Koro en mano gigo ma pod giliekore ni notimore. Wach Warito ma, mondo doho wach ma mondo kamano ochiw. nitiere it oboke mar 15 kae ka bende gilieko ni nitiere forms 41 mago forms mago mag 34A mawuok Bomet kaachiel kod Kiambu ma bende Azimio sani wacho ni ne nitiere kaka ochochi mar mondo mi one ni jalup kata jatend piny moyier sani mano William Ruto ema oyudo loch mano kaka nolande kod IEBC. Par ni jogo mana kaka gisewacho gin jogo mawuok e pinje maoko 19 kod jo Kenya 2 matiende ni gin ji 21 ma bende nyaka sani koro giwacho ni mano kaluwore kod Odinga kaachiel kod jalupne Martha Karua ne ochocho mbui mar IEBC ma bende ne itiyo godo e keto duoko mago mag jogo mane laro komno mar tend piny Kenya e pacho ka. Kapod wantiere it oboke mar 15 kanyo Cleophas, ka wang'iyo malo kanyo bende nitiere commissioners mag IEBC ma nyaka sani koro iwacho ni gin giwegi gibiro chwalo duoko margi kaluwore kod ng'ur ma bende ochwal e nyim doho mano makwedo duoko mar jatend piny Kenya. Par ni commissioners duto mago 7 mag IEBC nyaka sani moro ka moro gin respondents kata gin jogo monego bed ni duoko bura e doho kacha gino ma nyaka sani iwacho ni opogore kod bura moro amora mosebed kitero e nyim doho makwedo duoko mar jatend piny Kenya. Par ni mamoko go idonjonega IEBC kaka duol matayo weche mag yiero kigen. To nyaka sani koro commissioners go duto nyaka giduto gichwal duoko margi ahinya ahinya to 4 ma bende nopogore e paro kod Chebukati. Mano moting'o jalup jakom mare Juliana Cherera, Commissioner Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit. Giduto kaachiel kod mamoko 2 bende nyaka koro gichwal duoko margi achiel kachiel ewi buche momaknegi. Commissioners mag IEBC mane obedo tenge kod duoko mane oland kod Wafula Chebukati mano tarika 15 dweni mar 8 mano manoting'o kanyo jalup Chebukati mano Juliana Cherera ka ineno picha man kanyo en mantiere thuolo manyime kanyo kaachiel kod jowetegi manoting'o Francis Wanderi, Justus Nyang'aya kaachiel kod Irene Masit. Gino mane koro liekore nyaka sani nitie achiel kuom commissioners gi moloso kod gazet ni mar Daily Nation to wacho ni kik luong nyingi. Akia ni luoro bende donjo ka. Nyalo bedo ni luoro nyalo bedo kaluwore ni sani waneno ka IEBC opogore ahinya. Nitiere wach ma owacho kanyo kendo owacho kanyo ni en commissioner ma koro okwayo ni mondo kik luonge ni en ng'a. Kwayo mondiko kanyo owacho ni giserango okinde madhi bedo kodgi ka gidhi e doho mondo mi gichwal ng'ur duoko margi. Gin koro ok gichwal ng'ur, ng'ur osechwal. Koro gin onego bed ni giduoko penjo mopenji kaachiel koda kwayo mochiw kanyo kod jogo modonjo kanyo nyaka sani gin ji maromo kata riwruoge oganda maromo 9 mochwalo ng'ur mopogore opogore kanyo. Owacho kanyo ni nyaka sani kwayo ma Mr. Odinga mano ogaye mar Azimio bende osechiwo ne doho. Owacho ni mano gin gigo mopogore gi mago bende ma gin bende koro osogi e igi kanyo mondo mi giduok penjo. Kata kamano, owacho ni kata luonggi ng'ato ka ng'ato kindgi ji 4 gintiere kod oteku mar chopo kacha kendo mar duoko penjo ma ipenjo gi kotenore kaka Chebukati ne olando duoko makama. Ma aparo ni en gimoro madhi bedo achiel kuom gigo mopogore kod ng'ur mokalo nimar toke kanyo kane odonj ne IEBC nodonj ne IEBC kaachiel koda commissioners duto. IEBC ne manyo mana okinde mabiro kacha madhi dok negi kata madhi konyogi e bura makama. To ne ok orangi ni commissioner ka commissioner e kinde mokalo chien kacha ka noter IEBC Roselyn Akombe gini en jogo mane ogwe tao, jogo mane owuok e apisno kar gi 4 giduto ne giyudo thuolo machal nade mar duoko penjo makamae. Koro ma aparo ni en gimoro ma bende dhi golo adieri mar wach nimar ng'ato ng'ato dhi chung' kar kende to duok penjo modonjnego ni kuo ne otimore, gik ma kamagi notimore. To Joyce bende kane ilose ewi counties mopogore opogore mane ite mar 15 weche motenore kod duoko form maromo 41 odiochieng' manyocha ne waneno kane ogoye chapa e gazet mar The Standard kendo ne gindiko kanyo duoko mopogore opogore kama ne ogaye mar Azimio Raila Odinga ne oyudo kwan ombulu mamalo kata meke mamalo igolo moko ti iketo ne William Ruto. Mano kaka liekore nikech magi to gin mana ng'ur ma pod ochwal. En gino mirito ni adieri mar wach nyalo bedo kar kanyo. Nyaka sani wang'eyo ni bura ma kamae nitiere e nyim doho maduong' mogik e pacho kae kendo jogo momaknegi bura nomi thuolo mar ndalo 4 mar chwalo duoko margi ka gintiere kod okinde mag-gi ma giseiko. Onego bed ni koro giikore e yo makare mar chwalo duoko ma kamano. Nyaka sani waseneno ka IEBC kende ema osechwalo duoko mare. Wantiere kod jatend piny moyier mano William Ruto monego bed ni chwalo duoko margi kaachiel kod commissioners mago mag IEBC ma nyaka sani achiel kachiel nyaka chwal duoko margi e nyim doho. Ma bende liekore ni odiochieng' ma kawuono William Ruto nyalo bedo ni chwalo ng'ur mare. Ok ng'ur mare, en koro duoko ng'ur ma kamano mosebedo kanyo kochwal kod Azimio kod kweth mamoko maromo 8 ma bende koro ne kwedo duoko mane oland kod Chebukati. Koro en achiel kuom gigo ma bende wanyalo bedo ni waluwo odiochieng' ma kawuono mondo warangane ni odhi bedo e yo machalo nade. Ka wadhi mbele Cleophas, wach ma bende nomi pek e gazetni mar Daily Nation otudore kod wachno ma kama governors mago 45 mayudore e counties 45 e pacho kae kaachiel kod jolup margi. Odiochieng' manyoro ne waneno ka gichamo muma e nyasi ma bende nobagi e counties mopogore opogore e pacho kae. Ka bende ka wang'iyo to oboke mokwongo no oket moko kuom governors kanyo: Johnson Sakaja ma Nairobi, Wavinya Ndeti ma Machakos, Mutula Kilonzo Junior ma Makueni, Julius Malombe ma Kitui, Patrick Olentuntu mano ma Narok, Kimani Wamatangi Kiambu, Irungu Kang'ata Murang'a kaachiel kod mano ma Kajiado Joseph Olelenku. Magi mana governors ma bende nochamo, moko kuom governors manochamo muma odiochieng' manyoro. Ka wach ma kamano aneno komi pek e it oboke mar 4, 5, 8, 9, 10 11. Ka bende gitemo ng'injo matindo tindo gigo ma bende governors ne osingo mar timo e kinde ma bende ne giloso odiochieng' manyoro tok chamo muma. Ka wachako kod it oboke mar 4, odiochieng' manyoro ne waneno ka governors moko kosechamo muma mago kata mago mayudore e gwengego mag Rift Valley gisingo mar tieko wechego mag mibadhi, wechego mag kech, wechego mag miyo rowere obe oyud tije. E achiel kuom gigo ma bende ne waneno konyiedhore e lela e kinde ma bende governors nochamo muma mar chako tiyo ayanga ne jopiny odiochieng' manyoro. Cleophas. Kech, dhier, tuoche kaachiel koda gik mathoth magi gik ma oganda osebedo kacha. Awacho ni magi mise mane oket kod wuonewa mokwongo ma piny Kenya. Kane piny Kenya oyudo uhuru, nitie gik moko madongo mane onego bed ni itieko. Mano oketo oganda obed gi chiemo moromo, tieko dhier e kind oganda, oganda obed gi somo makare, keto thuolo mag tije. Magi koro donjo diere kaka koro luwore kod kech ma oganda osebedo ka yudo ma koro donjo nyaka e chilo mag mibadhi. Omwom moket kando kata oket bathe kanyo mondo mi oganda otigo e yo moro makare, yudo ka ok gitigo. It oboke mar 4, it oboke mar 5, wach mantiere kar ka. Oganda jo Kenya ka nodhi e yiero, Gin gik mage mane girango ni bende gida miyo pek? Okinyi ma kawuono ka iyudo thuolo mar rango gazet mar Daily Nation, idonjo kano, irango ni gigo ma oganda e kaunti mopogore opogore ringo, rango ng'iyo kendo tieko. Mano mibadhi nitiere kanyo thuolo mokwongo. Dhier e kind oganda nitiere kanyo thuolo mar ariyo. Loso thuolo mag tije ne ojende, rowere mantiere e piny Kenya kaachiel kod kaunti mopogore opogore. Magi gik mane jogo mane chamo muma ne medo mana singo. Singo ma kamagi biro nang'o? En singo mosechiw. Nyaka sani gima onego bed ni irango ni bende giseyudo thuolo mar jogo mantie e apisi e thuolo mokwongo kata e term gi mokwongo kata jogo mosetieko term gi mar ariyo ma owuok. Ang'o ma gitimo mopogore mar tieko mibadhi? Penjo maduong' ni apis mikawo ni, mibadhi ni kure? Dhier mag jogo mantie e alworani ni kanye? Thuolo mag tije bende ojende gi nitiere go? Awacho ni kata ka bed ni ne gichiwo singo kata ng'ur margi, jotelo ma oyier kendo ma koro osechamo muma kaka gavana e kaunti mopogore opogore gin gi ting' mag rango ni nyaka sani oganda odak e ngima moro makare. Ma magi duto bende ne timore e alwora mar piny Kenya. Gavana maromo 45 kochamo muma. Kendo iwacho kanyo ni kata e kaunti ma Meru, kama koro oyudo gavana mokwongo mamiyo, ma bende noyombo Kiraitu Murungi. Kiraitu Murungi pok oyomb ga e yiero moro amora. Mae mokwongo. Mae mokwongo. Are wacho ni are higa mar 1992. Mwangaza ma bende koro dhi bedo gavana mano kaonge duond bura moro amora kata kamano osechiwo singo ni odhi tiyo kanyakla kod kwethno mar Kenya Kwanza. To kata kamano jogi duto singo margi en mar bero ngima dhano, keto chal mar ngima ahinya wechego mag uchumi obed e yo makare. Thuolo mag tije inyalo loso ndiyo. To kionge kod kembe ma jogi dhi tiye, dhi chalo ka nono. Thuolo mag tije gidhi wuok kanye? Bedo gi paro maliw kendo kelo kanyakla jogo ma gisebedo kacha ka gitiyogo. Gima nobedo kendo thoro mar wacho odiochieng' manyoro Joyce, jotelo gi duto ne gin gi jogo mane gipiem godo. E kaunti ma Nairobi kuom ranyisi nwaneno Johnson Sakaja ka ochwalo ote ne jogo mane opiem go kendo nokwayogi mondo gibi kanyakla giti mondo giting' Nairobi, kaunti ma Nairobi obed e rang'iny moro mamalo. Ne ooro ote ne kacha Polycarp Igathe mane ochung' kanyo kod otikono mar Azimio la Umoja kaachiel koda jowetegi mamoko mantiere e ng'wech ma kamacha ni siasa ok en sigu. Kendo nowacho kanyo ne en ohero siasa safi. Siasa safi. Ma bende owacho ni Polycarp Igathe bende okonye e chwalo agenda ma kamano mar siasa safi e kaunti ma Nairobi. Awacho ni en thuolo moro mag jotelo kata bed ni un gi pogruok mar paro, nyaka ikaw thuolo moro amora mar wacho ni nyaka sani in gi thuolo mane mar bedo jatelo manya kelo oganda kaachiel. En mana mar rango ni wi oganda biro nade e kindegi duto ma jogi timo. Cleophas, ka wadhi mana mapiyo piyo to oboke mar 8 9 pod waneno ma koket kanyo pichni mag governors ma bende nochamo muma odiochieng' manyoro. Ka bende wanyalo mana medo oro puoch kaachiel kod pak ne governors ma kama ahinya ahinya to governors 7 ma bende gin joma mine mabiro telo ne counties mopogore opogore, mano moriwo Gladys Wanga e county ma Homa Bay. Wantiere kod Nakuru kacha, wantiere kod Susan Kihika, Wavinya Ndeti nitiere kanyo, Anne Waiguru e county ma Kirinyaga, Fatuma Achani e county ma Kwale. Mago mana moko kuom joma mine ma bende nyaka sani wanyalo mana oro negi puoch kod pak. Ka wadhi mana mapiyo piyo Cleophas, ito oboke mar 14 mar gazedni mar Daily Nation. Aneno ka wendo mar osebiro e studio nyaka koro watieki nonro mar gazet. Jalup jatend piny moyier mano William Ruto sani koro osingo mar ting'o malo omendago ma bende ichoko e pacho kae mano e yor usuru. Ka bende wacho ni nyaka sani oseloso kod duol mar choko usuru e pacho kae mano KRA mar neno yorego ma bende ginyalo ting'o godo malo omenda ma bende ichoko kaka usuru e pacho kae kaka yorno mar keto jo Kenya pono chal mar ngima ma sani oridore ahinya kik bed mang'eny kata kik medre. Iwacho ni usuru itiyogo e yore mopogore opogore. Nitiere kama koro ka iwinjo ni omenda moko bende mawuok e pinje maoko itiyogo e yo machalo nade. E piny Kenya iwacho ni magi iluongo ni osuru kendo ka ichoko omenda makamagi nyaka gibed e yo machalo nade. Iwacho ni omenda makamagi wuok kuom ohendni mopogore opogore, jogo mandikore mondo okaw lesen mag tich mag ohala kuonde mopogore opogore. Singo mar William Ruto kaluwore gi oboke ni kaka ondike ka, owacho kanyo ni singo mare mane oketo ni atamalo maromo nade biro bedo ka iketo kata e kaunti ni ma Nairobi. Singo Sakaja chalo gi mano. Kowacho kacho ni let's make Nairobi work. En gino ma irango ni sekta duto otiyo e yo machalo nade. Singo mar bedo gi pi maler. Mondo ibed gi pi maler, mano nyiso ni kata osuru mochok kacha itiyo kodgi e gero sekta mopogore opogore e kaunti ma Nairobi. Osuru ma kama kochoki, mano tiende nang'o? Ok ni ichoko achoka osuru, iwacho kata ni uchoko osuru mamalo ahinya higa achiel mokalo. To ok ne ni piny koni okonyo japiny gang'o. En gimoro ma owacho kanyo ni e telo mar Johnson Sakaja tiyo kanyakla kod MCA duto moyier kaachiel koda telono mar kaunti dhi bero chenro mag dak ne jodak kendo jogo mabiro e tich e kaunti ma Nairobi. Mano mondo mi iyud osuru nyaka ilos yore mopogore opogore mag choko osuru. Nyaka idin rode ma osuru nyalo bedo ni lalgo. Nyaka ipuonj oganda ni en ber mane ma iyudo ka iwacho ni jogo mantiere e chiro, jogo biro kanyo kendo gijuogi. Iwacho ka jogo man Kibuye kanyo wacho ni jajuok obiro ka, ok en jajuok. En ng'a mobiro mana juogi kanyo. Iwacho siling 20 man kacha migoyi kacha ni itiyo gi Kibuye ka. Koro awach ni ka in Nairobi ka, itiyo kacha gi Marikiti, idhi kure. Chirni duto mantiere e kaunti ma Nairobi ka, ka ichulo osuru no, kendo ing'e gima ber ni kichule, tineno kotimo tich e yo makare. Onge taka moke e boma. Mago gik moko ma osuru ma ichulo Ema onego bed konyo. ni konyi mondo town mari obed e yo makare. Kik iwach ni Kisumu ler, tikia ni ler ma Kisumu a kanye. Biro e yo Kik iwach ni machalo ler ma nade. Kisumu ma Nairobi nitie, tikia ni ler ma Nairobi ni wuok kanye. Koro dino rodegi. Man achiel kuom dino gik moko ma bende nowacho odiochieng' manyoro, ok bi bedo gi big boys gi big girls e Nairobi ka. Owacho ni ji te dhi bedo marom. Ka en osuru michulo, ji te chule marom. Kendo ka ibiro iri, ibiro iri kacha kendo ine kaka en ting' mari kaka jadak e kaunti ma Nairobi, japiny Kenya, kendo wacho ni jadak e piny Kenya man gi ting' mamalo mag rango ni ngima wadieri nyaka bede e chenro kata obede e opara moro manyime ka wayudo chenro mopogore opogore mabeyo e kaunti ma Nairobi. Ka wadhi mana mapiyo piyo to oboke mar 18 bende aneno kae ka Raila kaachiel kod Karua sani koro gintiere kod geno ni gibiro yombo e bura kata e ng'ur margi ma bende gisechwalo e doho maduong' mogik ma pacho kae. Mano bura ma bende kwedo yiero kata lendo mar William Ruto kaka jatend piny moyier. Lendo ma bende notim kanyo ayanga kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati mano tarik 15 dwe mar 8 higani. Bende par ni weche makamagi ne giwacho odiochieng' manyoro e kinde ma bende gin be ne giyuoro e nyasi mar governors mopogore opogore mano mar chamo muma. Ne waneno ka Martha Karua nochopo e gwenge mag Nyanza e kaunti ma Homa Bay kocha ka bende Raila Odinga nochopo e kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Siaya. Wanyalo mana wacho ni weche makamagi nyalo mana bedo mar medo jiwo johera margi nobed kod geno kendo med keto wechego mag kwe e kinde ma bende bura makamano podi nitiere doho. Kata kamano giwacho ni ok oyienegi loso ewi bura makamano kaluwore ni podi en bura manitiere doho, mak mana ni giwacho ni gin to gintiere kod geno ni gibiro yombo ponono kaluwore kod ranyisi mathoth ma bende gisechwalo e nyim doho. Iwacho ni gin gi yie kendo gin gi geno ni duoko ma kamago dhi chopo kata odoko ni ok onego bed ni giloso e weche mosechopo e doho ka girito duoko ma kae gi kacha. Mano kane oloso bende e kaunti ma Kisumu kama bende ne otemo chwalo kata e kaunti ma Siaya kane oromo kod James Orengo, mano gavana ma Siaya. Gino mantie kacha motemo wacho ok ochun doho maduong' mogik e pacho kamano ma Supreme Court mondo mi omigi duoko ma gidwaro kaka Azimio. En geno margi ni okinde ma giketo kacha ma kwan gi koro romo 42. Jogi duto dhi yudo thuolo mar chopo kacha kod mise motegno mar bura mane gichwalo e Supreme kacha nikech koro ka gintiere kod neno moromo. Neno moromo ema miyo ibedo kod bura motegno manyalo miyo iyombi kaeto gino ma ikwayo mago iluongo kacha ni prayers nyalo bedo kacha kimiyogi e yo moro makare. Mago ting'o mago makoro thuolo mokwongo mar Azimio kwayogi en ni mondo mi okwan negi ombulu kendo e tielo machielo. Owacho ni alternative prayer makoro nitiere kacha, kwayo mabathe, ka dipo ni magi duto koro ok orangi, ji odog e yiero. Ji odog e yiero ok en thuolo mokwongo ma Azimio ochiwo kae kaka gino monego bed ni gidonje ka dipo ni duoko mar jogo malaro kom mar tend piny Kenya owit oko. Ang'o monego bed ni gidoke kendo? Okwan ombulu koso ji odog e yiero? Dok e yiero iluongo ni mano alternative prayer margi. Kata Thuolo kamano- mokwongo en ni okwan ombulu gi kendo. Kata kamano doho maduong' mogik mantiere kod jong'ad buche 7 ema biro ng'ado bura kaluwore kod ka gisesomo ng'urgo duto ma bende nochwalnegi kod jomopogore opogore pacho ka. Cleophas, ka watieko gazetni mar Daily Nation okinyi ma kawuono, ito oboke mogik mano mar gazetni mar Daily Nation Jatend migawo mar somo e pacho kae mano Ngire George Magoha sani koro okwayo jopuonje duto mayudore e kaunti ma Mombasa kaachiel kod kaunti no ma Kakamega ni obi one ni arita makare mar nyithindo obedo ahinya ahinya to wuok tich kama bende oganda e kaunti ma Kakamega kaachiel kod kaunti ma Mombasa biro dhi e debe e yiero governors magi kaluwore ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae nochoro nyime yiero mar gavana e kaunti ma Mombasa kaachiel kod mano ma Kakamega kaluwore kod chochni ma bende nobedo e otesego mag luto ombulu. Kata kamano osingo nyiso jopuonje nobi one ni nyithindo ma kamago ok odhi machiegni kod kuondego ma bende iluto ombulu mar mondo mi kik gikel tulo moro amora gikete ong'ala manyime arita makare mar nyithindo. Weche ma kamagi nowacho odiochieng' manyoro e kinde ma bende ne olimo mano skul mar Tambacha COG Mixed Secondary School mayudore e kaunti ma Kisii e kinde ma bende pod otemo mar nono kaka chal mar gedo mag kilese mag CBC dhi mbele pacho kae. Ngire George Magoha mochung' ne migawo ni mar somo ochiwo wach moro ma nyaka sani korango kuonde ma yiero gi dhi bedo katimore e ite mogik kanyo mano kirango kaunti ma Mombasa kod Kakamega mano achiel kuom kuonde ma idhi lute ombulu kaachiel koda kuonde chung' od bura mopogore opogore mago midhi lute ombulu no mag jood bura go mag mano jood bura mano moting'o Kacheliba Kitui County kacha nitiere Kitui Rural constituency ma bende dhi bedo kanyo kod yiero Pokot South kaachiel kod mano mar Rongai mantiere county ma Nakuru iwacho kanyo ni Kwanjenga mago koro mag MCA kacha Embakasi South kaachiel kod Nyaki West mantiere North Imenti. Kuondegi duto kwayo mar migawo mar somo en ni klesego sikundego ma idhi lor e kindego mago emitiyogo kaka kuonde mag luto ombulu. Omi nyithindo arita kwe e yo makare. Iwacho ni jogo mantiere e sikunde ma ji odake gidhi yudo thuolo machalo nade? Thuolo mar bedo e sikul. Jopuonje mantiere boarding dhi bedo e skul kacha. Jogo mantiere day gidhi yudo thuolo bende mag dok dala ka gichiwo arita kwe ne nyithindo bende mantiere dala nikech e kindego gidhi yudo yueyo mana mar odiochieng' achiel kaeto gidhi nyime gi gigo duto magitimo. Cleophas, ka wadhi mana mapiyo piyo e gazet mar The Standard bende waneno thuon wach ma bende gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono gin singo ma bende governors 45 nochwalo ne oganda e counties kama bende gitele. Singo ma bende giwacho ni gibiro chopo negi. Par ni odiochieng' manyoro ne waneno governors 45 ma bende nochamo muma mano mar donjo e apisi. E kindgi ne wantiere kod governors 26 ma bende donjo e apisi e tielo mokwongo kaka governors manyien e counties go. Wantiere kod governors 11 matiyo kendo e tielo margi mar ariyo, ka wantiere kod governors 8 ma bende gin governors mokwongo manoyieri kata kamano e higa mar 2017 ne girem to nyaka sani e yiero ma higani ne giyudo thuolo kendo mar tiyo ne jopiny e counties go. Wach ma kamano aneno ka bende omi pek. Gazetni mar The Standard bende ondik ahinya kotudore kod wachni mar governors. Mane ito oboke mar 2, 3, 4, 8, 10, 12, 13, 14, 32 kaachiel kod mano mar 33. Weche ma kamago king'iyo gin agina governors go ka giting'o certificate ma bende nomigi malo. Moko kuomgi ting'o muma e kinde ma bende koro ne gisingore mar tiyo ne counties e yo makare. En gimoro ma odhi bedo mamit ahinya ka warango. Iwacho kacha ni nitiere oganda ma osebedo kanyo ka chwalo puoch gi pak ne gavana mopogore opogore. To gavana ma Isiolo ne en MCA county ma Nairobi ka. Inyalo wuok MCA mibed gavana. Geno nitie. Geno nitie. To we kata mano Cleophas, nitiere gavana e county ma Uasin Gishu, mano Jonathan B. En achiel kuom wechego minyalo wacho ni geno nitie mar adiera kaluwore ni nosechako bedo e paw siasa chakre higa mar 1997 to kinde ka kinde kanotemo ni yombe. To kata kamano yiero ma higani sulwe mare no aneno korieny. Nochamo muma odiochieng' manyoro kendo dhi telo ne jopiny e county ma Uasin Gishu e thuolo mar higni 5 mabiro. Higni 25 mar temo. Mano bende naneno kata e Voi kacha, kar chung' od bura ma Voi, jal ma koro nitiere kanyo chama. Notemo chomo. Gino mane otemo kacha, notemo chung' thuolo mar higni 25. Bang'e ne oyudo singo magichiwogi, singo to gin gowi mana kaka Okoth Jarapogi no owero. Owero koso nowero? Pod entie. Owero. Kendo ka pod ower, gigo mantiere kar kacha, singo magichiwo sani en ting' margi mar rango ni bende oketgi e tim. Wacho ni singo ma kamagi wasenenogi, yiero ka yiero biro gi singo mopogore opogore. Cleophas, wach ma bende wanyalo mana ng'iyo to oboke mar 4 kae bende jotelo ma bende oyier e gwengego makadho wath nam chumbi gi singo mar biro riwo wi oganda duto kanyakla mayudore e gwengego makadho wath nam chumbi. Ito oboke mar 12 Cleophas, anyalo gombo mar mondo mi wang'iye wachni kaluwore ni nitiere governors moko ma bende sani koro biro telo ne counties mak mana ni wacho ni ponono ginyalo bedo kod obadho moro matin e od buch county assembly kacha kaluwore ni kweth moyier gi godo onge kod kwan MCAs mathoth e od bura kacha. Ka wang'iyo governors ma bende oket kanyo, wantiere kod governor e county ma Nairobi mano Johnson Sakaja mar UDA. UDA yande nitiere e bwo kweth mar Kenya Kwanza. Nyaka sani jo Kenya Kwanza nitiere kod MCAs 37 kende e od buch county ma Nairobi ka Azimio nitiere kod kwan governors 44. Weche ma kamagi korka kori Cleophas, ponono ginyalo yude pek moro matin kose tich nyaka tire atiya makare. Tich to nyaka tire mana kaka wadhi rango bende e chenro mar mbaka oromo ni ka oseyieri e od bura kacha mar county, tiji maduong' en mane? Loso chike. Chike ma kamagi kata kopogore kod agenda ma gavana mari dwaro onego bed ni chwalo gino ma jopiny dwaro. Ka irango county ma Nairobi kae, Azimio oingo Kenya Kwanza kod kwany mag MCA. MCA gi ema loso chike mantiere e county kacha. Bende ka irango gi 44 ma Azimio Kenya Kwanza ni 37 ka independent gi gin 2. E thuolo gi duto Azimio nigi thuolo mar lombo jogi mochung' kar kendgi kata independent mondo otimre nade odonje kweth margi. Kenya Kwanza bende nigi thuolo mag lombo jogi. To Koro en rango. Kata ka Kenya Kwanza olombogi pod Azimio nitiere mbele. Pod gintiere mbele. Koro thuolo machielo bende nyalo bedo ni Azimio okaw jo Kenya Kwanza moko bende mondo mi gidhi malo. Kwan gi omedre. Mana kamano nitiere kamachielo ma koro kwan chiegni ahinya. Mipenjori ni kae dhi tim nade. County ma Kajiado, Joseph Ole Lenku oyier gi otiko mar ODM, entiere Azimio. Azimio nigi kwan jood bura ma county mag MCA maromo 12. Kenya Kwanza ni kod 13. Kwan ma kamagi moyombore gachiel achiel gi, mano bende waneno e county ma West Pokot. Jal moyier kod UDA, Azimio nigi kwan mamalo mag MCA e county ma West Pokot. Ka irango mar Kenya Kwanza mantiere kod 9. Jogo moyudo kom kaonge duond bura en achiel. Kamachielo en Turkana, governor en ODM. Governor ma bende wuok ne oyier kod governor machon mar Turkana, mano Josephat Nanok, noyier gi duond burano mar ODM. Nyaka sani Azimio nigi kwan MCA maromo 8. Kenya Kwanza 19. Mano keto kwan bedo nade. Ino county moko bende nitiere kata makoro gipogo kaka Lamu, Issa Timami mar Issa Timami en ma ODM. Gindike marach. Issa Timami ne ochung' kanyo gi duond bura mar ANC. To ANC nitiere Kenya Kwanza. To Issa Timami en governor maduogo. En governor mokwongo mano mantiere e county ma Lamu. Kendo koro ka irango kanyo nobiro gi Kenya Kwanza, entiere Kenya Kwanza gipoge diere. Azimio nigi 5, Kenya Kwanza nigi 5. Mano dhi bedo nade? Wacho ni kochopo kacha to chopo draw. Paro maliw koro nyaka bedi. Kendo ang'e ni ma be dhi chopo nyaka e od bura mamalo. Mano kwarango Senate kaachiel koda mano mar National Assembly. Emiyo wan gi twak mokwongo sani. Kwan ma kamagi kopogore. Oganda koro kata jood bura moyiergi gin gi thuolo mar loso paro kata mar chung' kar kende to giwach ni koro ok ang'i duond bura mantiere. Chik madwa ni olos kae, olose mana e yo makare kata ka ok warango ni duond bura mane mawuoke. En gimoro morito neno ni odhi timore e yo machalo nade. Ok ane kwano ma kamagi kantiere e county moro amora mantiere Kaluo. Kata kamano Guyo nigi achiedh nade e county ma Isiolo. Mano MCA mowuok e county ma Nairobi ka odhi Isiolo bedo governor. Abdi Hassan Guyo odhi gi Jubilee. Azimio nigi jood bura di. Azimio 2 kende. 2. Kenya Kwanza Kenya Kwanza ni kod gi 8. Mano dhi bedo e yo machalo nade. Ja independent cha tema koro nigi tabu. En tabu koso dhi tiyo gi kwetha mar Kenya Kwanza e county ma Meru. En ema koro nyaka koro ne kaka olombo MCAs go duto kaluwore ni sani koro tich nyaka tire. Jopiny sani koro ng'iyo governors magi nusesingonwa ni ubiro kelonwa dongruok. Ka wang'iyo Kawira kumochung'e e county ma Meru kama noyiere kaka jachung' kar kende, Azimio kanyo nitiere kod kwan jood bura mano kwan MCAs 25, Kenya Kwanza 15, ka jogo mochung' kar kendgi gin 5. Kata kamano, ka waneno kata ka jomochung' kar kendgi gi kodonjo e Kenya Kwanza pod kwan margi ok nyal romo gi mano mar Azimio. Kata kamano, nyaka koro gine ni gitiyo ne jopiny e yo makare. Ito oboke mar 13 mana mapiyo piyo Cleophas, ka watieko kata kapok wang'iyo wach machielo. Waneno kanyo ka Meru's first man sang Mwangaza to victory. Mano jaoda gavana e kaunti ma Meru mano Kawira Mwangaza ma bende nochung' kar kende. Waneno kanyo ka chuore kata wuon paru mare mano Murega Baichu. Sani koro ma en jathum marahuma nokawo thuolo makende mar wer ne min ode. Manyalo wacho ni en wach maber ahinya kaluwore ni kedo kata bedo e paw siasa ok gima yot ahinya ahinya to ne jalno mamiyo. Nitiere thuolo machielo ka iwacho ni en jathum marahuma e kaunti no ma Meru. En gimoro ma ineno ka koro jogi ma mine koro donjo e siasa giyudo sir motegno kowuok kuom joutegi. En gimoro ma oganda moko mosebedo ka wacho ni telo mag jok ma mine ok gin gik ma girwako e yo moro makare. Kata kamano wanyalo wacho kanyo ni en jal mosebedo kanyo ka ochopo e wen, iwacho ni kuonde mopogore opogore ka otimo mana kampen ne jaode kokalo e wer. Iwacho ni mondo mi ichop e chuny ng'ato wach dhok ma owinjo kaeto kikete wer ochopo e yo moro mapiyo. Akia gimomiyo jok moko oluoro wer. Ang'e ni kata kamano ka chenro mag siasa gi rumo wabiro thuolo bende mar rango ni Joyce in bende inyalo wer, inyalo wer ne ng'ane bende madonji e siasa moyombi. Kata kamano Cleophas, ka wang'iyo piny kanyo ito oboke mar 12 kapok watieko nonro mar gazeta okinyi ma kawuono, ogai mar jomin wach mano Nordin Haji. Sani koro nitiere jotend counties mawuok e telo, mago governors e counties moko kuomgi osetiyo e thuolo mar terms 2 kendo sani koro gidhi e yweyo. Nitiere moko kuomgi motiyo e term achiel kende to oyombgi e ng'wech mar laro kom gavana e yiero ma higani. Ka bende sani koro wacho ni ibiro bed kimenyogi kotudore kod omenda ma po nono nokwal e counties. Ka bende iwacho ni mibadhi osebedo kotimo newa e counties ma pacho ka. Kata kamano ogai mar jomin wacho wacho ni sani koro nyaka menygi kaluwore kod po nono omenda ma oselal e counties. Osebedo ka orango kendo kane ochopo e county ma Garissa, mano kama ne gavana chame muma. Thuolo mane oyudo mar loso nokwayo gavana ma koro donjo kanyo mano Jama. Gima nowacho kanyo ni koro thuolo ma oyudo en mane mar bedo gavana. Owe county ma Garissa e lwedo makare. En lwedo moro miwacho ni maonge mibadhi, chilo mar mibadhi pok omieni. Wuog kacha mana ka itimo tich monego bed ni itimo gi omenda madhi bedo kacha ka ichwalonu e yore mag dongruok mopogore opogore. Mano e ote moro kanyo. Iwacho ni wabiro nu kata ka bed ni usewuok e apisi to nitie gigo ma itimo marach gi omenda mag county pod in gi thuolo. Nwaseneno kanyo kata gavana ma Kiambu mar ariyo mano Ferdinand Watitu bende ne gidhine kata bang' kane osewuok e apisi. Koro en gimoro ma pod warito neno ni gibiro dhi nade governors mane ok odok e apisi. Wach ma kamano aneno ka ber ahinya Cleophas kaluwore ni onyalo tieko kata onyalo konyo e tieko mibadhi ma bende nitiere e counties magwa ma kata ng'ato ka nitiere kom kacha to onyalo bedo kod luoro ni kata ka timo marach bad sirikal lach kata kasewuok e telo to pod ibiro yuda kamoro amora mantiere. Cleophas, mita nitiere wach moro momako wang'i e gazet ni mar The Standard ka watieko okinyi ma kawuono. Gazet mar The Standard, Casemiro koro oriwore gi Manchester United en moro kaka Manchester United to bende tieke mana gi kanyo mano ite mar 52. Kata kamano ang'eyo ni ja Manchester ok inyal koso ma ok itajo Manchester. Kata kamano onge wach. Kata ka wan be jo Arsenal wabuma bedo gi mor mar Dong' un gi mor un ma un malo mar league kanyo. Kata kamano nitiere gik mopogore opogore. Eric Bailly mar Manchester United koro oriwre kanyo gi timno ma Marseille kendo warito neno kanyo ni odhi dhi e yo machalo nade. Osebedo gi sulwe mare mano japinyno mawuok Ivory Coast. Osebedo gi Manchester United kuom thuolo kendo osetugo tuke maromo 113 kendo en jal moro ma oganda nyalo wacho ni kit tugo mare dhi bedo mopogore. Ang'e ni mano kaluwore gi biro mag jotugo manyien. Oyudo thuolo mar wuok nikech ka jok moko odonjo ma sulwe gi ni malo mohingo mari, mari nyalo bedo ni ok bi rieny. Kata chieng' machielo koyudo thuolo maduogo obiro tugo e yo makare. St Mary's Yala kaachiel koda skulno mar Maseno bende e pinywa mar Kenya ka, e gwengewa ma Nyanza kacha bende kirango koro chomo tukego madhi tim Afrika ma Ugwe. Nitie kata skulno bende mar Homa Bay mane tugo no mar adhula kaachiel kod mano bende mar hockey kaachiel kod handball ma bende nyaka sani skunde mawuok e county mopogore opogore ma Kisumu kanyo Maseno nitie ka irango ni mamoko bende idhi rangi yo machalo kaka gichomo tukego madhi timore e piny Kenya kod mago madhi timore tuke mag Afrika ma Ugwe. Erokamano ahinya Cleophas, wasechopo e giko mar nonro mar gazeta okinyi ma kawuono. Nyakora Ramogi Ajwang', gazet ma omori e kind gazet mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation. Inyalo kawo thuolo mari inyiew gazet momori, bed piny isoma e yo makare. Ka ok kamano Nyakora Ramogi Ajwang', gi kanyo yienwa mar mondo mi wakaw yueyo matin Tok yueyo ma bende wakawo sani, nyawadwa Sharon Ong'aw biro donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kokinyi ma kawuono biro twak kod jaod bura ma Uriri, mano Mark Nyamita, ma bende nyaka sani aneno kosemolo e studio kae. Wakawo mana yueyo matin kende mar modho pi, kaeto Sharon Ong'aw donjo kod twak. Kik idhi mabor. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Ging'uono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduokone erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Tarehe 26, 27, 28 tunaenda Nakuru Crusade Stem Hotel mwezi wa 8. Nimekutangazia mapema sana, tukutane Nakuru uwanja wa Stem Hotel. May God bless you so much. Amen. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, everyone is talking about you. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool, lakini si swimming pool ile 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 ya blue, ile blue. Bana na ya karai. Mami mami. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Nyakora Mugajwang' kamoro amora mintiere okinyi ma chieng' tarik 26 dwe mar aboro higa mar 2022. Arwakini machiegni e twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Po nono ni nineno kata mana posters ma bende nwachako keyo e mbui odiochieng' manyoro, ing'eyo thuond wach ma bende wadwaro loso. Po nono ni nokinene, an ka mar nyisi. Okinyi ma kawuono wadwaro menyo od bura mar 13 ma pacho ka. Wang'e ni yiero nwatimo chieng' tarik 9 dwe mar aboro higa mar 2022. Nyaka sani jood bura manoyier chakre odiochieng' manyoro nitimo negi gimoro mong'ere gi dho ngere kaka orientation. Itang'o negi kaka od bura chal, bende itang'o negi kaka onego bed ni gitimo gik moko. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo ma bende chenro ma kamano dhi nyime motelo ne chenro mar chamo muma. Pok gichamo muma. Ka bende igeno ni romo mokwongo mar od bura maduong' ma pacho ka, igeno ni jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta nyalo luongo sa asaya. Kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e twak. Po nono ni intiere kod penjo moro amora moluoro od bura mar 13. Ote magwa nitiere nono. Lens magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook kaka pile iyudowa achiel kachiel. Med tudri koda bende mbui maga duto te iyuda at Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono ok an kenda mar mondo mi wach som kata mana twak ma kama. Okinyi ma kawuono antiere gi jaod bura ma Uriri ma bende nochako yier kendo mar tayo kar chung' od bura ma Uriri. Mano Mark Ogola Nyamita. Mheshimiwa arwaki ni machiegni. Erokamano ahinya. Mana kinyalo mana moso oganda, bende ang'e ni jood bura ma kata mana jodak ma Uriri bende neni gi sani. Amba kawo thuolo ni mokwongo agonu erokamano kuom miya thuolo mondo watwak kaka kawuono. Mae biro na mokwongo e studio mar Ramogi TV. Nonego abi chon lakini aparo ni nyocha adich. Koro ago erokamano. Takawo thuolo ni mondo agone jo Uriri be erokamano ahinya kuom miya nafas mar ariyo mondo wachak atabed jatich margi e higni 5 ma wadhi e bunge mar 13. Kendo wang'ni ne gitimona ng'uono ahinya nikech gigona kura mang'eny moloyo mane gigona mokalo cha. Nikech wang'ni ne ogona kura ma e polling stations na te 151 nayudo 90% in every polling station. Almost 90% in every polling station. Manyiso ni it was a decisive vote. Koro agonegi erokamano ahinya to awacho ni be an bende adhi temo negi kaka anyalo. Machiegni chenro ma koro nyiso ni idhi bedo kitayo jood bura kata mana kar dak ma Uriri kaka jachung' margi e thuolo mar ariyo. Kamano. Kata kamano Mark Nyamita bende ang'e ni chenro mar timo orientation dhi nyime e od bura. Kendo in bende nisechopo kacha koso un kaka jood bura mochako gwel kendo mochako yier ok uchop kacha? No luongo aluonga jood bura te mondo otim orientation, lakini notimore nyoro kendo gi kawuono. To nyoro to an ok ayudo thuolo nikech nyoro nye wantie Migori ne wan e swearing in mar gavana marwa mar ariyo. Ochila Yako. Ochila Yako. Koro kawuono ang' nwakal kanyo. Gima timore kanyo mokwongo en ni wadhi to itero certificate mari ma original nikech nyo wasebedo gazetted. Kisetero certificate mari ma original mar moyieri go momiyi mar IEBC cha. Koro gibedo kode formally in the record. Then they reset your documentation magi nitiere. Samoro CV ni adjust nichimedo sombi moro matin kamano kamano. Koro ne jogo ma koro eko biro, gin titimo negi orientation ni to speaker bedo kanye, speaker donjo ga nang'o. Ipako nyamburko ni kata mana iyiengo kanye. Nyamburko ni mari kibiro tibiro donjo kanye. Kopo ni in gi penjo, idwa penjo research office, ibiro dhi kanye. Kopo ni idwa loso bill, tidwa ni mondo iyud kony kata history mag gik mosetimore ng'at minyalo penjo. Medical cover, jok ma imiyo medical cover ibiro nyise ni koro kae office minyalo dhiye. Koro ipogo gi different departments. Kamano kamano. Machielo ma boningo timre en ing'e ni wan buge osebedo kagero office manyien, the new office block. Dho pok to rumo. Koro akia koda en be nonego bed ni en e mpango mondo onyis ji kuonde ma offices biro bede to gi kaka ginyalo operate. Yeah, so it's just basic orientation. Lakini maduong' ahinya mabiro timore aparo ni en ka koro ji osechamo muma. Ema koro ibiro tim the actual training ma koro waset agenda mar bunge mar 13 ni ang'o ma bunge no achieve maybe the last 2 or 3 parliaments ang'o ma gise achieve ang'o ma ne ok otimore maber Kasto mondo koro wayud kaka inyalo tim. Mano to biro timore bang'e. Nikech ang'e ni orientation ma kamano gi sani bende itimo gi clerk mano mar National Assembly nyaka gi sani Kamano. ka bende isiemo negi kata mana kama onego bed ni gidhiye nyaka gi sani. Nyaka rom gi jwang'o par ni od bura maduong' ma pacho ka onego bed ni ting'o jood bura 349, 286 mago jood bura kata kiyiero member of parliament, ka bende kwan maromo 47 gin woman rep kata mana jaod bura mari mar county. Bende wang'e ni kar chung' od bura 4 nyaka gi sani pok otim yiero, yiero ma bende itimo chieng' tarik 29 mano chieng' wuok tich. Koriwo kar chung' od bura wantiere gi Kacheliba, wantiere gi Rongai, Pokot South gi Kuresoi South. Akia ni kar chung' od bura mamoko ka ni chenro biro chalo nade ka koro usetelo negi e chenro ma kamage? Orientation mitimo kawuono, it is a requirement mondo parliament to facilitate every member nyaka kuonde mapok oyierego. Koro kosetiek yiero gimbe ka gibiro, bunge biro loso program margi moro matis tibiro timnegi the same orientation. So bunge en ga very robust, so aparo ni kosetiek yiero chieng' wuok tich ma gichamo muma ma gibedo gazetted, ka gisebedo gazetted to koro clerk, the acting clerk, nikech clerk wanyocha retire, koro wantiere gi an acting clerk mabe rito bunge mondo odhi o approve. Koro clerk bro biro ginene biro organize negi kata gimbe kaka gitimo orientation ging'e kaka bunge chalo. Ya koro warito mondo wane ni to yiero no be dhi nade. Bo Nikech mano be koro dhi medowa numbers, wang'e ni to namba ma oyudi 4 gi gibiro lwar kon mane gi kon mane. Nikech ang'e ni kwan ma bende sani koro igoyo en kwan mar numbers ahinya ahinya mawuok e kweth ariyo madongo. Wantiere gi Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla gi kweth mar Kenya Kwanza. Jo Kenya Kwanza wacho ni giluwo gi namba, jo Azimio bende koni wacho ni wan man malo waloge gi namba. Nyaka sani Kenya Kwanza wang'e ni kwan mag jood bura duto te kiriwo duond buche ma bende nitiere Kenya Kwanza gintiere 161, Azimio un 159. Penjo maduong' ni duond bura kaka Maendeleo Chapchap gi PA mano mar Amason Kingi ma bende nowuok giwacho ni ponono ni nikech na giwuok ok luwre gi chike mano mag riwruoge ma kamago. Koro kwan ma bende gore ka en ni ponono ni jood bura mawuok e PA gi mawuok MCCC bende gintiere kata mana e Azimio. Mano bende kwan ma bende pod aneno ka gwenyo ji matin. Ing'e ni kwan ni according to wan ji 162. Kenya Kwanza ema 159. To jok machalo kaka PA gi Maendeleo Chapchap by law negi sign ni gin kodwa e Azimio, lakini ne gidhi gi associate gi Kenya Kwanza. Gin to koro waonge kodgi gi problem ahinya, but by law sama gazettement osetim, the registrar of political parties dhi kelo chik e bunge to wacho ni according to records ma wan go, jogi kamaendi nie Kenya Kwanza, jogi kamaendi nitiere e Azimio. Communication no en important nade? Nikech ng'eni chik be wacho niya, oyieni wuok from one coalition to the next, lakini inyalo mana time at least 3 months after election. Koro sama wadhi donjo, idhi ti gi gima nitiere ka registrar of political parties. Koro ing'iyo ni which side madhi bedo majority and which side sits on the minority. Koro majority seat to definitely biro biro ir jo Azimio kaluwore gi chik kaka en. Kaluwore nyaka gi kwan mag Maendeleo Chapchap, nikech Maendeleo Chapchap aneno ka gi sani gintiere gi jood bura maromo 2, ka PA aneno ka gintiere gi jood bura mathoth, gintiere gi jood bura 3. Yeah, koro mano ema biro timore mokwongo. Kato bang' dweche 3, kopo ni agreement gi mar shifting alliances odhi, to koro bunge will also take that action kaluwore gi chik. Biro wacho ni kare koro wamiyo majority side to gi minority side. To mondo mi jowa ong'e ni to ere pogruok e kind majority to gi minority. Is simply numbers. Ok ni majority leader chamo pesa mang'eny molo the minority leader. Gichamo pesa marom. Gichamo pesa marom. These seats are actually equal. Kata sama ji wuoyo e bunge, iwacho ni preference imiyo to the leadership. Komi ja majority to minority bimiyo. Kimiye 30 minutes, ng'ano ibiro mi 30 minutes. They basically enjoy gik ma maromre. To majority and minority side, they also determine committee membership. Koro awach ni Kaka last time wang' to koro apani gitero committees wadhi bedo committees 43. Last time ne wan gimoro committees 27. Wang'ni 26. committees omedore. Committees omedore. Nikech ne nitiere committees moko, for example Public Investment Committee. Public Investment Committee en ing'e nong'iyo parastatals. To parastatals ging'eny ma mondo mi jogi ne dhi round te. Koro niyudo ka moko samoro kata higa 5 yudo koseromo mana gi committee dichiel. Koro miyo ni ushuru mar jo Kenya nok ng'i maber. Koro nobedo broken down. Koro namba u dhi konyou in sama koro iloso committee. Ting'iyo ni to side u ka un gi 50% timiyou for 50% membership in that committee. Koro the side ma is higher is given jok ma higher. Koro wan gima wang'eyo ni nikech sama wadhi donjo ni sama wadhi donjo ni nikech wan man gi majority, it means the Azimio side will field more members E e committees. Koro ka jopa to gi ji maendeleo chap chap ok dwar. Bo ng'ato ka ng'ato moyier by law be nitiere chik owacho ni nyaka miye thuolo mondo obed e committee. Koro mani koro wanyalo tiyo gi riekowa mang'eny mondo committees ma critical ma wadwaro to watere jogewa ma pod loyal. Gin jok machendo ma jo maendeleo chap chap wanya terogi e committee mar ng'iyo kaka wamadho chae kanyo, kaka iluoko bunge bedo maler gi gik machalo kamano. Kato ing'e ni koro idhi yier chairman gi vice chairperson e committees. Sama koro usetero members mang'eny e committees, manyiso ni koro unyalo yiero jakom maru, unyalo yiero vice chair maru. Omiyo it's good, this parliament dhi bedo quite interesting. To jogo mineno mabe wacho ni odar kata kaka jo UDM. Ing'e ni machicha to koro andhoga. Andhoga in the sense ni indhogo jomoyieri. Chal kaka an sani nyadhi, tanyiso jowa ni adwa noyiera gi ODM. Adwa noyiera gi ODM nikech I believe ni ODM ema ni manifesto manyalo konyo ka. Adwa noyiera gi ODM nikech jatendwa Raila Amolo Odinga ema ang'e ni nigi manifesto manyalo konyo Kenya. To koseyiera yiera ni ma koro ang'e ni tok higni 5 Itomo ng'wech. Itomo ng'wech nikech ineno ni ng'acha nyo wuod Chebukati cha iluongo ni ng'awa? Wuod Chebukati be nyo oyier president ni. Mano ok wuode dong mano iwacho ni jatend piny Kenya moyier Gi sani sani ni William Ruto. Sani koro loke ni en wuod Chebukati. Wuod Chebukati no. Koro ponono ni Supreme Court ogo gini piny ma kendo gino odhi olokore. Tibo po ka kendo jogi chako timore nade? Chako dwani mondo olokre. So mago to koro en aena ginene. Koro luwore gi ground kama iaye. Luwore kama ground kuma iaye. Koro ibiro neno kata jok for instance ineno kaka jok maka chalo jopa moyudo Coast. Coast ng'eni pod largely gin joge gi support Azimio. Koro iyudo kata ka jopaka be wacho ni ah wan ka jatendwa waneno nodhi kocha lakini wan to wan pod wabiro Jatelo en support owuon. wan wabiro support Azimio nikech kaluwore gi pressure ma gin godo on the ground. Nikech jo ground biro nyisi ni oh, okay kare in kiringo kidhi kocha koro wawere kodi. Nikech ne giyiere ne gimiye ticket. Ing'e ni for example Kingi to gi Mutua nowuok ka jok osemi certificate. Koro jopiny nowacho ni ah, nikech nosemiu certificate. If the, it was nowuok ka no nomination ne pok otimore, de koro owuoyo e mbaka mopogore. To kata mana kani winjo kata mana jatend duond bura mar UDM Ali Roba kata mana kaka nowacho ni en na gionge gi winjruok moro amora ma bende na gindiko. Onge sei manochuo e koke ni ne odonjo kata mana e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka bende nolieko ni ma bende nochuo koke mane kar jot mar jalup jatend piny Kenya mano William Ruto ema bende de okwan. Ting'eni nyaka sani Ali Roba nitiere gi jood bura moyier 7. Ing'e ni Ali Roba timo tamne mar 2. Ali Roba timo tamne mar 2. Mano e jok mawacho ni gin andhoga to gindhogo jopiny moyierogi. Ali Roba kane wantiere KICC nobiro moketo lwete. Officials ne nobiro moketo lwete. Mo sign agreement ni gin ne gin e Azimio One Kenya. Document mwa file at the register of political parties nigi UDM under it. Sama ne gi campaign e posters mag gi, ne giketo nyaka picha mar the presidential candidate ma en Raila Amolo Odinga. Ma chik ok oyieni keto. Nikech kata ja independent ok oyieni keto ni an ng'ani ma support. Ka in independent onego bed independent. Koro wabiro neno. To kata mana iwacho wach independent no mago jok chung' kar kendgi ma bende naneno kata mana yiero ma higani bende noyier gi kar nyalo margi. Nyaka sani kwan mag jo independent mago jood bura moseyier gin 12. Kwan bende igoyo gi jo independent. Nitiere moko ma bende oseriwore gi kweth mamoko, naneno moko bende noriwore gi kweth mar Kenya Kwanza mano chieng' ma bende William Ruto chieng' tich adek mokalo kanobago romo e kar jot mare ma Karen. Akia ni kwan mane mag koro jo independent jo nyalo independent loko. Jo independent kata wacho ni gin gi associate gi one particular side. Chik on the floor of the house ok oyie, ok gin ok determine majority or minority leader. Gin ginyalo mana konyo koma giriwore no sama igo ombulu e weche mopogore opogore. Kata mag kadho bills. Kadho bills, goyo speaker, kamano kamano. Lakini ok nyal wach nang'o ni an koro na an independent to koro awacho ni adhi Kenya Kwanza kata adhi Azimio ni koro namba na med ir jogi mondo wambo wayudi a chik ok ti kamano. Gin ibiro go kwan ni independence ma wan go kata ka gin 12 percentage gi gin adi kata ng'iyo ni to percentage gi gi ere kaka ginyalo donjo godo e committees. Koro committees gi mibiro orgi lakini gin ginyalo mana konyo koma giriwore godo no sama igo kura e wach bill, sama igo kura e mswada mopogore opogore. Lakini ok nyal ti kodgi to determine ni ma majority kata minority. Nikech chik recognize independent kaka ng'ama independent mok nyal ginene kiwacho ni koro adok kocha cha to onego bed ni resign. Yeah. Ang'e ni rwath ma koro ilaro ka koro en speaker mar od bura maduong' ma pacho ka. Naneno Kenya Kwanza bende naneno ka gi front mano senator masani ma Bungoma mar mondo mano Moses Wetangula mar mondo mi odhi kacha obed e lemo mar speaker. Ang'e ni un kaka jo Azimio nubedo gi romo jakom mar ODM John Mbadi nobago romo kodu. Ang'e ni nitiere ywaruok ahinya ahinya mar speaker. In mabende inyalo mana nyiso maling' ling' kapo nono ni ywaruok mar speaker ma ywaruok ma kamano ahinya ahinya lemo mar speaker kendo udwa tero ng'a ywaruok moro ma bende untiere godo en jatend jogoeko mang'eny ma bende biro telonu e od bura kendo Mbadi nawinjo kanyo bende Kalonzo Musyoka jatend duond bura mar Wiper. Mokwongo adwa wacho ni nitiere positions moko ma ikawo based on seniority. Sani kwadok, I mean, an to kipenja though ok en yiero mara ni an man an gi tekono but kwadok e bunge Mbadi en ng'ama dhi timo term ne mar 4. Mbadi has been the minority leader. Bunge manywa tieko bunge mar 12 ok none makosa mare moro minyalo wach ni Rogire en mana nikech nyocha owuok nodwa dhi manyo governor otherwise he's going to be there. Koro aparo ni mago to gin mana kineno I mean tinde kasomo gazet gazet tinde kisomo to kik iyie gi gik moko te mondik e gazet. Aparo ni the decision of who is going to be minority whip gi ginene kamano mano leadership mar party. To according to an kaka ang'eye leadership mar coalition pok obedo piny mondo owach nang'o ni ng'ane ng'ane dwaro kama. Ting'eni wan e siasa koro siasa ji ng'ato nyalo chako campaign ni kinjaro Lakini samoro mago gin mana nyinge mabedo fronted samoro. Nikech ng'eni Mbadi koro iketo nyinge nikech ne en minority leader jok moko be dwaro nikech pes koro moko odhi third term moko odhi ginene kama to ji dwaro. Lakini party pok obedo piny sani focus te mar coalition en wach mar Supreme Court ma wach mar gik matindo tindo mwadwaro gi ok wanyal chandore ka wachako manyo gik matindo gi kama duong' cha to pok wayudo. Koro wacho ni maduong' en ng'ur ma bende nochwal e doho mano maduong' mogik mano mar Supreme Court ma bende chakre odiochieng' ma kawuono. Ang'e ni giko mar odiochieng' ma kawuono jogo eko ma bende nodonjnegi koriwo IEBC bende naneno kosetero forms magi mag 34 A, B, C gi D na gisechwalo kacha e nyim doho maduong' mogik. William Ruto bende ang'e ni kinde make odiochieng' ma kawuono giko odiochieng' ma kawuono biro bedo ni osechwalo kata mana duoko kanyakla gi kweth mamoko. Mano wach ma bende pod warito ka bende wang'e ni doho maduong' mogik kotelnegi kod Chief Justice Martha Koome biro bedo kata mana ka bedo gi romo chakre juma mabiro. Kata kamano kopogore gi mano Nyamita, bende nitiere wach moro ka. Wach ma bende nitiere koro en maluwore gi romo mokwongo. Romo mokwongo mar od bura mar 13. Ang'e ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta monego bed ni bago romo makamano. Romo makamano kubedo godo to koro eka uyiero kata mana speaker mar od bura. Nyaka sani pok ochiw tarik. Akia ni bende osechiwnu kaka jood bura ka bende orientation dhi nyime? No, ok pok ochiwnwago tarik biro timore chieng' ma parliament obedo gazetted. Gazettement inyalo itimo gi chik wacho ni gazettement nyaka tim gi president. To ok onego time more than 30 days Ok nyal kal ndalo 30 kaka ne watimo yiero tarik 9. Ok nyal kalo tarik 9 dwe mar 9 kapok wabedo gazetted kata kapok sitting mokwongo otimore. Koro aparo ni ibiro nyalo time gi president, itime gi president mane kom. Koro sani ng'e ni wan gi president to gi president elect. To Uhuru baparo ni rito weche mag Supreme Court. Mano kipenja, orito weche mag Supreme Court mondo gi decide ni ji dok e yiero kata ooyo. Kata ooyo. Koro bang' mano ero e koro inyalo wach ni we mondo watim. Koro time to pod wan go nyaka tarik 9. Koro wadere gazettement nyo osetim. Koro sani orientation nawacho mana ni iloso mana karatese kaka gik moko oikore. Lakini koro chieng' mose lande ni to wadonjo agenda mokwongo en yiero speaker gi deputy speaker. Erokamano ahinya. Aneno ka johera magi bende osechopo ka. Campaigns nisegoyo ma itieko. Aneno ka bende pod giyuoro mbui marwa mar Facebook. Giwacho ni congratulations mheshimiwa. Ka bende giwacho ni singo ma bende nichiwo ne jopiny. Ne ni ichopo singo margi. Akia ni singo mane ma bende nintiere godo. Manifesto mari nachalo nade e kinde ma bende nitimo kisera margi. Ang'o midwaro loko ne jodak ma Uriri? Gima singona maduong' aparo ni en weche mag somo. Be nyicho onego bed ni wabedo gi budho maduong' tarik 28, lakini koro watere tarik 31 ma en tich adek juma manyien ma wadhi timo recruitment e Technical Training Institute e TTI ma managero e higa 5 mokalo. Nyicho waseyudo principal. Koro wadhi bedo kacha cha jo nyithindo biro, jonyuol biro go. Nyithindo motimo klas 8 madwa timo artisan courses, nyithindo manotimo klas 12 to nokodhi university madwa timo diploma courses, certificate, kamano kamano. Kata mano qualify to dwa timo TVET courses. Koro wasewuoyo gi jo Higher Education Loans Board, jo Technical Training Institute nitiere kanyo to gi jo ofisa. Koro kacha cha koro sani focus na en ng'eny nyithindo manokoyudo nafas mar dhi e university. Koro wadwa timo a very massive recruitment and we are targeting about nyithindo 1000. Chakre wuok tich watimo road show ka the whole constituency kwa encourage godo mondo nyithindo mondo odhi obed kanyo. Koro mano aparo ni is one of the biggest things, especially on matters of education. Of course infrastructure wan gi geno mang'eny ni wadwaro ni mondo watim ane main highways magwa mwayawo constituency. Nitiere kuonde barabara mane wachiko ni nyaka waket e lam. Jopuonj wantiere gi jopuonj mang'eny ahinya ahinya korwa kocha cha ma nosetimo TSC to girito higni 13. King'iyo the waiting period mag jopuonje mantiere especially in Nyanza, iyudo ka jopuonj moko notieko course higa 13 pok oyudo tich. To kidhi kuonde moko kata kaka Mount Kenya koni kata Rift Valley tiyudo ka ng'ato tieko to bang' higa achiel kata samoro otieko to donjo e college En ang'o directly. mok timre e gwenge mag Nyanza? Koro mago are some of the issues mane wantiere go to gin gik mang'eny. Pi, wadwa ni wakuny pi, wadwa ni mine kik wuoth more than a kilometer mondo giyud pi. Koro waikore aika mondo ka gigo osetiekore, tang'eyo ni wabiro nyagore gi tich. Wabiro nyagore gi tich. Bende ang'e ni seche ma bende unyagore gi tich, od bura mar 13 ma bende koro donje ni, bende nitiere gi pogruok mathoth ma bende koro mienje. Achiel kuomgi en omenda mar CDF, ma bende aneno ka thoth jood bura moyier osebedo kata mana ka chiwo ng'ur margi ni nang'o miyo ni nodhi choko omenda ma kamano mar CDF. Mamoro bende en sitting allowance, ma bende ojami jood bura kinde ka kinde ka gidhi e romo e od bura maduong' ma pacho ka. Gi pachi, kaluwore gi dhi choko omenda mar CDF gi sitting allowances gi, okwongo mondi kaluwore gi pachi diwachi ang'o? Mokwongo wawach gimoro about CDF. Nitiere misconception. Chik mantiere sani en chik mar National Government CDF, NGCDF. Chik manye od bura maduong' ogolo ne en mar CDF. Chikno ne member of parliament ne nie ei committee owuon owuon ma embe no onyalo go sei mondo gik moko otimre. Sani wan waonge gi teko no. Sani we don't even participate in CDF. One actually, member of parliament nyalo mana bedo gi miluongo ni oversight committee. Koro in ikonyo mana e weche mag prioritization of projects, to ka prioritization osetimore, titimo oversight. Ing'iyo ni to tijni bo tiyore kaka dwarore. Tawacho ni mama tanyalo wacho awacha gi chir ni the biggest task court matemo ginene kamaendi, CDF wabro defend. To ok wabi defende ni nikech wa benefit from it. To en ni kidhi e piny e ground, kidhi piny on the real where the rubber meets the road, tibro yudo kata sani in my own constituency, projects maga mag CDF are more visible than mag county. It is the only fund and even more than any other project mitimo gi national government. Nikech mae ma japiny nyalo yudie machiegni. To kiwacho ni itimo barabara ni titimo, kiwacho ni igero class ka tigero. So it has had a direct impact. Kaendi mwaseyude bursaries mwamiyo kata nyithindo directly. So this particular fund en okonyo jonyuol kabisa. Koro aparo ni in this one kata ka maendi en kwasedonjo on the floor of the house en koro okia political side. Nikech en ja Kenya Kwanza kata kikia ja Azimio. Ma ji biro riwore te. Nikech aneno Nikech ma thothgi, nikech ma ema konyo ji mwalo kocha. Wach mar allowance mago to gik matindo. Nikech aparo ni SRC timo ga kamano every other year. Iyudo ni and SRC one of the things mwadhi penjo gi ni nyaka gibed joma serious. Gibed joma serious niya, wan gi higa 5 ma kopo ni gidwa loko chik to gitim giloke in consultation kodwa. Ok ginyaga rito ga ni sama ji osedhi e campaign kendo gitime ga kodong' juma achiel tidhi e yiero. Koro gidwa temo go loso politics, donge? Kapod kodong' ga juma achiel, kane wadonjo e bunge mar 12 cha, kane odong' juma achiel to ji dhi e yiero, ne gigolo gazette notice. Ni kia ni oh, wagolo allowance ni, wamedo ma koni, watimore go kikani. Kendo mano is the same thing magitimo sama wantiere ni. Koro aparo ni once wasedonjo, mwa set up Parliamentary Service Commission, Parliamentary Service Commission biro luongo gi mondo obed kodgi. But bende aneno adjustments moko matindo go. Gin ok nyal chenjo gimoro malich ahinya e wach mar bedo mjumbe. Nikech gini be en service, ok en msara as such. To be gima jogi nyaka ng'e, Member of Parliament nigi mzigo mapek ahinya. Anyalo mana koni, nikech an koro asetiyo higa 5. In fact, kata msara michulano, te odhi adhiya ir jopiny. I can tell you. Kendo awacho ka nikech ang'e kata ni jouriri neno sani. Odhi ir jopiny ni dong' nitie kata mana omenda mana kaka niwacho ni mag CDF ma samoro. No, CDF nitiere. But ing'e ni nikech wan gi gima iluongo ni a collapsed social structure. Sirikal mwasebedo godo ndalogi te pok oloso structure makonyo japiny generally. A good government onego bed niya, ni katuo tanyalo dhi osiptal tayudo thieth. A good, nikech ng'ato ka ng'ato nigi right e constitution ni mar yudo thieth maber koa e sirikal. A good government onego bed ni nyathi ka nyathi nigi right to education. Onego bed ni giketo pesa e skul ma ji nyalo dhiye. Tadieri man kende ni kata kanowach ni secondary school is free, ok en free, jonyuol pod nyaka chul gimoro. Pesa mwamiyogi tin, to koro ka ang' idok kata e gweng', sani an gi case moro kata Kenyatta Hospital. Mama matuo nigi growth maduong' kabisa kama. Watemo manyo mana nafas kaka inyalo timne surgery. King'iye, en gi NHIF yes. To NHIF neno ok nyal konye mondo oyud thieth. To magi jok ma intiere godo kacha. Chuni ni nyaka ang' idog e mfuko mondo iyud kaka inyalo timo nade. So had we had ni sirikal wan gi osiptal matiyo ma ka ng'ato tuo to nyalo dhi. Wan gi skul matiyo ma ka Dong' ng'ato une nyalo ma koro chwalo weche ma kamago kata mana e od bura maduong'. Mago wasetimo en mana ni koro we need a government man gi goodwill to implement. Ma koro sirikal ma koro wach ni mar Uhuru gi Ruto ni nok uneno kodhi makare. No, pok ochopo, pok ochopo. Ne gitemo ni giduoko bech secondary, giwacho ni en free especially day, to pod ok en free. Koro iyudo ni ka ang' idok, kech the social system pod ok ti, pod jonyuol biro luongi e harambee mar goyo school, harambee mar school fees. Ang' nitim nang'o? To nyaka ang' igol pesa ni matis mondo itimgo kanyo. Ibiro yudo ka kanisa pod nitiere kanyo, nyaka ang' iyud pesa ni moro matis. Dho mar kanisa to kawach ni onego wakwan e siasa nikech kanisa ting'e ni timo ne Nyasaye, ok itim ne ni mondo oyieri godo. But critically, nikech social system no does not work. E gimomiyo iyudo ka wajumbe pod ji dok e mfuko mondo otim kama. To ka wanyalo winjore kata e bunge ma koro wadhi mar 13 ni. And maendi is my appeal to my colleagues modhi donjo go. Ni watem ane mondo wadhir mokwongo county governments. In fact, gima koro biro konyo thuchewa kocha en county governments nyaka ti. Kwaseloso system ma ng'ato ka tuo to nyalo dhi e osiptal to yudo yath maonge ng'ama chande. Skunde nyalo bedo gi infrastructure maber to ng'ato inyalo puonj. To tij mbunge ni koro ng'ato anya winje kata msacha namba anyalo Anya ng'iewe go sada moro achiel. Mago duto te mak Nyamita bende wabiro mana twak e bang' yweyo matin. Bende par ni nitiere bills ma bende ichwalo kata mana e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Wabiro ng'e ni mage mane ichwalo, mage ma bende chano chwalo, tij jaod bura be en nang'o? Yeah. Nikech mana kaka iwacho ni nitiere tije moko ma county government, mano sirikand county. Yeah. Nego bed ni timo to iyudo kitimo. Mago duto wabiro bedo kwatwake. Kok manya kwar Muga Jwang'a no ote magi medo orogi pod antiere gi Mark Nyamita jaod bura ma Uriri ma bende nochako yier kendo e yiero ma higani. Kik dhi mabor. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Dial star 811 star 342 hash to get ahadi za nchi. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kata sim, tupo site. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny Luo duto. Wach manadi mamiyo aparo nyabama nyote kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riwri kod jota chenro Lynn Ramogi kod DJ Kolo e thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 5 otieno mana e Ramogi TV. Gik masiko timore e ngimane miyo obedo gi penjo mang'eny. An anyalo timoni gima rach ahinya Thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Ndiko chagua jina jema Kuliko malingingi. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Chukua udongo tena, udongo tena. Ber ka waduokone erokamano kod pak. Ndimi zote zikiri na ziimbe. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi dwoko maber ne ngimani. Nyosha mkono wako tufanye E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. wako tupe nguvu. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ka nyodo leo, to akwede nyuolore. Society ni kende ma ka daktari oseneno. Thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Samuel kod Roslyn Ogege norito nyathi kuom higni 28. Gima ne tek mogik ni an wuoyi makayo. Bang'e to ne giyudo duoko. Mak mana ni akwede pod nitie. Anytime mawuotho gi nyathi tiparo ni akwalo nyathi. Tudri kod Ray Polo ka okelo ni sigand mich tich abich sa 3 mar otieno e Ramogi TV. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani in ioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yweyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore e Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, Sasa nasikia kina Brianna ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. Dusruok Uongo ndo wewe. kod moko mamit. Sitandawili. Rogo mar nyithindo mana e Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 mar otieno, gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kod Odhiambo wuo Nyangege. Be in kod penjo moro amora? Hello, penj laktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero achiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni to owacho ni in gi tuo mar kansa, mae ema bedo ga stage mar ariyo. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Madho ndawa nyalo miyo pien dendi jore nikech oduoko piny okang' ma remo ringogo e dendi. Dodongo mawunya siaya thuma okelo koka ye. Nyikwa Ramogi. Ma iluongo ni Ramogi Night, wakelo ni mana ngolo. Wadich gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Iluonga ni Kolo, Kolo Instrumental kata DJ Kolo. Luonga ni Nginja the Entertainer. Wawacho nang'o baba? Kete mana ka. Twende kazi. Nyakoro Mogajwang' machiegni kendo ma en twak e chenro mar Rupiny machiegni e twak mar ariyo ka bende okinyi ma kawuono thuond wach ma bende watwake en kaluwore gi od bura mar 13 ka bende okinyi ma kawuono wendo ma bende antiere godo en jaod bura ma Uriri Mark Ogola Nyamita. Kata kamano nasingo ni abiro somo moko kuom ote ma bende ioronwa nyaka gi sani kaluwore gi thuond wachwa ma bende aneno ka useoro ote mathoth. Abiro chako gi lens magwa mag SMS 236 00. Congratulations to you Engineer Mark Nyamita, jatelo ber mong'eyo dwach jopiny. Oyawre uru Sharon, amor gi jatelo tije ler sana. An Sarah Singa nyakwar Odongo mar Wang' Neno West, Kanyamkago e kaunti ma Migori. Wacho ni sub county bende riyo kanyo ma Uriri. Mano ng'ama ber, wadwaro nyatike mondo ochung' kaka jaod bura. Koro idwaro mar mondo miwuog Uriri kichak idhi kendo nyatike mar mondo midhi chung'. Kopogore gi mano, Helen, ma an min Helen, penjna Nyamita ni CDF midwa golni to odhi timonwa ang'o? Apuoyo tije matek manotiyo ka entiere e gwenge mag Uriri. Mana pani en penjo ma bende nasepenji kata mana golo mar CDF ni. Koro min Helen bende wacho ni kapo nono ni ogole to obiro kata mana ubro konye nade? Imana inya biro mana nyisowa. Erokamano ahinya. Ing'e ni mokwongo awinjo ng'enyne en puoch gi pak. But adwa nyisogi ni ok gik moko te mwatimo gi CDF. For example, e term na mokalo nitie barabara mang'eny ma waloso. Barabara mang'eny mane waloso nok watimo gi gi CDF. Nwatimo gi kaluwore gi kaka wa push for pesa moa e malo ka. Sani waloso apani gichiegni tieke a recording studio mar jothum gi kia choirs gi gik makamago ero nyithindo mantiere gi talanta mopogore opogore mitimo rapogi sani pok orumo. Nye watieko term kapok orumo. Macha ok watim gi CDF, macha watimo because of lobbying ma wayudo godo gik moko koni. So go yore ng'eny minego godo ginene. En yore minego go apuoyo koso minego godo ang'o? Nitie yore mang'eny mobro timo mondo watim godo maendeleo. Koro kik gibed gi luoro ahinya to mana kaka wacho niya, this parliament ok bi yie mondo CDF owuogi nikech CDF osebedo ka konyo ji. Lakini kata ka ok otimore, ing'e ni parliament be watimo gimo watimo mopogore gi roles wa adek, budget be watimo as one of them. So during a budgeting process wabro make sure ni pesa moket for different projects matimo madhi e thuchewa kocha nyaka bed ni nyalo tiyo maber. Yeah. Moko kuom gi bende aneno mana gin mana ote mag puoch kod pak ma bende nitiere kacha ka bende giwacho ni gimor kodi. Moko kuom gi bende wacho ni mar mondo mi ichop kacha kapo nono ni ichopo e od bura mar 13 idhi ichwal singo ma bende nichiwo negi. Kokamano kata mana tij jood bura bende nyaka bende wawach ni tij jood bura en ang'o, nikech bende jopiny osebedo kata mana ka gwenyo tij jood bura, tij gavana en ang'o ma jaod bura nyalo timo to gavana nyalo timo. In kaka jaod bura ma Uriri, tiji kaka jaod bura e National Assembly kacha nang'o kata ne jopiny? Tij jaod bura mokwongo en wach mar loso chike miluongo ni legislation. Koro dwaro ni kiyudo dwach japiny kata rem ma japiny nitiere godo, ting'iyo ni tere kaka idwa ni mondo olose. Ka chik ma chike ma wantiere godo sani onge, tiyudo kaka iloso chik manyalo konyo mano. Wach mar ariyo en ni tij jaod bura en ng'iyo kaka sirikal tiyo gi pesa mar oshuru mar japiny miluongo ni oversight. Ing'e nitiere gimoro ma be confuse ga ji ni, "Oh, to koro kudhi e bunge nitie jok moko mantie e sirikal to gi jo opposition." Awinjo ka ji osiko ni kia ni jo sirikal gi opposition. Chik ma wantiere godo sani e katiba masani onge opposition, onge government in bunge, en mana minority and majority side. To parliament as a whole onego bed ni check kaka sirikal maduong' tiyo gi pesa ne, kaka sirikal projects ma giwacho ni gikete budget be gitimo gi kaka gidwaro. Koro mano the other thing. Mar ariyo en representation. En ni jouriri kaka an koro an mjumbe mar jouriri, be gineno ka kwayogi ma giketona atero kama dwarore. Mano representation. But ok a represent Uriri kende. I'm a national member of parliament. Also do I represent issues ma affect japiny ma kawaida. Mago to actually en ga legislation, oversight to gi wantiere gi representation, oversight gi legislation. Legislation. Ma gintiere kar gini kaka chik nolokore koro kelo budgeting process bende, nikech budget tinde iloso within parliament. Mago to koro tijewa ma wasebedo kwatimo. Yeah. Ang'e ni Nyamita, ka idonjo e od bura mar 13 ma koro dhi bedo term ni mar ariyo. Term ni mokwongo e od bura higni 5 ma bende nitie chakre higa mar 2017 nyaka sani. Akia ni gin bills mage ma bende nichwalo kata mana e od bura gi ma bende ichano chwalo e od bura e kind thuolo mabiro. E term na mokwongo ne an e committees ariyo. Ne an e committee mokwongo achiel miluongo ni ICT, ma bende e higni 2 kapok watieko to nayudo thuolo moyiera mabedo kaka vice chair. Kato ne an e committee mar budget and appropriations. Within the ICT committee, unwa process wan ema nwakelo chik mar computer and cyber crimes, Computer and Cyber Crimes Bill, which now is a law ma ng'iyo weche mag tudruok e mbui. Kitimo kiyanyo ng'ato to inyalo maki, inyalo timgo gik ma kamago kamago. One was one of the things that we processed in my committee. Ne watimo Copyright Amendment Bill, Copyright Amendment Bill including masani miyo jothum pesa ni. Ka nyocha Wanga move the amendment, it came to our committee and actually I'm the one Manokadhe. And be mana, I am the one who actually presented it on the floor of the house. So we, but before that, no wasetimo the Copyright Amendment Bill mane loko chike mopogore opogore kaka internet users nyalo tiyo gi gik ma kamano. Mopogore gi mano, ing'e ni loso budget each and every other year, we watero appropriation bill. So the appropriation bill, we have also ensured ni that budget ose capture gige gik mang'eny matimore korwa kocha cha. Igini yudo ka tinde kata barabara be nyicha timore e Kenya as a whole, but most importantly Nyanza. Iyudo ka gik moko inyalo wacho awacha e political field to kok follow through muketo gi mondo gibed ei budget, tiyudo ka ok gibed ka gitimore. So we have also been able to do that. But I oversaw the Computer and Cybercrimes Bill and the Copyright Amendment Bill. Kapok adonjo kata mana e bills magi ma bende koso nitiere ma pod idwaro wacho kapok wadonjo kata mana e bills michano chwalo e od bura mar 13? Bende nitiere pending bills mar ma bende nodong' e od bura mar 12? Kendo kinyalo mana lero ne oganda pending bills ma bende. Yeah, for example, the Sugar Act. Ne onego walos ng'eni kuma wantiere gi girere, wantiere gi wajopur mar tiang'. Ne watemo loko chik mondo japur obed gi teko. So that particular bill ne ok orumo. It was moved by Wafula Wamunyinyi with a lot of support of members of parliament mane from the Sugar Belt Sugar Belt, regions. Sugar Belt region. So, but it didn't see the light of day. I think it is one of the things ma ka wadok to wadwaro ni mondo wadhi mondo wa ensure mondo watem ane kaka wanyalo miyo japur teko. Nikech iyudo ka sani One of the things, for example, in that bill en ni ipuro kambi biro to undiko kodgi orak. Kusendiko kodgi orak to gipuro puothi. To gin ema giyiero chieng' ma gibiro biro ng'ado tiangi no. Ginyalo ka giwacho ni higni 5 ginyalo ng'ade kanyo. Koro nodwaro mondo wach nang'o? Ka contract wacho ni inyalo ng'ad tiangi bang' dweche 18 kata higni 2. Kokalo to onego bed at the cost mar kambi no. Then we also wanted to try and put price guarantees ni sama uwinjoru cha uwinjoru at a minimum rate minyalo chuli, ok ni ng'ato nyalo chuli kaka idwaro, amongst many other things. Nitiere issues mag zoning e iye kanyo. Koro aparo ni mano for me nikech o affect wa directly en wach that particular act ma ng'iyo weche mag pur mag tiang'. Kamano. To higani mano kwadonjo e od bura kata mana kudonjo e od bura mar 13, akia ni gin bills mage ma bende gisani koro iseikori mar dhi chwalo? Pod sa aloso, but one of the things ma wadwa ni mondo watim, nawuoyo e weche machalo mag somo especially. Jowa ok yud equal opportunity in terms of access to education. And access to education en ok en mana ni wach fee, nikech ji concentrate e wach fee kende. Access to education is equally in infrastructure. Wadwa ni mondo wakel bill mawacho ni pesa koter to the ministry or pesa mitero e Ministry of Education, we must develop a formula mobedo go distributed. Waseneno ka nitiere a lot of bias. Iyudo ka school minister miketo e education nyalo kawo kata 100 million to tero e school achiel, kuonde moko to ok yudi. Koro iyudo ka gwenge moko they have 100% relied on goodwill mag jonyuol, either ogonegi harambee kata CDF omigi pesa. Ka CDF onge, harambee onge, skunde go ok gerre. To kuonde moko to skunde gi te igero gi pesa mar sirikal. So we want to try and see and develop a formula ma is going to be in law. Ni kiyudo pesa, mana kaka ineno equitable distribution mar pesa mar madhi e counties. We ensure ni pesa no inyalo poge within a with using a particular formula. I think for me that tops my list. Mondo wayud equal access. Access koro wabedo ni infrastructure is there. Koro nyithindo be nyalo dhi. Nikech nyathi masomo e school mane tie yien kata maonge gi class maber to penj to gitimo gi the same student mantiere Alliance to gidwa ni mondo gikal to gidonjo to the same job market, ok wanyal, ok ginyal compete. Ok ginyal compete. We are completely disadvantaged. So that's one of the things I think ma I'm already crafting Ang'e to biro do. Keto mana wang'wa nikech kinde ka kinde kata mana joneno bende wachoga ni samoro wayiero jaod bura kochopo kacha to ok olos e od bura maduong', en ena ng'at madhi kacha to dhi ling' aming'a kuom thuolo malach. Kata kamano biro keto wengewa Kanyo to aparo ni jo Uriri no otemo yiero ng'ama ging'e ni nyalo manyalo wacho to timo. Yeah, mana adieri. Ging'eyo an gima asetemo timo kata higni 5 anyisi ni kata kura manyomiya wang'ni is almost twice manomiya the last time. En ni gima amba duogo afwenyo niya, kik ising gik mang'eny, sing mana matis minyalo timo. To be samoro kata kiyudo ka moro odeko matis, japiny doga doga ire to inyise niya, nyachiko ne adhi kelonu ring'o to ayudo mana ka choke modong', koro wachak gi chokegi to wadhi godo kama. Kok kamano to gi jo wach moro mane josiasa osiko godo ni ada kunyonu pi to un e dho nam cha macha cha ema kosa. Madhi ada kunyonu pi, ang'e ni un gi pi ka, lakini pigni ada nachak akunyonu moro machielo to jogi to nie dho nam. Tini wacho kata mana dho nam to kata mana kaunti ma Homa Bay jumani bende ne gintiere gi nok mar pi to gintiere gi nam kanyo. Our counties especially kaka nyoro no oyie governors mang'eny okawo their new term in office. It is really my prayer ka wan kaka jo Migori, and I'm happy ni our governor seems to be cooperating. Nwawinjore ni national government ok en in competition gi county, and especially kiwuoyo e roles, nikech japiny ng'e niya confusion ni to barabara ng'ama onego losi, kia osiptal, kia ng'ama onego losi, gin ging'e ni wagonu kura, wadwaro ni kwaseorou to tabuwa bedo resolve. Koro an kipenja gima nyalo timore maber en ni koyier governor, oyier member of parliament, oyier senator, jokombe gi te nyaka women rep, jotelo go bed piny kaka wan Migori wada bedo piny. Kwasebedo piny to the governor wacho mpango mare gima odwa timo. Governor nyalo kunyo pi, an bende anyalo kunyo pi. Ka antiere gi pesa mar kunyo pi, onge tiende mondo wadhi walar skul achiel ni an atero pesa mar pi Rapogi skul to en bende ochako allocate pesa otero Rapogi. Koro ni an mana atimo an hapana. Ka wan gi pesa mag pige ariyo, olos plan mare, an be aloso mara, to wa synchronize. Koro wacho ni ah, in inyalo kunyo pige ariyo, koro wan wakaw mar Rapogi gi piny owacho. En owacho ni wakaw kama chielo gi kama chielo. That way wakonyo jopiny. Kayudo kwa lobby kata mwayudo pesa manyalo konyo loso barabara, county be loso program mare. Ka county owacho ni wan gi pesa mwanyalo loso go barabara auchiel, to national government bende oyudo pesa moro monyalo konyowa go loso barabara moko ariyo adek. Kik wadhi wakaw pesa gi te waket e barabara achiel. Giwach ni wanyalo timo ma, wanyalo timo ma. To nitiere gik moko ma bende kuwuoyo together. For example, kaka Migori, wan sani wantiere gi airstrip. We have a big airstrip. Mano And, Nyachota. Lichota ni koro Lichota. iluonge ni Lichota. And Lichota is much bigger than Homa Bay. Kar mondo wachandre ni wadhi e airport Kisumu cha. All of us leaders, including kata jowa moa Kuria who have been elected e chama mopogore. Wadwa ni mondo wabed piny. Kata wada approach airlines to wawuoyo gi KA, already the airport is operational. To wawuoyo gi airline. Kata wakony gi market mondo giyaw gicha cha. Nikech macha cha dhi konyowa together. Wanyalo lobby all of us collectively for one big hospital. Koro wamanyo ne pesa from national government, county be keto ne pesa moro matis, mana ka ji tiyo together. Nikech ywak mar jopiny mana kaka niwacho, jopiny biro ywak ni weche mag yath ahinya ahinya kodok korka thieth, kodok korka somo, kodok korka gik mathoth. Emomiyo kata niwacho ni in kaka mjumbe samoro ok inyal winjo wega kichamo kata mana osara mari. Yes. Ing'e ni gini be en public service. Gimachielo bende e wach kom ni an kaka asebedo e higa abich. Kidonje ni idwa ni mondo itiek tabu ni te ma in go e ngimani gi sama oyierie no. To koro idhi bedo gi conflict. Ma in omiyi pesa CDF tidwa ni compete gi pesa CDF no, in be idwa ni mondo ichame, idwa ni igerri go, idwa ni itim go gigeni. Mano ihinyori. Mano ihinyori. Gini ikuongo iketo public service. Moko biro timore atima, in be inyalo yudo pesa ni moro matis mondo itim. To be koseyieri kaka ng'ama jatelo, ibed MCA, ibed mjumbe, ibed senator, ibed kaka governor. Pesa mar jopiny itinegi godo atiya. In inyalo bedo gi access to many other things minyalo timo on your on the side. Yeah, ka an ng'ina an aja ohala. Gima atemo en ni ohanda ok atim gi CDF. Lakini anya biro Ramogi ka umiya kibarua moro matis amba anyalo losonu. Manyo tenda. Naneno ka korot moro oko kacha dwa nowir rangi. Ma kawuok kata dakalo ir SK ka anyise ni to miya ane kaka wanyalo wiro rangi kacha. Nikech koro an anyalo yudo access to SK. Nitiere ng'ama ni oko kacha cha ma samoro ok nyal donjo kaendi mayud jatendu gi ka. Donge kamano nikech koro osemiya. Koro kawuok kata ni miya uru ka awirnu rangi ginene kamaendi. Rangi ne anyalo wiro lakini pod adok mana e bunge adhi atimo gima atimo. Skoro naparo ni mondo mi wakony jopiny nikech gikia. Naneno kaka wach barabara nikech ng'eny barabara to gin mag county. Lakini koro chunowa ni samoro nyaka ambi manya manya kaka inyalo yudo pesa moro from national government mondo idhi itim godo gigi endi. To koro ji dwa ni mondo ji o-cooperate. Makosa ma ji timo ni ji chako ga competition. Iyudo ka MCA owacho ni an ing'e ni manya timo, mjumbe onge gima timo. Oh, mjumbe an To manya odhi timo gigi. penjo kata mana nyinge kacha. Koro mago ma kuseketo, lakini an be gima aparo ni okonyowa over the last 5 years. MCAs maga nasekelo kendo watiyo kodgi machiegni. Kata nyoro kanyo wasetimo swearing in, nabedo gi MCAs na. Mwabedo mwayalo mwawacho ni one we are not in competition with each other. Sani gima wan go in competition en tabu mane jopiny oketo mbele. And that is how it is. Governor hapa ni romo gi MCAs Katembo dhi biro to wachako bedo kode kaka members of parliament gi ginene kama to watek ginene nikech kaka Migori wadwa ni mondo watek Migori to the next level. Siasa ma 2022, 2032 gi 2027, 2032 kadhi mbele kocha wawerego. The first 4 years we ji mondo oti. Koro ubedo mana gi conflict kopo ni MCA ne dwa biro chung' koda koso an nada dhi chung' gi MCA e kombe. Lakini sani to wakwongo waketo weche mag jopiny mbele mondo wati. Mano ere ka thuru wabro mbele. In fact kawuono nada nawach bene oganda Luo ni kata pod wamanyo kom maduong' mar rito Kenya. Matin ma wantiere godo nyaka wati godo maber. Obed as a member of county assembly, as a member of parliament, but most importantly, jowa ma odonjo e county because they are receiving a lot of money. We want to see ni to pesa ni otiyo nade. Ne kaka koro sani, ing'e ni an pok a understand gima timore e counties. Asomo weche moko kiape wach mar pending bills. Ing'e ni kaka county government, chik wacho ni kipenjo ni to muwacho pesa nyalo deko kapok oa e national government. To ok ni ok onyal biro. Nikech chik wacho ni pesa mar county ok inyal roll over ni kok ogole by the time ma budgeting cycle orumo ni to kore. En chik wacho ni nyaka odhi kaka nondike cha. So, Sani governors manyo otieko nyalo bedo ni pesa gi manyo odong' to dong' mana part of this last financial year. But all the other 4 years pesa no giseyudo te. Kata wan CDF iyudo ka you cross over to the next financial year to pesa ni mane budget cha nyaka to bi. Koro kana keto project to nyaka tim. But margi ma, oh, wan ma ok wanyal timo ma pod oginene kama. And then now we have pending bills. Some counties are choking, even up to about iwene ng'ato pending bills even of 1 billion or 2 billion shillings. Kaka udwaro mondo otim. Koro an wan gitimo atima audit of those pending bills ma ginyalo chulo gichul nikech jok moko notiyo kik gikete wach siasa ni an naonge. Lakini gitime programs nikech gima biro konyowa kaka oganda en ka county government also work. Ahinya ahinya pe kar pending bills kanyo bende ema to nawach ni e rwath man kanyo nikech sani odiochieng' manyoro governors manoyier nosechamo muma governor, man, governor mari manyien gi sani en Ochila Yako. Chakre de devolution ochakre gi Iluonge ni doctor. Dr. Ochila Yako. Nikech ng'eni counties matin moyudo doctor. Yeah. Mano county ma Kisumu wan gi professor. Kisumu nigi professor, koro wan be wantiere gi doctor. To koro Siaya ni wach nang'o senior council. Senior council, Siaya be nigi senior council. To Homa Bay. Homa Bay, en Gladys Wanga, but she's a very competent lady. Very competent lady. En mane miya uru marwa ni be title mare. Mana kaka isewacho ni sani koro maru ni nyinge Laktar Ochilo Ayako doctor. Mano koro e gavana mari manyien. Yes. Kata kamano devolution, county ma Migori nosebedo gi gavana maru machon mano Okoth Obado mano kuom thuolo mar higni 10. Ewi 1 ewi 10 dimiyo Obado marks adi kaluwore gi lokruok ma bende nokel e kinde thuolo mar higni 10? Penjo matek, but if I'm to be very honest, Nikech nikech dong' in mbunge mare. Nikech governor to akara kacha. Kaka gama set up structures to gi gik mwanyalo wacho notimo, kwa wacho ni wang'i legacy mare moweyo, in my own assessment. Achiel from 1 to 10, wabed generous. Wabed ne generous. Wabo miye 4. Mana 4. 6 modong' ne nang'o miyo ok imiye? Nikech our health system does not work. Onge yath osiptal. Barabara onge. We couldn't make head or tail kaka serikal tiyo. Then that county government also refused to work with other elected leaders. Yeah. Ne gitamore atama completely. Ok ginyal bedo mondo onge an atemo mondo ji obed piny mondo walos plans together. Mondo wang'e ni to un udhi timo ang'o, udhi timo ang'o, ng'ato neno mane ichunge. So in terms of even in relationship magwa mondo ji, especially work related, it did not work. So but mana miye because at least he set up structures from scratch. Koro at least there's a department that is working here and there. Kamano, kamano, kamano. 4 mane miye? I'm generous. Yeah. Itoni 4 again set I up mean, he's structure. my, Naneno he's kobedo- my, and my constituent. I have to be fair to him. Ok anyal ginene. To kata mana kibedo fair tibedo fair gi kit tich ma bende mienjo ma bende jopiny neno. Yeah, to, ok anawacho adieri nikech ing'e ni ka koro kata center kuma kama we know we share a market and we have, I have no particular problem kode. Market kama chiro kore kanyo ger manyocha nigi World Bank all these years. I mean, and it is a first market moger in my own sub county. Ma adieri man kende. One of our biggest market machalo kata kaka Sibuoche onge chiro. Chiro moro no ochak ger kamoro ni Oyani. It has taken almost 5 years plus. Mano Pok tij oyaw. gavana koso woman rep? No, mar governor. Yeah, markets are governor. Women rep can also do some of those things, but this one was being done particularly by the county government. So I think, and let's be wamiye easy time, kech nyoro nyo wacho ni he actually came, which was very good of him. Obiro timo smooth handover to documentation reports nyosechiw mobedo kanyo mogone ji erokamano kaka nosebedo. So I think he's done. Nyasaye oseyawo ne yo gine kamano. So right now to wan wa differ politically, wa differ politically to ok ni personally. Politically ma wan on different sides. Nikech en be ing'e ni en e Kenya Kwanza kocha. Donge en e Kenya Kwanza wan ing'e ni wan wa jo Azimio. Wan wa believe ni jatendwa en Raila Amolo Odinga. Oganda inyalo mana telne gi ng'ato achiel at a time. Ok wanyal bedo gi ginene kamano. To en koro ing'e ni ochako dhi ir jowa ma wapingore godo kisiasa. So Mano e only difference ma wanyalo wacho ni wabedo go, lakini be wajo kanisa bachiel. Walemo kamoro achiel. Kata sani koro yamo oseloko, koro gavana maru koro gi sani en Laktar Ochila Yako, warito neno gima bende obiro timo ne kaunti ma He has a big challenge nikech epe nyocha oketo promises mang'eny kata nyoro nye some members nokone. Governor Ochila Ayako has a lot of task, and in fact gima dana wacho en ni ng'ini, change is very painful. Change is painful, ok change of leadership kata even in an organization. Kaka sani Ochila Ayako donjo mondo mi ji owinje kotimo gimoro, nyaka odhi otim changes moko ma are going to be very painful. One, the best mwanyalo timone, wamiye political goodwill, kik wakelne siasa. Usire. Wan nyaka wasire to make mondo make those painful decisions. Ki some of those painful decisions wanya wacho nang'o? For example, wada relocate biashara, jo business ma particular place mondo odhi gi koni nikech wada gero something here. Ka kiny wambe wajo siasa, kiny wachako moko kode locho ni, ah, ok ne ka koro osechako daro ji, kia osechako timore kama kama, mano ochako kelo ne ng'ato politics. Oh, kia ogolo ng'ato ka otero transfer koni. Oh, koro wan jowa bedo targeted, kia ang'o motimore, mano koro wakelo politics. Wamiye goodwill, wanyise ni no, you want to make big changes nikech county belongs to all of us. Koro wan odwa ni wamiye, and this was what should apply to all other counties. Ng'ama odonjo office sani, omiye freedom mare, set up his office properly, olos manifesto mare or olok manifesto mare into a plan modwa ni mondo oti godo. To samotimo the tough decisions, the rest of the political class ukwongo miye support so that kik ukelne siasa ma kendo chako rocho, nikech higa 5 be tin kuchako rocho ng'ato. Uweye mondo obed implemented, nikech even the best things are not necessarily very popular. Best decisions are never popular. I remember kane igero Thika Road super highway, aparo mama moro, gino pod nigi e pacha nyaka kawuono. Mama moro ne ogo wiye bath, ne nitiere ga supermarket moro ne Nakumatt in Thika Road, akia ni bende ung'eye. There was a China, nasebedo ka kia higa adi, koro sani sirikal gero barabara ginene Koloko kama ohala. Jok moko wacho ni, "Oh, koro jok mane ondik e supermarket kaendi ni koro jogi oketho tich nikech super building ni okel down ma sirikal ok konywa kama kama." It was a very painful thing, and I remember kata un be manugolo e TV kuondegi. Today, about 8, 10 years later, let me say 10 years later, over 10 years later, supermarket mane ondiko ji mathis cha nodhi, joka nokoso tijgi, but across the road we have a mall ma Ondiko has, joma ma tich. Has four supermarkets inside. You get what I'm talking about? So it was a painful decision there, but it has impacted far much more. Sani no one remembers jam mane nitiere on that particular road mane ji wacho ni "Wa- dongo wasebedo kwa survive gi barabara ni kaka entiere." It is no longer there. So it was a very painful decision, but had it been ni politicians around that area wacho ni, "Ang'o miyo koro jowa imuko utegi, itimo kia ang'o motimore?" Ndalo mane Raila muko ute ka when he was a minister for roads, ne ji ochako go kode koko gi wach politics. He forced his way. Tinde waneno ka sani koro wan nyaka gi expressway, sani wantiere gi bypasses gi are ongoing issues of more. So I'm just trying to say niya, jowa, an ma ok awuo gi jo Migori kende, awuoyo gi jowa te across Nyanza, especially kuonde ma new governors okawo kaka Siaya, Homa Bay, Migori, kata Kisumu, even as they are going on. For example, Nyong'o. You remember Bedo Nyong'o gi kane lokruok Nyong'o kane machon. ogolo ji e town mowacho ni ang'ano oseketho kura ma josiasa moko be nochako goye nyaka MCAs gi kama MCAs gi modong' te, nikech ng'eyo good things are not popular. Ang'o migolo jo mtumba e town gi? But when you go to Kisumu, it's a city today. So kata wan bende Migori and hopefully in Siaya and Homa Bay, Gladys has to do a very serious shift. Shift, no, the biggest thing ma the letter of the political class nyalo miye en moral support. And mano ema wan wadwaro mondo watim. Kata wacho mana ni koro ni barabara ma main cha ema odwa dino mondo powe ka koro kalo ma dhi muko oda kacha, if it is going to be beneficial, wawinj that pain, but for the greater good later on. And mae mabiro konyowa kaka oganda Luo mondo wa shift our thinking. Mago warito neno, nikech ahinya ahinya kata mana jowa onagi bende seyo kata mana governors ma bende osebedo kata mana katiyo, ma bende koro nosewuok, moko kuomgi osetiyo kuom thuolo mar higni 10. Kaunti ma Siaya naneno kiseyo Rasanga kaluwore gi tije ma bende notimo. Wantiere gi Homa Bay ma bende wantiere gi gavana ma koro osewuok. Gi sani koro wantiere gi gavana manyien. Kaunti ma Kisumu ema ang'eyo ang'e ni Anyang' Nyong'o sani odonjo e term ne mar ariyo. Anyang' Nyong'o ema bende koro niwacho ni mane gavana e gwenge mag Luo Nyanza ma bende at least ne gineno tije ma bende notimo. Gima anyalo koni en ni kitimo gimoro, be open to scrutiny. Ka an e ofis atimo tijena moko, onego ayaw ofis to ma ng'ama ne biro nono gimoro, obed japiny to nyalo ng'eyo. To ba share plan mawach niya, higani adwa timo achiel, ariyo, adek, ang'wen, abich. Tinyiso jopiny ni magi gik madwaro mondo atim. To after every other time kisetimo kata ariyo tiwacho ni asetimo ariyo gi odong' moko ang'wen gi. For example, sani an awacho ni gima an anyalo wacho experience mara. Term na mokwongo kata koro gi term na masani koro adhiye ni. Ka piny osekwe, the first thing kata kapok ichako wach maendeleo, nyaka dog ir jopiny ka. And we are going to do public participation in every sub-location. It is not an easy thing, nikech nyaka ibed piny, koro ichiko iti, koro gimiyi memorandum. Giwacho ni wan gweng'wa ka, giche mwadwaro. Nye gipimonwa sama ne wan e campaign, but koro itime in a structured way, mobedo recorded. Mi list ni gin gik moko 12 gi. Kato koro eka iduogo iloso plan mari. So kik iwuog awuoga ni in e jatelo koro inya bedo gi jaodi e ot, ni to decide ni magi gik mwadwaro ni mondo watim. Gini ang'e ni dhi morogi, gini ang'e ni dhi morogi, oh jo Kisii nyo otimo ma, ma koro ber gi jowa, ah ah. Dhi ir jogi mondo ipenjgi ni to ang'o ma udwa ni mondo atimnu. Kato you give back that feedback every other year. Maendi kotimore gi governors, kotimore kata gi wajumbe, to wadhi bedo gi tich mayot. Nikech koro i manage expectation mar jogo mitimore nade, jok mirito. Nikech ing'eyo ni, ing'e ni for example kom mar governor, nitiere jok moko ma power no buogo. Nikech all of a sudden, ing'e ni governor is an executive position. Yeah? En onyalo make executive decisions. En onyalo set up things opogore gi marwa ni. So iyudo ka omiye mtoka maduong', en gi security, iyudo ka moko oketo chase car 12, kia ang'o motimo. Donge ineno kata sama ne idwa tim swearing in ni. Moko ne dwa timo swearing in kata gi 50 million. One day, chamo mana muma kende. To kama odwa chame gine ne gi 20 million, 22 million, or whatever it is. Chiemo bende. It is all, oh, ere kaka nyalo bedo sworn in, nyaka wabed gi dhok 200 miyang'o. Ing'e nikech ichako bedo gi paro ni ida ng'iye in terms of dhok midwa ni mondo oyang' gi kia ang'o motimore. And I'm glad ni the Luo Nyanza, especially, I know no, became a bit realistic. Ging'ado that budget. Nikech onge kaka inyalo spend much more money to osiptal nitiere gi tabu. Koro aparo mana ni ka governors magwa gi wan bende wajumbe, i define what you want to do, tikete transparent ma japiny ng'eyo, koro i manage expectation margi. Then I think nwadhi dhi maber. Nyamita od bura mar 13 ni udonje ka nitiere weche mathoth ahinya ahinya to sani uchumi ma bende koro medre sani ji ywago mogo ji ywago nengo mar wuoth akende kudonje e od bura mar 13 un kaka jood bura in kaka dati kodi mana kuom ranyisi nikech koro ibiro represent jood bura mamoko ma bende onge ka en ang'o ma bende ubiro timo different at least nitiere od bura mar 12 wantiere gi debt ceiling wantiere gi budget ahinya ahinya okenge mag loso budget public finance en ang'o ma bende unyalo timo different kopogore gi od bura mar 12 Mokwongo aparo ni bura mar 12 in fact an an e budget and appropriations committee. Adieri en ni uchumi masani to ok ni maber. Kendo we akoni niya, if Kenya does not manage e higni 2 mwadhiyegi, kok wa manage our debt position, to wadhi chako koso chulo gowi ma wantiere godo. Nikech ok ine ka kata budget masani waketo ni, extend debt ceiling mondo gimed kawo gowi. Gowi to ok rach. Kata an an gi gowi, kata in ang'e ni samoro in gi gowi. Gowi to apani chuli pesa maber ber ber, koro samoro gowi ginene. But gowi to gini ok rach. To kikawo gowi, titimo kode ang'o? Sani kaka in ng'ama tiyo Royal Media ka, kiwuok idhi e bank to idhi kawo gowi, ting'iewo go lewni, tiloso go wiyi kaka ne iloso wiyi maber ni. Ing'e ni odhi catch up kodi. Nikech koro yier wich after a while nyaka idhi loke. Nanga nyaka dhi ti. To yier wich gi nanga ok kelni pesa. Titi idhi kawo loan cha ting'e ni nyaka ichul. Gima ne Kenya timo for in the first Jubilee one, ne gikawo gowi, to gowi ni nonego otim godo particular projects, to pesa no nok ti godo those projects. Koro mondo bi project go ogel ohala bang'e, onge. Koro gima okuongo maparo ni onego wadhi watim, Onego wakwong wadhi wa cut our budget according mano kawo from the commercial markets. Iyudo ka laka beche odhi malo matis to gowi no dhi mbele. Koro gima bunge ni nyaka kuong tim en ni nyaka wayud ni kaka wanyalo gimitimo gi kaka ibo gi dholuo, wa restructure the debt mondo wagol gi largely from commercial, waduok gi to non commercial loans. Kasto sama wadhi kawo chik ma nyaka wadhi walos e od bura ni en ni ka sirikal dwa ni mondo odhi okaw pesa, wawe we ne sirikal thuolo ni wamiyou kare wang'ni unyalo dhi kawo 800 billion kaka loan. Ka gidwaro 800 billion, gimiwa godo gi projects to wakwongo wa evaluate ni udwa dhi omo 800 billion, to 800 billion mudwaro ni en mar project mane? Kama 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 kama. So we tie gowi ma Kenya kawo to gi project ma gino onego bed ni timo. Mano is the first thing. So we restructure mondo the expensive loans wa retire. Chalo ka gima ne in gi pesa moro, mondo mi japiny owinje maber, ikawo pesa ir ja Shylock. Shylock gi dholuo iluongo ni ikawo pesa ir ja Shylock ma kata mine moko nje nyisa kocha cha ni ikawo pesa to kikawo siling 1000 to idwa ni idwoke gi siling 1200. Koro iyudo ka gowi no pesa no ng'eny. Koro kikawo ir Shylock ma interest nitiere malo, to wayud bank moro manyalo miyowa pesa ma kar duoko 1200 e wiye, koro inyalo duok 1000 gi siling 20 e wiye. Kwasekawo to wachul joka mondo koro waduok interest piny. Kasto koro wang'ni kwadhi ni wadhi kawo pesa e bank, tidhi kawo pesa wacho niya, pesa ni kakawo to ada gero go, ada ng'iewo godo mtoka ma ada timo godo machalo kama. Pesa ni kakawo wang'ni ada gero go barabara, to barabara ni dhi yawo. So we have projects allocated gi pesa ma ji ma ikawo. Aparo ni mano would be a realistic thing. Mondo Iwacho weche mag chenro mopogore opogore, mano kaluwore gi budget ma bende ikadho ne chenro mopogore opogore. Ang'e ni nitiere chenro mathoth ma sirikal samoro chiwun kaka jood bura ukadho kata mana budget ma kamagi, chenro idhi to itimo. Kosetim kata mana chenro tineno ka chenro ochung' kacha. Nderni kata mana Nairobi ka nitiere mana moko ma bende nochak losi pok olosi kata mana motiek nyaka sani. Mago duto te ang'e ni gin moko ma bende idhi mana kadh kata mana e od bura mar 13. Wabiro loso kaluwore gi stalled projects ahinya ahinya mantiere e kor gwenge nyaka county governments mopogore opogore. Kok manya kwaro mgadi wang' wakawo kendo yweyo mar ariyo, kik dhi mabor. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's number one app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Ma opogore en mor nyadiriyo, puonj nyadiriyo, kod yore mag manyo mor kod yweyo nyadiriyo. Ka watudore kod osiepe moa kuonde mopogore opogore e Kenya ka, yud thuolo mar bedo mamor kod miel manyasani. Taekwondo, mchongwano, Sasa nasikia kina Brianna ni wadozi hadi wanapeleka kuku kwa kinyozi. Dusruok Uongo ndo wewe. Kod moko mamit. Sitandawili. Rogo mar nyithindo mana e Ramogi TV. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, everyone is talking about you. Unajua hivyo? Eh, naijua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma kidogo kidogo, akanipigia simu, eh, kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool, lakini si swimming pool ile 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 ya blue, ile blue. Ile- Hapana, na ya karai. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Nyakoro Mugajwang' machiegni kendo e twak okinyi ma kawuono watwak kaluwore gi od bura mar 13 pod aneno kiriwori kodwa e chenro ma kama okinyi ma kawuono yudo thuolo makare mar bago twak kod jood bura ma Uriri Mark Nyamita. Mark Nyamita kapok nwako yo matin ang'e ni gi sani wadong' mana gi dakika matin ne 13 mar mondo mi watiek chenro ma kama manego bed ni rumo sa 3 mar okinyi. Nitiere wach ma bende nwawacho ahinya ahinya kotenore gi projects chenro ma bende samoro un kaka jood bura kusekadho budget ma kamagi to ok dhi malos kata mana chenro mopogore opogore. Waseneno nderni, waseneno stadiums, waseneno gik mopogore opogore. Kudonjo e od bura mar 13 magi gin mana moko kuom gope ma akia ni ubro chulo ne jopiny koso akia ni ubro timo nade. Luwore gi sirikal mwadhi yudo. But I can tell you ni nane Budget and Appropriations Committee last time. Koro chieng' moro ne wapenjo Minister mar Finance mondo mi wanena record of pending bills. Anyalo koni kawuono ni ne nitie a lot of confusion ma sirikal ok ong'eyo ni the total number of pending bills ma gin go. In fact, ka ok ing'eyo, wawuoyo about gowi ma Kenya nigo. Ni wan gi gowi mang'eny. Bed ing'e ni kopo ni onego watim the actual de gowi mar jo Kenya, to onego bed niya gowi mwayudo koa oko, gowi mwayudo koa e bengi maka, to gi gowi mag contractors. Nikech ing'eyo kopo ni sirikal omiyo ng'ato tich, to ng'ano biro mogedo to pok ichulo ng'ano, mano gowi. If you add pending bills te, pending bills to gigine kama, tibedo ka gopwa maybe is heading towards 15 trillion. Nikech ng'ama bosetiyo ni mano manyiso ni ichako ikopo pesa ir japiny kata ja business mantiere godo. The problem mane entiere ni sirikal madhi donjo ni gima wadwaro mondo wadhi ensure kaka bunge mar 13 en ni the Ministry of Planning nyaka bed very active. Anyalo wacho ni higni 5 mokalo the Ministry of Planning ne ok ti. Nikech tiju maduong' mheshimiwa bende en oversight. Akeni chenro ma kamago kitimo, akeni wang'ni koro udwa time nade ma how different. Koro moda wacho niya, sirikal through the Ministry of Planning onego miwa their plan for the next 5 years. Kato sama gikelo budget mondo wa approve, wang'iyo ka is it in line gi what is in the plan. Nikech ineno kaka ndalo mane Kibaki tiyo, mane gin gi Raila, ne giketo Vision 2030. Vision 2030 ne wacho ni bang' higni 5 magi gik monego watim. Sama ikelo pesa ok inyal muoch gi gimoro in the middle of it. In fact, kakete in layman's language, en niya, ang'eyo ni an e dwe mar 9 ichula siling 100,000 ka giko dwe ni orumo. Koro ang'eyo ni kochopo giko dwe ni adhi chulo rent siling 20,000, adhi olo mafuta siling 5,000, adhi chulo school fees kama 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 kama. Ok anyal rito kachopo giko end of the month sama pesa dhi biro. To chaka tugodo nang'o? Ni koro adwa chako ang'iew lowo. To lobni nadwa ng'iewo mar siling 200,000 ok. Koro gima ne otimore gi government ni ma hope ni parliament wadhi timo sani kwariwore wate. En ni kik wayie ne jogi mondo introduce projects mar not in the plan. Nikech magi ma lead to stalled projects, magi ma lead nikech ng'ato yudo ni ang' odhi owuoyo kata gi contractor. Contractor nyiso ni an kimiya barabara ni wagole ka nyaka kocha, to an anyalo yude gira moro matis. To nikech en ei telo, samoro onyalo reyore modhi oket barabara no. To ka ng'ano imiyo contract ni pap, en osekawo masoya mare, Oling godo okia. Gino ok nie plan. Pesa no onge. Contractor dhi to gero barabara nus kine. Ng'iene kaka oger expressway ni. In fact, kwa we kata wach mar pesa. Expressway ni oger in less than 2 years. To gere on top of an existing road. To ok ni barabara ma piny no be nolor. Barabara ma Waiyaki Way nyaka Mlolongo ni. Ne ok nolore. Ne tiyo. Ne pod otiyo. To gere in less than 1 year. Manyiso ni ka nitiere goodwill moseket budget to project nyalo tiyo. Koro cutting our coat, ng'ado koti marom moromo nanga moromo wano, en ni wayier projects kata ka gin 2 kata 3 ma high impact to ketne pesa moromo tikawe titere nyaka kar spread mang'eny mang'eny to in the middle of it tichako ginene kama. Koro aparo ni the first thing mwadhi timo in this parliament en ni Minister of Planning nyaka work kasto miwa nena plan to wang'e ni is it in line with the Vision 2030. Ok ne ka jogo Vision 2030 kata Jubilee nobiro kendo gi Big Four agenda to king'iyo samoro budget an anyisi nikech ne an e budget committee king'iyo budget pesa kaka okete budget ting'iyo agenda mane mar Big Four documents 2 go ok ng'ire. Moro ni wacho gimopogore pesa to kete gimopogore. Ichalo ng'ama wacho nagero barabara koni to konyi tiketo pesa dhi kuny go pi. Yeah. So aparo ni mano ema kwa timo in this 13th parliament, I think as the biggest challenge marwa kaka wajumbe en ni mondo we ensure that the government gives us a solid plan. Wakwongo wa approve plan kapok wamiyo pesa. Kwase approve the plan, then subsequent funding obed funding to that particular plan ma ok ji deviate from that particular plan. Mano e kwa konyore. Chutho chutho kuntiere od bura kacha ang'e ni donjo yiere gi ODM mar mondo mi idhi represent jood bura ma Uriri. Chutho chutho kata mana od bura mar 13 od bura kata mana mosekadho waseneno kata mana gik mamienje ahinya ahinya en transition mag leadership to party politics nyaka play a major role ka. In oyiere gi duond bura mar ODM, jatend duond bura mar ODM en Raila Odinga. Akia ni party politics e od bura maduong' ahinya ahinya kikadho bills diwach nang'o? Koyieri kaka oyierwa from a different coalition kwadhi kacha. If the party takes a position on a certain policy, to he belong to that party, to good democratic practice, nyiso ni nyaka iluw gima party ni okalo. You understand? For example, kopo ni jogo wacho ni ok gidwa gero osiptal. Koro gigolo pesa osiptal to gidwa kete barabara. To kel mswada no mondo wagol pesa koa e osiptal otere barabara. To party position marwa en ni osiptal be nyaka ger kata kaka igero barabara. I have to vote against it. So it is not ni awinjo ka ji wacho ga nang'o ni wajumbe iyiero ni kata koro bedo loyal ma koro ok think. No. King'eyo ni ok idwa dhi by the party position, ichung independent kata ichung gi chama ni where you can take a position. Kama inyalo pogorie gi paro e party gin issues of morality. Yeah? Kata religion. An I'm a Christian. I belong to the party. To ka party na maybe supporting something that I think goes against my religion. Mano to koro anyalo pogorago. Issues of morals. Tinde ng'eni nitiere gik moko mobiro LGBTQ, kia ang'o motimore, you know, same sex marriage, kia ang'o motimore. Mago anyalo tamora. Religion and morality issues. You understand? Mano I can deviate. But dwarore ni mondo wakel party discipline. Kidonje i chama, to onego ing'e ni to chama ni o stand for what? Chama wani, ang'o momiyo obi, ang'o momiyo adwa nabed member, ang'o momiyo adwa ni mondo miya ticket. Kich ticket mar chama no emitimorigo nade? Itiyogo. Koro an kasedonjo e chama no, tawacho ni I believe e chama ni. Ki believe e chama, nyaka i follow party position. That's what it is. Yeah. Koro, ka in gi paro mopogore gi mar chama, tinyalo kelo pogruok ni mar paro no ei chama. Sama koro wawach ni kaka koro wan wa jo ODM, for example, wan e Azimio lakini wan e jo ODM. Ka ODM ne wacho mondo watim gimoro, wa introduce tax moro, koso wagol tax moro, to ata neno ni ma ok ginene kama. Argument na nyalo kelo sama wan ei buchwa mar ODM. Donge? Sano to in inyalo chung' misiem kata jatend chama. Nitie ni, gini ok nyal timore kama, nikech kama, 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 kama. En be bomiyi point, ng'ama chielo be bowacho mare. To kusewinjoru mukawo position, ni wawinjo ma, lakini waneno ni the best one en machalo kama. Kidhi on the floor of the house, now you are representing the party and the people. Then you take that particular position. To kineno ka in idwaro mondo ibed independent ma in inyalo dhi tilokori gi gimoro kaka idwaro, then you also go to the floor of the house tinyalo pass across. But it is a betrayal to your party kopo ni sama idhi kacha to in koro ang' oseluongi ki e toke kamoro kacha cha kaka gik ma jok mineno miluongo e tok tent gi omiyi gimoro to kisedhi kacha koro iwero wer mopogore. Mano makosa. Wan warito neno kaka biro dhi. Bende kata mana ka pesa, kata mana ka watiko kata mana chenro ma kama, bende walos anena kotenre gi two-third gender rule. Ang'e ni yiero ma wang'ni joma mine aneno ka thothgi bende noyier kata mana e lemo mopogore opogore. Kaunti ma Homa Bay wantiere gi jood bura mathoth mag joma mine kotelnegi gi Wanga. Kaunti ma Nakuru bende naneno ka giyiero joma mine mathoth. Chakre lemo mar gavana, senator gi jood bura. Akia ni wach mar two-third gender rule ni, akia ni diwachi ang'o nikech kata mana e od bura mar 12 kaneno kata mana MPs magwa ma Kaluo, Gladys Wanga kana nitiere woman rep e kaunti ma Homa Bay, Millie Odhiambo, naneno kana gi sponsor kata mana bills mopogore opogore. Akia ni geno mari e od bura maduong' mar 13. An to aparo ni wach mar two-third gender rule ni onego weye aweya mondo take its own course. And it is, we are making very good progress. Kisumo, nyocha wantiere gi Rosa Buyo as a women rep. Ma mano ne kom mar mine. To kane osebiro moyudo experience, sani nodhi ochung' a single member constituency, Kisumu West. Oyiere to no compete gi chuo. That is progress. Millie manokwongo dhi e bunge nodhi kaka ne en nominated. Kosebedo nominated term mokwongo, odhi a single member constituency. Oran kanyo against chuo. Oyombo. And we are seeing many, many examples. Nitie women reps, Kawira Mwangaza in Guinea. Ne en women rep. In fact, nan kode e Noyiere committee achiel. Meru independent. Ne en women rep. A very powerful lady. Sani odhi ochung' kaka governor. Jok oyiere kaka governor ma Meru. It means niya, to nitiere joma chuo bende manobedo nominated to gidhi to igogi piny. Koro aparo ni two-third gender rule onego we take its own course as we are progressing. To akia mana ni wach mari mane ne joma mine. Wantiere gi Lilian Gogo gini. Wantiere gi Ivo Bara kacha. Pod Luo women kata mana e counties magwa ma Kaluo nitiere gi joma mine mopogore opogore. Akia ni wang'ni kata mana ka dibed gi wach ma bende message mari ma dibed godo ne joma mine. Gi sani representation gintiere godo e od bura motegno. E an aparo ni mine nitiere gi representation e od bura motegno. Gimonego koro ginyis jopiny en ni to ere pogruok. Can they do something different? Caucus margi, gin ga gi caucus margi moro e, iluongo ni KEWOPA, Kenya Women Parliamentarians. Giriwre ane mondo gikel mswada manyalo change sani, sani koro gin gi very good quorum. Mokwongo ing'e ni gimoro machalo kom kaka mar women rep, ing'e ni mae term ne mogik kaluwore gi chik. Unless ni waloko chik e yiero mabiro 2027 women rep seats ok dhi bedo ka onge. Nikech nomi it was an affirmative action seat. Koro unless ni wadhi waloko Nikech ne wach two-third gender rule. Nikech wach two-third gender rule. Koro sani osemigi opportunity. So many of those women nyaka find kaka ginyalo transition to other constituencies or to other things. Kamano kamano. But an awacho mana ni women are good people. Wan ka gikelo mswada ma konyo ok mana mine kende ma konyo nyaka joma chuo to wan bende wabiro support gi. Yeah. Nikech aneno ka sa 3 oseromo ote bende thoth. Dong' achiw ni thuolo mar mondo mi iwach pachi mogik ahinya ahinya kaluwore kaka yiero notim, campaigns mag nobedo nade, chenro bende intiere godo kanyakla gi ma koro udonjo e od bura mar 13. Wachna mogik en ni on my behalf amedo gone jouriri erokamano kuom thuolo ma gimiya mondo abed negi mjumbe. Kendo achako wacho ni abiro temo kar nyalona mondo achop singo mane aketo negi. Ada chako anyis oganda Luo ni ang'eyo ni nyowa ne wuoth to wuoth ong'adore gi e kore nikech weche achiel ariyo adek. To akwayo ni mondo waket aketa wawe yenyo, wawe ba wach, wawe manyo makosa kuom ji. Mano ok dhi konyowa nikech pod wantiere gi mzigo mang'eny mantiere mbele wa. Akwayo mana ni wadembre, wach sani koro nitiere e court. Sama entiere e court ni, wawe mondo court process odhi mbele. Ka court owacho niya, ni Raila dhi bedo president, mano sawa. Kowach ni iduokowa e yiero, waikre wadok e yiero. Mago be e expectation mantiere godo. Koro anyiso jowa ni mondo wadog chien. Mogik en ni our county governments mantiere. Mago koro e sirikende ma wan godo ma be oganda wantiere e igi. Akwayo jowa modonjo e ofis mondo wariwre waduto te mondo wa make sure ni our county government works together with the national government mondo we bring prosperity to our people, mondo wagol dhier ne jowa. Ka ok kamano, agonu erokamano kuom hosting me today. Erokamano ahinya. Mana kuom dhier ma bende wacho, aneno ka Rolex Odhiambo bende wacho ni Sharon amor kod twak. Mosna mheshimiwa. Koro nyise ni tich mondo tire gikonyo jopiny. Sani piny tek, wan kaka youths ginenwa malong'o. Bende kuchopo kacha bende bills masiro kata mana yudhe. Ahinya ahinya yudhe kar tich ka. Nikech youths osebedo kata mana ka ywak ni gionge kata mana thuolo mag tije. Aparo ni wach youth ni gi tich, ang'e ni ng'eny vijende pok oyudo tich. To aparo ni onego watem mondo watudre gi yudhe mondo inyalo yudo tich mar andika mondiki, koso we can also help create to help them to create their own jobs. Itineno ka nitiere moko matindo tindo ma bende timo atima gigegi. Nitie nyithindo odak mana koni, moko timo online writing and they're doing very well. So even create tich ok ochuno ni mana mondiki, kata even self employment. And I think our education system also needs to start gearing towards that. Mondo ka ji graduate, ok ji te graduate to ng'ato manyo nafas mar tich e sirikal gi ginene kama, nikech the number mar people ma are unemployed nitiere malo ahinya. Lakini wabiro temo kar nyalowa mondo wa make sure ni vijende wa oyudo tiegruok gi thuolo makare. Erokamano ahinya, Nyamita. Bende agoni erokamano kuom yudo thuolo mar biro e twak okinyi ma kawuono e TV mar Ramogi. Erokamano. Kok manya kod Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano kuom bedo kodwa e twak ma kama chakre sa 1 mar okinyi nyaka sani. Koro watieko twak, aneno kanyo ka en sa 3:02 mar okinyi. Ote magi aneno, moko bende atemo somo, gin mana ote mag puoch gi pak ma bende pod aneno ka jopiny pod puoyi. Jo kaunti ma Migori ahinya ahinya e kar chung' ma Uriri bende wacho ni imed tiyo negi e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang', par ni ma en od bura mar 13 ma bende koro wageno ni jood bura manoyier biro chamo muma. Bende par ni od bura maduong' ma pacho ka oting'o jood bura 349, mano koriwo jood bura 286 kanyakla gi women rep mago jood bura e kaunti madirom 47. Kata kamano, wengewa pod nitiere chieng' tarik 29, mano chieng' wuok tich mar juma manyien, kama bende ibiro bed ka itimo yiero e kar chung' od bura 4, mano ma bende yiero ma kamano nok otim, mano ka Cheliba, Rongai, Pokot South kanyakla gi Kuresoi South. Kokamano, erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre chakruok mar twak ma kama. Oriti uru masani, nyinga en Sharon Ong'aw. Mabiro en Mbaka Oromo. Mabende aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch ikore e yo makoni kod kocha. Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono thuond wach ma bende obiro bedo kotwake ahinya ahinya en yiero mar speaker e od bura, mano assemblies. Od bura mago miluongo ni assemblies mantiere e kor gwenge mopogore opogore. Kik idhi mabor. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Alafu kuna hiyo ya Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi owadgi Rajabu kod Odhiambo wuo Nyangege. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise ingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Ndirangu kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Nyikwa Ramogi. Mahigo mwende Ramogi naye twakelo ni manangolo. Wadech gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Iluonga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Iluonga ni Nginja the entertainer. Wawacho nang'o baba? Kete manaka. Twende kazi. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende idendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Ka nyodo leo to akwede nyuolore. Society ni kende ma ka daktari oseneno. Ah, thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Samuel kod Roslyn Ogege norito nyathi kuom higni 28. Gima ne tek mogik ni an wuoyi makayo. Bang'e to ne giyudo duoko, mak mana ni akwede pod nitie. Anytime mawuotho gi nyathi tiparo ni akwalo nyathi. Tudri kod Ray Polo ka okeloni sigand mich Tich Abich saa 3 mar otieno e Ramogi TV. Kata sim, kata sim, tupo site. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Ok onyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny Luo duto. Wach manadi mamiyo aparo nyabama nyote kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riwri kod jota chenro Lynn Ramogi kod DJ Kolo e thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 5 otieno mana e Ramogi TV. E Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial star 811 star 447 hash to get a Toti Jaber. Wagoyo mos ahinya kuom mano mane ok nyal geng'a. Samoro nunena ka ng'ama ng'ama dhoga ni awuoyo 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 to ok uwinj gima awacho. Mago moko mok nyal geng'. Kata kamano wantiere ka mondo wadhi nyime Nairobi, moro bende nitiere e kaunti no ma Meru. Mana mbaka. Kae okinyi ma kawuono wadarango bende ni lemo mag kaunti ipogo gi e yo machalo nade. Nitiere kweth mag jogo mathoth e od burano ma kaunti kaachiel koda mago mag spika. Iluwo chenro mane mondo mi oyiergi. Wadhi yudo thuolo bende mar twak kod Mheshimiwa Ken Ngondi ma bende en ne en jalup spika e kaunti ma Nairobi, kendo ang' omed konwa ni yiero mare nodhi e yo machalo nade, otiyo kuom thuolo maromo nade, kaeto bende ang' okonwa ni yiero mar spika itimo e yo machalo nade, en ang' otudre kode achiel kachiel e yor mbui mano mar Zoom ka wayudo thuolo mar yude. Okinyi ma kawuono ne ogo mondo obed ka, kata kamano en gi dich kuma moko magole oko mar kaunti ma Nairobi. Kata ka wadhi nyime e studio kinyi ma kawuono, antiere kod josiasa ma bende gin jotelo mosetiyo e kaunti ma Nairobi, ma pod tiyo e kaunti ma Nairobi. Nyaka sani antiere kod mane en jaod burano, wanyalo wacho ni ja MCA mano ma Nairobi West, ma wan gokinyi ma kawuono. Mano Morris Gari ma wantiere go achiel kachiel mwada twak godo e studio marwa mar Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ka koro nyaka sani arwaki ni machiegni Mheshimiwa Gari. Erokamano. E studio mar okinyi ma kawuono ka koro wada nono weche matimore e kaunti ma Nairobi. Ang' imiyowa e thuolo maniyudo mar bedo jaod bura kata MCA ma Nairobi West. Nochalo nade? Bang' yiero mosetim sani, ang' wadhi nyime yo machalo nade? Kamachielo, ang' waringo nyaka mane kar chung' od burano ma Mathare. Kar chung' od bura ma Mathare kanyo nitiere mano ward kata ja MCA ma koro chung' kanyo sani modok e komno gi otiko mar ODM wantiere go kae mano George Ochola. George Ochola machiegni. Erokamano. Ma en thuolo machielo ma iduogo Ramogi TV mondo atwag kae. Thuolo mokalo ne waloso e wi tij MCA en ang'o kendo ne wanono ne wanone e yo makare kane wantiere ka achiel kachiel kane warango mago. Ang'e ni thuolo mamoko bende useyudo mar twak kod Ramogi TV e chenro mopogore opogore to okinyi ma kawuono wada mana rango. Ng'ato penjre kacha ni mondo mi ibed speaker en ang'o ma nyaka bed ni timore? Nyaka bed ni in MCA koso ooyo? E gigi duto warangane achiel kachiel ni tij MCA iye kirango weche mag loso chike mag kaunti kaachiel koda rango kaka gavana tiyo gigo duto mosebedo kacha katimore. Arwako weto okinyi ma kawuono ang' achak mana gi Mheshimiwa Morris Gari. Konwa ne ni nyaka sani kaka isebedo kacha MCA ma Nairobi West kirango od bura gi tich ma MCA osebedo katimo bende gin tich mantiere e pend chike ma thurka mago katiba magwa kata gin magi bende ma MCA onego bed ni timo? Erokamano kuom thuolo ma biro Ramogi TV kawuono. Gi nyinga Morris Gari, asebedo assembly kanyo kuom higa mar 2013. Mano yiera mokwongo. Mano kane telo mag loch gwenge ni koro chako mano 2013. 2013. Koro loch mag county nobiro. Atiyo higano te mochako dogo yiera 2017. Koro higni 10 asebedo ka serve Nairobi County. Ma experience ma kanyo aseng'eyo mang'eny gi weche mag loso chike kanyo matayo od bura ma Nairobi County. To tij MCA en tich matek, ok oyot. Nikech apart from loso chike, wan gi weche mang'eny ma jopiny neno ni wan mwanyalo loso negi. Kendo gidepend kuomwa e yore mang'eny kabisa. Mag tuoche, mag skul, gi yore mang'eny mag dak. Koro wasebedo ka watayo odno maber manyaka nyoro koro ne noloya e higa mar 22 ni. Ma naogo bada piny ma wene joma no okawo kom koro tayo od bura. Mano ne en e welo koso e yiero manitie kar ka? Komno ma Nairobi West okawe gi jaod bura mara mantiere Azimio. E welo mar ODM, nyieno mokawo komno en ja ODM. E thuologo duto higni 10 ka isebedo kar kacha e kaunti ma Nairobi. Mano nyiso ni isebedo kanyo e telo mar gavana mokwongo mano Evans Kidero, ibiro kanyo ibedo gi Mike Sonko, ibiro kanyo ibedo e telo ma koro bende Nairobi telo noba nyaka sirkal maduong' koro ka nitiere lemo moko manochiw kidieny migepe moko manogol e kaunti ma Nairobi kendo nochiwgi e bad migawo kata bad sirkal no mar NMS ma koro ne rango chenro mar Nairobi County. Mano manotene kod Major General Mohamed Badi. Kowuok kanyo Governor Anne Kananu nitiere kar kanyo. Sani koro Sakaja dhi donjo. E thuolo misebedo kacha, en thuolo ma iseyudo lony mopogore opogore kaka telo gi itimo gi nyaka sani. Inyalo wacho ni pogruok e kind telo mag governors miseneno kaka gitiyo gi duond buche kata jogo moyier mag MCA osebedo e yo machalo nade? Pogruok mane miseneno kacha malich nikech ODM nokawe thuolo mokwongo, tielo mar ariyo Jubilee nokawe, mar ariyo ni koro nochalo mar Manywanda, ikia ni nitiere kar kanye. Kata kamano nwang'eno ja Jubilee gigo manotimore kacha nikech gavana manoyier kendo e tielo mar ariyo mabende nokotieko. Mano wacho ni Mike Sonko e gigo duto mosebedo kacha katimore. Pogruok nyalo bedo kanye? Kaitieko mana ang' aduogo ir George Ochola. E tende mokwongo mar higa 2013 ne en telo mar Kidero mane wadonjogo mokwongo. Ma Kidero noloso chike mabeyo mane dhi tayo Nairobi, mane oloso ne bunge. manodhi tiyogo manotiyo maber ne nitiere ratiro kendo ne onge weche mang'eny e bunge ma mokadho ma higa 2013 mwatiyo nyaka 17 to weche moko be nodonjo mag mibadhi matin ma mano to ok kosi e kuonde ma dhano tiye manomakogi mane otergi e od doho. Ne gitiyo maber manotiyo ne nitiere ratiro gi yore maber mag tiyo mopangre maber. To ka pimo telo no gi higa mar 2017 nwadonjo gi Jubilee gi gavana mar Jubilee mane iluongo Mike Sonko. To nwatemo loso chike but ne en ng'at moro ma tiyogo ne bedo matek matin nikech winjo mare bende owinjo kawuono to kiny ochako olokre kendo wach moro machielo. Owinjo mar kawuono kiny ochako olokre wach machielo. Ma koko nobe odonjo e bunge marwa no ma dhano pogruok obete kabisa ma dhano oyware ma gima notim malong'o ne onge. Eka no ker mar Kenya noneno ni koro gini bedo matek nowacho ne ker mondo wathiche oko mondo wayud gavana manyien mwanyalo tiyogo e yo maler. Ma ker nokwawa ni waweye wati atiya kode to ka tijni tame nikech en be noywagre ni cartels ng'eny e town kanyo ma nyalo mone tich maber. Koro konong'ise ni jo mibadhi ng'eny to ker noyie konye mong'ise ni kara walos gino miluongo ni NMS mondo okaw function moko tije moko mondo otim ang'o okonye. Koro nowe gi migepe moko matindo kaka education kod culture mondo ong'i otigo odongo konyalo tayo modongo to koro nodhi e migepe moko noter e NMS. Koro bang'e tero e NMS be nobiro oduogo owacho ni gigo notimre ka ok nong'eyo chal ka gima ne omiye yath moro ochamo mo timo ang'o osign gimokia oketo lwete gimokia. Ma ker be iye nowang' ma otimo ang'o koro ogol thule uru oko. Mano dhano oyware kanyo ma othule oko mokele miyo ma koro iluongo ni Ann Kananu. Ma chik ma kama mar golo Mike Sonko nowuok kuom jatend piny Kenya. Nowuok kuom jatend piny ema nogolo amri koro kaka onyal tiyo to koro wagole. Mano yudo ka untiere e bunge kacha. Koro akeli e twak ka George, ka isebedo e od bura ka, nyalo kona ni isebedo e od bura kacha e thuolo maromo nade to nyaka sani gigo ma iseneno kanyo tiyo kod gavana mopogore opogore ka iseneno telo kata telo mar Kidero, telo mar Mike Sonko nyaka sani telo mar Ann Kananu ma koro telo mochomo sani en telo mar Johnson Sakaja. Odhi bedo nade un kaka MCAs? Erokamano ahinya. Adonjo 2013 to wasebedo koro gi gavana wanya wacho ni ang'wen nikech mokwongo ne en gavana Kidero. Gavana Kidero ne ng'ama nigi mpangilio maber mar tich kendo anyalo wacho ni gavana dwaro ng'ama administrator eka onyalo yudo kaka otiyo, onyalo manage tich kod politics. To kane obiro mar Sonko, mane kama jo Nairobi notime makosa maduong' kuom yiero ng'at ma ma katun ma kia kaka ipango tich. Ing'e ni Nairobi duong'. Kura jomodak e Nairobi gin joma ng'eny. To koyudo ng'ama nigi tugo mang'eny to onge gima onyalo timo. Mano omiyo ineno ka kuonde ma Mheshimiwa Gari owacho, steps go nobiro kaluwore kod ng'ama no oyudi manobedo gavana 2017. Ann Kananu nye nigi mpangilio be maber. Mak mana ni nodonjo gima bet bende ne bet odwa hinge mathis but nyopuonjore kendo nye en ng'ama nyo yudo ka osiep mare gi jood bura kod kata jotich mag county nye ni kare. Gima ang'eyo en ni Sakaja pok waneno tije, koro ka ero donjo sani, koro eka obiro chako pango tije, koro eka wanyalo ibiro goye kogno. Ing'e ni to onyalo koso ok onyal. But chutho chutho, gavana makare ber ing'e ni tij county koro ok odwar siasa ahinya. Odwaro administrator kam ng'ama ong'eyo management. Then iboyudo ka inyalo manage staffs kaka nawacho, tinyalo tiyo tije mopangi, tinyalo ng'eyo ni to MCS gi mane ma kakelo negi to ginyalo konya mondo watim mano. Mago duto kolu to tich dhi bedo e yo makare. E gigi duto ka iwacho ni telo mar kaunti ok dwa jasiasa ahinya, mano tiende nang'o? Nikech gigi duto ma en kom mar siasa, nikech ka ochopo kacha cha nyaka yiere. Nyalo bedo ni mano e gimomiyo josiasa masani thothgi nitie josiasa ma waseneno e pewe mag siasa. Sani ka warango gazet ma kawuono, nitie jogo manochamo muma odiochieng' manyoro. Mheshimiwa Gary, nitiere jogo ma wanyalo wacho ni oyiero jolupgi ma gin administrators kata jogo manyalo bedo kacha jokony maggi manyalo bedo kacha maonge e paw siasa. En gimane matimore? Siasa ka imedo ka gi tich, okonyo county koso oketho county? To county dwaro jotelo machalo nade mabedo e kom mar gavana? Siasa to ber nikech en mo en mo oinua dhano mondo oyud telo ma kae nikech noseketgi e katiba ni nyaka dhano go siasa eka yieri gi jopiny mondo idhi itelnegi, itagi, ilos kodgi chike maber manyalo konyogi. To aneno ka jomoko koseyier to gikawo siasa gichako gikele e tich. Apani siasa onego bed ni orumo chieng' ma koro ikawe muma mitiyo gi muma mitieko. Koro onego bed ni koro idonjo e tich mondo iti ne jopiny. Though ni siasa ema koro nokeli kanyo nikech political parties ma wan go, od buche ma wan go gi ema tero ng'ato kacha to teri through yiero. To yiero ni nyaka ang' iwuo gi jopiny. Ma jopiny yie kodi ni koro in mwadwari nikech iso polo gine policy miuso negi giyie go ni gima nyien ousonwa ni onyalo tayowa maber. Koro gima kelo ga shida ka dhano oseyier kacha en ga interest ma dhano nigo. Nikech nowayieri kaka koro wayieri ni kidhi telnwa. To ikelo ta gin ich duong' mang'eny ma koro idwaro ni iyak gik moko kiin kendi ma koro wiyi owil gi jopiny. Koro kanyo ema siasa ang' odogo donje ma jomoko neno ni ng'ani ok ti maber. Koro koko mar jopiny cha ang' ochako kele siasa iye ka. Mano ema siasa ineno ka siasa ang' ochako donje. To kapo nono jatelo moyier maber kineno counties moko motiyo maber kaka Kivutha Kibwana. Ne jood bura ne gore kode ma ne gibiro ma gibiro piny ma giloso gik moko te mane thagogi. Koro kineno Makueni County kaka nolos maber, osiptende los maber, gimoro amora tiyo maber. Ineno ka notiyo maber kabisa nikech nokawo siasa noketo kando. Mowacho ne joka niya, watiuru. Ma joka be noyie tiyo kode maber. Bende ni thuolo moro amora ma kaunti ma Nairobi ka oseketo siasa tenge to wacho ni koro we watim wechego mag dongruok manya bedo ni rangwa ma koro nie nyimwa ka are higa mane odonj kanyo e od bura mar 2013 nyaka koro sani higa mar 2017 yiero no koro oserumo kendo sani wantie ofis manyien madonjo e thuolo no duto higni maromo 10 ma koro wachomo higa mar 15 ero koro ochako ayanga bang' ka jood bura moyier dhi bedo kanyo kosechamo muma. Bende nitie thuolo moro amora moseket siasa tenge e kaunti ma Nairobi mondo oganda oyud chenro mopogore opogore mag piny owacho ma Nairobi? Higa mar 2013 nwatiyo maber kendo ne onge siasa mang'eny. Ne to ne wayombo mana joka gi ng'at achiel e coalition mar TNA gi URP. Nwayombo gi ng'at achiel to nwatiyo maber kabisa gi Evans Kidero. To kane waduogo higa mar 2017 mane koro Jubilee odonjo, naneno ka ne nitiere siasa mang'eny nikech jogo nodonjo gi tama mang'eny. Nikech gavana manomiwa ok ne ng'at moro ma ojielewa nodwa ang'o ma onego bed notimo. Mano odhi okelo siasa mokelo nyaka e bunge marwa iye kucha. Ma koro division nobedo kanyo ma en lweny ma maonge gima dhano timo malong'o. Ma okelo koko ma speaker marwa obedo impeached. Ok noyie gi ng'ato ang'ata mane oneno ka ne riek matin modwa hinge gi rieko. Ok noyie. Koro ne en gi weche mang'eny kuome kabisa ma onge gima notimre maber e hike no. Ma bende koro gik modok otimre motimre maber ma waneno en ma koro ma NMS odonjo to waloso negi chike ma gidhi tiyogo ema giteme tiyo. At least wanene osiptande koger, oyaw barabara, pi okuny, nikech koro ne nyien manobiro cha ok nodwa siasa, en nowacho ni losnauru chike mondo umiya mondo atigo. Ka NMS nodonjo, higni 2 mokalo go NMS otimo gima ber kabisa. Ma bende jo Nairobi oneno kaka gitiyo maber. Ma de bed kapo ni wanyalo yudo ng'at man gi chuny mar kaka General Badi, mong'e maber ni gimotere kacha en tich, to ratiro mar tich biro bedo abeda maber. Mano ne en ranyisi ni kata jogi mantiere oko mar siasa nyalo timo tich e yo moro makare. Mano kano kel Badi koro jalweny koro kel kacha mondo koro rang gik matimore e kaunti ma Nairobi. Wadonj ane siasa ni koro. Gigi kacha kosebedo ka timore. Gik mage ma oganda nyalo bedo kacha ni rango matimore ka gi kacha ahinya mosebedo kanyo ka thung'o chuny oganda mago ma gin wechegi mag siasa. Riwo siasa kaachiel koda telo. Osebedo yo machalo nade Mheshimiwa George Ochola ka koro iduogo iye ka sani kwan mag jood bura opogore. Kwan mag jo Azimio ni malo e kaunti ma Nairobi. Kwan jo Azimio maromo 44. Kwan mag jo Kenya Kwanza maromo 37 gi jogo moyier kaonge duond buche gin ji 2 e kaunti ma Nairobi. Ma dhi bedo pogruok machalo nade gi od bura mokalo ma kaunti ma Nairobi ahinya ka warangi? Erokamano. Mana kane Mheshimiwa Gari owacho 2013 od bura mar jonasa noyombo jo diere cha ne gin giluonge TNA gi kura achiel. To tich nobedo mayot nikech ing'e ni siasa en ngas midonjogo kucha mondo wadhi watine godo jopiny. But kaka Mheshimiwa Gari owacho, kisetieko siasa ing'e maber ni mae te mtoka mokela. But koro ti ne jopiny nikech sama ibiro cha ing'eyo sama nichung' ing'eyo shida ma jopiny nigo momiyo idwaro ni idhi e od bura cha mondo idhi kel lokruok. E seche ma ji osedonjo ka en gavana to ka obedo gavana manyalo riwo wiyegi duto eka miyo kata budget mare gi gige ma okelo ne bura koni nikech ng'eny gik moko nyaka okel e od bura koni iyudo ka gigego nyalo kadho. Gavana Kidero nong'eyo manage jo party manobirogo to kod jo party machielo. Makelo niyudo ka jo party machielo nohere molo moketo bute machiegni kode molo kata kaka ne wan mawuok e party manobiro godo. E seche mwadhi e numbers king'iyo masani ni donge ka wan 44 tayari gin 44 joka 37 ma ji noduong'. To duto en mana gima nawacho achiel ni ikawo kindi bedo maber gi jogi. Ing'e ni seche ma wang' ji oketo siasa ahinya nyaka e tich. In jaod bura kidok e ward mirito idhi wacho ne jok ang'o? Idhi wacho negi ni gavana cha motama koso gavana cha japati moro emomiyo ok atiyo. In ma joka biro kweli makosa nikech nidhi ni mondo iti. Gima teri kacha maduong' kisedonjo kacha koro we ng'iyo wach party. Ng'e ni to wanyalo tiyo nang'o. To bende gik manang'iso jopiny be adhi chopogi. King'iyo mano to jopiny biro bedo mamor kendo gik manipango idhi timo. To kok ing'iyo mano, iwinjo ka jiwacho ga ni asedonjo. Adhi bedo jatelo mar joma nyo yiera gi joma ok oyiera. Nyiso ni tich ok idhi wacho ni gima timoni en mar joma nyo ogona ombulu. Joma nyo ok ogochona koro kanya ok dhi konyore e gini. Gini dhi riwo jogi te. To mana ka in ng'at ma ong'eyo kaka ipango gigi. To kidhi gi koko ni chopo e bunge kucha, idwa ga go koko okinyi nyaka odhiambo. Ikia luwo projects magi. Ikia kech gavana be nyaka idhi ire. Sama iloso budget ing'e ni iloso kocha. Iloso executive kocha. Nyaka ilu kocha e departments mag mopogore opogore. Idwaro barabara, idhi e roads, idwaro osiptal, idhi e health committee. Mi make sure ni gigi midwaro gi bo osonigi. Kosesonigi, gavana ni be nyaka samoro ilime kata ok en mar party ni. Ing'ise ni kara rach sana osiptal onge. Osiptal ni kimiya to dhi konyo joka. Nikech ok obi wuotho te one. In e wang' jopiny manie kindgi kod gavana ni. Koro sama ing'iso gavana kama, to make sure ni push ma giri ni o end up ni odong' e gimiluongo ni county integrated development plan. To kosedong' ka, koro eka obiro biro e budget e bunge koni. Koro eka jopiny, jo komiti mar budget chako betie ma ng'e ni to pesa moket ka gin pesa, pesa no nitie to odhi tiyo nikech joka ting'e ni loso sa budget koni koro eka ichako kagua pesa mano miwa mar budget ni entie to wadhi time nang'o to pesa ni dhi romi koso waduoke piny ibi kwa machielo e e financial year machielo. Koro iyudo ka sechego koni endi kendo en lobbying. Koro ka gigi okadho, ibiro ka in gi mor kata kidok e wodi nitie gima itimo. To ka nibiro abira gi koko, ni in idwa go koko isiko mane gavana ni midwa lawrigo, mano koro nok okeli. Oganda ng'eyo kendo da penjo ni e kindegi duto en ang'o matimore ahinya kirango siasa mantiere e kaunti. Iwacho ni kinde mage monego bed ni iwacho ni siasa orumo kendo oganda nyaka koro yud gigo ma gidwaro. Iwacho kanyo ni kidonjo e apisi isechamo muma, ichako kacho ni githegri kod siasa. Siasa ne dwaro mondo mi ochak Ichamo muma. Ariyo, luor mari makende to pod imiyo party mokeli. Dwach party pod ibro timo. Nitiere dwe ka dwe gimoro migolo mar party manyiso ni ja party. Macha nyaka itim atima. Lakini koro ng'e ni to jopiny okela nabi atim ang'o. Koro tine jopiny. Ng'i problems, ng'i gik mani manifesto mari, ng'i gik mani promise jopiny, mage ma koro iluw kacha cha. Kiseluwo mago, tibiro yudo ka itimo gigi. To kiketo siasa ni, ni in ichamo muma, to pod igo mana siasa. Mano omiyo wanyiso kata jopiny. Tok go ombulu, siasa orumo. Jopiny koro oduogo ong'e ni tang'o ma gidwaro. Kata ng'at mane dwaro mana mondo ochak otim ohala. Koro man jatende, jatelo. Isedonjo, an koro adwa timo ohala. Nikech mano emomiyo dhier biro ka. Kiketo jopiny ni japiny osegoni ombulu, to ogo ombulu in kiny, pod i maintain mana siasa i ward. Mano jopiny eminego gi kech. To kapo ni tok go ombulu no, tinyiso jopiny ni koro adhi tich. Useyiera koro wadhi atino. Mano ikelo dongruok e yo mowinjore kabisa. Koro tok chamo muma en tich. Party ni timiyo luor kendo gik ma gidwaro pod itimo. Ma kata ka nitie function mar party tidhi. To kine ka function go biro bedo kuom seche moko manok. Odiochieng' achiel, tibiro ni odiochieng' achiel ne utimo functions kuom seche moko ang'wen. After that, aya dog e tich. Ng'i gik ma ning'iso jopiny gi kaka inyalo kelogi. Imulo kumoro ma koro ne ni wagede ahinya dakika matin. Warangane duond bura moteri e od burano ma kaunti mano kata kaka MCA en gi chike monego bed ni timo, en gi dwaro mare modwa ni otim e kaunti ma Nairobi kata e kaunti moro amora ma MCA maneno okinyi ma kawuono onego bed ni bede. Iwacho ni ka intiere kindego mari mar tich ka intiere e kaunti kacha duond bura ni iweye kanye nikech kinde mathoth kaka nitiere kacha bi kuomi Mheshimiwa Gare mondo ikonwa kinde ma koro iluongou mondo ubed gi aput moro gi jatendu mar duond bura kendo ukonu ni mae gik modwa ni ukadh e kaunti ma Nairobi kinde mage ma koro iketo siasa mar duond bura cha bathe tiduogo irango gima oganda manoyieri dwaro nikech samoro nyalo bedo ni gima gidwaro opogore ahinya gi gino ma idhiro kacha kod duond bura manoteri e od bura kacha ere kaka iketo gi tenge miwach ni an koro kama nitie ka ada mana rango tich manotera kacha duond bura mano mane oyiera abo winjogi to gima gikona bende en adier ni nyaka itim mana kendo iluwgi mana kaka wachgi Chike mag duond bura moteri e od bura mar kaunti nyaka iluw. To nitiere seche moko ma gin gi interest gi gima gidwa ni mondo okadh e od bura. Ma mano nyaka koro ubi mubed kamoro achiel. Mowach ni duond buchwa ma ODM omiyowa chik ni mondo wadhi wakadh negi e od bura mondo mi ota kaunti ma Nairobi. Kata mondo mi jo oganda mar ODM oyud konyruok. Mano iduogo e wach bura, e wach e party. To duond bura be koluongou mano momiyi otiko, ok onyisi ni idhi go siasa. En omiyi chike magi ma gin go iye kacha. Manifesto mare mano omiyi donjo kacha miyie go mibedo life member margi. Koro mano nyaka itim ang'o? Nyaka iluw. Nikech onyalo dwaro ni gidwaro kata mana policy moro mondo gilosi mondo okony oganda Nairobi. To policy no gin ema gikele to gin koselose mokele to biro neno ka gima kaka gima ODM emotimo ang'o emokelo gino to jogi otimo ang'o okadhe ma giriwo wigi kamoro achiel ma gitimo ang'o mobedo chik matayo gimoro e Nairobi ma gidwaro. To wach siasa ma koro dowach ni wuo siasa, siasa mang'eny ma mar goruok mar larruok ma isetieko siasa to pod jomoko ywayi chien. gi wach siasa matindo. Kata kama intiere kanyo ka ng'adi, mana kama iwacho kanyo ni weche mokel, paro mag loko chike mopogore opogore, to duond bura mar ODM duto ema ogoyo ombulu. Kweth machielo mar Kenya Kwanza kuom ranyisi e od bura ma koro gidhie sani, ok oyudo thuolo mar goyo ombulu. Kata giwacho ni gikwede, to gitin, kwan gi ok thoth ka meku ka untiere e od burano ma kaunti. Ok dhi ne ni siasa osechako donjo ka. Koro kata ka jok mamoko ka ochako nyiewo jo ODM mondo odonj korgi, kata nyiewo jo independent ma koro donjo ka, odhi timore e yo machalo nade? Irango kacha ni udwa timo gima konyo oganda, to koro siasa donjo ka nikech untiere kweth siasa mopogore opogore. Ere kaka mano ne utimo e od bura mokalo? Kaeto ang' ukonwa bende kod Mheshimiwa George Ochola ni koro ka gidonjo kacha, gidhi range e yo machalo nade manyien? Lokruok mane ma gidhi kelo ka girango chike ma kamagi miloso e od burano ma kaunti? Manifesto mag chama ka chama opogore, to emomiyo idwaga ni chama dwaroga ni obed gi joge mang'eny ma kapo ni odwaro timo gimoro to oyudo thuolo mayot mar timo ang'o, mar loso chikne, mondo chikne no odhi neno ka chikne no ema ber manyalo konyo oganda mohingo chik duond bura moro mantiere no. Koro gimomiyo ang' nigi siasa ang' odonje kae matin, maybe wacho ni koro kaka sani joma nitiere waingo gi to wadwa kelo policy moro mar duond bura mar Azimio, dwa kelo chik moro mondo loki, to chikno gineno ka bro konyo oganda ma Nairobi. Koro kanyo to ang' notime gimiluongo ni lobbying mar jowa gi jo Azimio, nikech wan gi duond buche matindo tindo iye ka, mondo gino okadhe. Kosekadhe, nikech jogi maybe ok gine berne to wan waneno berne, koro an wakadhe mondi. Kosekadhe, ko nyiso jogi ni ber gini en ma kama kama kama, nikech seche moko jogi ok adwar ma gin gidwaro, wan wadwaro ma. Koro kanyo siasa to an odonje matin, ma kata mana duond bura nyalo luongou maketu aput moro matin manyiso ni wadwa ni mondo gino otim ang'o, gino mondo okadhi. Koro bang' mano to ka siasa mar gino osekadhi to ang' obedo policy, siasa mar yang' orum kanyo, unless ni koro nitiere kendo joko biro gi wach moro mar timo ang'o, mar kelo chik moro kendo mar duodo moro ni kendo ang' odonje kendo. But kosekadho mobedo chik, taneno ka onge siasa ma ang' odonjo kanyo, dhano bunge biro dhi adhiya kendo maber. Mano e gima nyalo konyo oganda, kendo kata ka irango ni siasa kata bedi tirange e yo ma opogore. Gigo manotimore od bura mokalo, mano mar kaunti, Mheshimiwa George, gigo madhi nyime kendo madhi timore e od bura manyien, gik mage madier ni oloki kendo kaka ujo od bura mosebedo kacha, nitie jogo manyien ma riwre kodu e od bura maru ma kaunti ma Nairobi, gibiro gi paro mopogore, gibiro gi gigo mopogore opogore ma de giher ni gitim e kindegi ka gintiere kacha kaka jood burano ma kaunti kaka MCA. Lokruok mar paro machalo nade ma nyaka gibedgo ka gidonjo kendo gidhi rango gigi machiegni ahinya gi ngima dhano? Lokruok mantie ok duong' ahinya. Mokwongo en ni gavana ma jo kaunti yudo obed gavana ma obiro ni mondo oti. Kobiro ni mondo oti, tibiro yudo ka onyalo timo maber moloyo nyawadgi ma okawo kare. Then kwaduogo kuom jood bura, koko kod nikech ing'e ni joma ng'eny obiro kok ong'eyo ni to od cha ang'o manitie. Joma ng'eny obiro kawe ni ji chung' ni ji chung'. Ok ong'eyo ni to yuto mara ei od cha en ang'o. Ang'o madhi yudo kacha. Koro kosechopo ma ang' oyudo ka yuto no opogore kendo ok en gima nyoparo. To koro iyudo ko kete ladhruok. Ladhruok en e yo mar ni odich ka executive kocha mar luwo gik mamoko ma ok kel ne jo ward ne dongruok. Magi gik ma ka ng'ama obiro e od bura ong'eyo ni nabiro tich. To matin mayudo cha ema warom godo. Matis cha ma warom go, tati ne jopiny. Mano tich biro bedo maber. Then governors mobiro, ng'ama obiro obi kong'eyo ni adwa riwo wi jood bura gi. Mondo mi agenda margi gi maga wariw kamoro achiel. To wang'e ni wanyalo tiyo nang'o. E yor party, ing'e ni kata school wan gi prefect or monitor. Kata mana e assembly, od bura ka, wan gi jotelo. Ma jotelo ariyo gi, ing'e ni kendo ka jaod bura be dhi marach to giripoti e party. Giripoti nyaka ne party leader. Kanyo wan ga gi ng'ato ni majority leader, wan gi ng'ato ni whip. Emomiyo ka seche ma bende gimoro dhi marach to gin ma giriwo. Koro gin bende gin ga wang' party kabisa. Nikech party ka party nigi gima gidwaro ni dhi kudonjo sama ne gikawo county gikawo county ka gidwaro ni wadhi timo ma. Anyalo mor ahinya nikech jatend party marwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ne ofuatiliaga ni tang'o ma ng'ato timo e ward ne. Ma kiyudo ka in gi tugo mang'eny to ibiro po kibedo summoned iluongi. To koluongi ndiyo en ok idhi yude. But e party kucha be wan gi jotelo. Ing'isi ni yo ma kama kama idhigo to ok ber. Wadwa ni tich obed kama. Eka iyudo kitimo gik ma party be dwaro. Koro en ena chuny kod wich gi paro ema ka ji obiro go mopogore to tich dhi bedo abeda maber. Gima duong' ahinya manyalo lokore malich to onge. Mago e weche mantiere e counties mopogore opogore nyakwar Ramogi Jwang' kendo ka okinyi ma kawuono ne wasiko ni wadhi bedo kod welo mopogore opogore okinyi ma kawuono ka sani wantie ka kod Mheshimiwa Maurice Gari mano MCA machon mano county ma Nairobi ka mano Nairobi West mantiere buore Nairobi kaachiel kod Mheshimiwa George Ochola ma wan go kae mano MCA moyier e county ma Nairobi kar chung' wanyawacho ni mano ward no ma hospital ward mantiere mana kar chung' burano ma Huruma ma Mathare. Ang' watem rango ni gik mage ma osebedo kanyo katimore. Ka waduogo bang' yueyo modakawo sani, waduogo mondo warangane ni e county telogi tipogogi e yo machalo nade. Ng'wech mar bedo speaker e county ma Nairobi chalo nade? Bende ochal gi ng'wech mag jogo mada bedo speaker e county ma Kisumu? Gik mage ma irango? Pek mar siasa kata od bura duond bura man gi kweth mamalo chalo nade e yiero mar speaker? Koso kichopo kacha bende ochuno ni nyaka speaker no bed MCA man kacha koso igole ga oko? Ang' ukonwa mathoth mana ka wasetieko kar kae ikete mana ka ka waduogo pod wadhi nyime. Ma en chenro mar mbaka oromo wagoyo mbaka iornwa ote mari bende ka waduogo wamedo somogi live e Facebook kacha wantiere kacha kod ote meku ka waduogo wayudo thuolo mar rangogi. Elisha Oraro ang' donjo ka bende saa 4 ka entiere e county ma Kisumu mano speaker machon e county ma Kisumu. Ang' okonwa bende ni nyaka sani yiero ma Kisumu dhiga e yo machalo nade. Kik idhi mabor ka waduogo pod wantiere Ramogi TV ikete mana ka. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny ma bende idendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Gi ng'wono mar Nyasaye ma nyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduokone erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi dwoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Ka nyodo lewo to akwede nyuolore. To site ni kende ma ka daktari oseneno, thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Samuel kod Roslyn Ogege norito nyathi kuom higni 28. Gima ne tek mogik ni an wuoyi makayo. Bang'e to ne giyudo duoko, mak mana ni akwede pod nitie. Anytime mawuotho gi nyathi tiparo ni akwalo nyathi. Tudri kod Ray Polo ka okeloni sigand mich tich abich saa 3 mar otieno e Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's number one app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Shabiki Jackpot mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,093,270 shillings. Shabiki Jackpot mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. Wewe mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. We akangu sangwi. Kalo unanjifanya ati unjui ni usuali kalo. Kalo andi simpende izula ama maumbile ama waleba. Ni vile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Koro Jwang' ne wasimu ni en mana yweyo madundo ka wasekawe to duogo mana ka wadhi mana nyime. Warango telo mag od bura mag county mopogore opogore okinyi ma kawuono ka bende wadwa nono ni lemo mopogore opogore nyaka sani itimo gi e yo machalo nade. Kapok ochako chenro sani warangane ni ote chalo nade kae. Wan gi ote mopogore opogore. SMS line marwa nowacho ni en 2 3 6 0 0. Ote miseketo kanyo wadakaw thuolo bende wayud thuolo mar somogi kaka wamedo mana yudogi mana e Ramogi TV ka. Samuel Oyugi mar Oyugis owacho ni county government modonjo manyien ere kaka gidil gi gope mag counties. Mano ema wacho mag pending bills ka. Ka waduogo wachaki mano kato warangane lemo mar speaker ni yiero yo machalo nade. Jomamoko mantiere kar ka wadarangane ni ote meku gin mage. Facebook kacha wacho ni wantiere live. Rolex Odhiambo wacho kanyo ni amor kod twak rwaknwa Linkas Odhiambo kaachiel kod Regan Odhiambo. Giwacho kanyo ni jood buche owacho ni oganda oyiero mondo okel dongruoge mopogore opogore kik gikuod wi jopiny. Erokamano ahinya kuom ote mari. Odongo wuod Asembo Jangoma aneno makare aler. Sembo Got Bondo kae yudo yo makare. Jazz Pesh wacho ni mano nyar gi meja kani sori Ramogi Mitadua. Erokamano ahinya. George Godwin Ekea wacho ni oyudo yo makare kata kodoko ni Ramogi, owacho ni Ramogi TV dholuo more mane ok owinji. Med kete mana ka pod wantiere kar ka ka warango gi kendo wan ka mondo mi wakoni weche mopogore opogore kaka gisebedo ka gitimore. Mheshimiwa Gare, konwa ne nyaka sani weche ma openj kae gachiel kuom joneno mag Ramogi TV Samuel Oyugi. Samuel Oyugi ne oro ote mang'eny ahinya kowacho kanyo ni ere kaka MCA madonjo kata county government madonjo kacha ere kaka gidhi tiyo mar tieko gope ma county osebedo go kacha e thuolo mokalo. Gope ma county bedo ga mang'eny nikech tije ma county tiyo to luwore gi lewo mag pesa koa e treasury gi control of budget. Koro seche moko iyudo ka pending bills obedo mang'eny to sirikal madonjo kadwa tieko pending bills to gimonego okuong gitim ma aneno ni nyalo konyo sirikal, gilos pending bills committee mondo ging'i gope te magin go romo nadi. Ka bang'e to gi ong'e ni revenue streams magi makelo pesa en mane gi mane. Nikech ka onge good revenue collection maber, be ineno ka pending bills bedo duoko bedo mang'eny. Kendo requisition mag counties moko be nyicha dwa lewo ahinya kotim ka control of budget. To ineno ka gilewo nikech nitie kalatese moko ma iwacho ni ok ne giketo, koro iduoko iyudo ka chulo gopego lewo. Kendo ywaruok mar tich ma ng'ato okawo tich to tiyo kwa muda mang'eny kapok otieko to duogo financial year moro dogo okadho kapok o request pesa mare kendo pedo kelo kelo pending bill bedo mang'eny. Koro ka sirikal modonjo nyalo loso pending bill committee mar executive mondo ging'i go ni to pending bills gi gin go pesa di mantiere ma idayo gi jogo manotimo supply gi jogo manotimo ang'o mano timo development. Mondo kamano to gi incorporate MCS mo e coalition mopogore go e burano. To ka giseng'iyo to gitere bunge to bunge olose ong'e budget ka ginyalo loso supplementary budget ma kaka ginyalo timo ang'o, kaka ginyalo konyo chulo pending bills gi. Ka gitimo mano to ging'iyo revenue streams ma giloro maber. Kaka nyoro koro nye onge revenue streams nye tin. King'iyo revenue stream manye kanye Sonko kawo loch gi kaka Kidero ne nitie loch, ne revenue streams ne tin kabisa kech koro ka choko osuru nobedo matek kech NMS nobiro koro joma choko osuru kodgi gi jo ohala matindo tindo gi menye onge maber. Koro mano ka gibiro ma gigeng'o maber to gineno ka collection margi ber to ging'iyo ni collection marwa ni ber to pending bills waseyudo wan go kama to gitere supplementary budget ong'iye to ong'iye ginyalo chule, gibiro yudo thuolo maber mar chule mapiyo. Gigo mantiere kar kanyo, itieko thuolo mari mar bedo MCA mar Nairobi West. Nitiere budget moro amora ma iweyo jogo mapok ochul, jogo ma suppliers kaachiel gi jogo manitiere orak mopogore opogore mane kelo mwandu ahinya bende ka en county ma Nairobi, mano Nairobi West kacha nitie chenro mane itimo ka gi kacha. Ka dipo ni wegi, be nitie chenro mar ng'ama okawo kari ni biro chulogi kaka ne igeno ni ibiro tieko gi jok makamagi mantiere e county, nikech ka giwuok e county gibiro mana kuomi. Mano wacho ni ward mari mano ma Nairobi West ka nitiere kar kanyo ma koro iwuok e apisi, nitie gope miweyo tibo chulgi e yo machalo nade? Kaka MCA jata bura matindo kaka MCA wan kuonde mwadonje e wach pesa onge. Onge agulu moro amora momiwa mar pesa. Koro gowi moro amora mantie ma ng'ama otiyo e county kata e ward mara en obiro mana dhi e county government mantiere e executive offices mag jo accountant gi finance mar mondo mi odhi obandh gope. Nikech dine wabedo gi kaka CDF ma ward fund ma bill mana an ma initiate bill mar ward fund ma sani jo MCS tiyo Kenya mangima. Ne dine otiyo maber kaka ne wadwaro ma de ok ogeng'e gi yore mang'eny gi control of budget, dine jogo biro e offices wa ma piny kocha ka mondo gibandh gopegi. To koro no kawe molos ne office executive executive ma koro gimoro amora ma ng'ato tiyo en obandho pesa ne no e county government department ma finance ema biro timo ang'o, ema biro chule. Koro wan kaka MCS wan thuolo, lwetwa ni thuolo, onge ng'ama bandhowa gimoro amora. Onge kuma ibandhowa. Mago kama chielo ka ipenjo ni kata ka gin ward fund gi gin gigo mabiro iri kacha kaka itiyo kodgi e yo mopogore opogore. Ibo konwa ni bende lewo kata wito oko wach mar CDF mano hinyo MCA madhi donjo sani e yo machalo nade. Kata kamano we warange wechego mag pending bills ka koro donjo un e jogo man gi gopegi. Iwacho ni e sirkal mar county ka chung' nyaka jogi maloso chike ko gichop malo kachiere executive mondo mi ochulgi. Un gi ting' mane kaka jood bura ka untiere e assembly kacha? Erokamano ahinya. Mana kaka Mheshimiwa Gare owacho ni jood bura mar county onge kama gichiegni godo kod weche mag pesa. Anyalo wacho ni 2013 nabedo jalup mar jakom mar budget and finance. To gima nitie ni budget mag jok manotiyo to pok ochul iketega. Sama iloso budget ok wegiga oko, iketega nikech pesa no kokete kacha ting'iyo ni to pesgi wadhi yudo gi nade kaka ne mheshimiwa wacho. Then koro eka ibiro yudo kaka ichulo joka ka bende. Koro gima nitie ibiro kuong ing'iyo nikech ing'e ni ok inyal chulo gope to midwa timogo maendeleo to onge. Koro ikuongo iketoga weche maendeleo mbele. Koro bang' keto weche maendeleo mbele tichako iloso wach gope mane nitie ka be iketo ei budget no. Koro ichako gi maendeleo then gope be ibiro chul. Aparo ni 2017 ne nitie kamati moro mane ng'iyo weche mag pending bills ma bende nokaw kata MCS moko boket e iye kanyo mondo okony chungo to kod ng'iyo ni to gigi ibiro tim nade. Mana kaka ne mheshimiwa be ochako wacho ni en mana od pesa jo finance department lewo margi mar kwayo pesa from control of budget ema kelo lewo mang'eny kata mag chudo nikech ing'e ni gimoro be ka financial year oseng'ade oko to koro oduogo kaka pending bill. To chutho gima ang'eyo ni timore ni onge pending bill mok chulga. Itemoga gi yore te. Bang' ka gisechako developments titemoga mondo ochul pending bills. Gima duong' ahinya ma counties onego ng'i en yore mar kaka gidhi choko osuru. Kaka idhi yud pesa manyalo miyo county tim tijege mamoko nyaka pending bill. Sana ang'eyo maber ni nitie gimoro kama pesa biro ga maber sana e weche mag kuonde parking, planning gi gik mamoko. Sana ang'eyo ni joma ng'eny tinde we geche e dhoudi nikech kaluwore gi chudo mag parking go eko. Kwayo mara ne en mana ni ka parking fee inyalo duok piny mondo mi ji ochak golo gechegi e dhoudi to biro godo e town to chungo town. Ibiro yudo ka revenue choko mar pesa mar parking biro idho malo. To sama oidho malo to ibiro yudo ka pesa no biro konyowa e timo maendeleo kod chulo gope mane wan godo. Koro mano e gima dakwayo ni gik moko ing'e nitie gik moko moketnegi usuru gi odhi malo. Kinyalo duok piny to choko biro bedo choko pesa biro biro mang'eny then tich mamoko be wanyalo yudo kaka koro watimo. Waringo mano mapiyo bende koro wadonjo e pogo lemo, mano lemono mar speaker, mano jatend kweth mathoth bende e od bura kacha, mano mar county. Itime e yo machalo nade? Warang kanyo ka wantiere gi thuolo mar speaker, manyaka sani kwa wacho ni jal man kacha bende ochuno nyaka obed jaod bura moyier kose en ng'ama igolo oko. Kaeto duond buche nigi ting' mane mar yiero speaker mano mantiere e od bura kanyo. Itime e yo machalo nade? Achako kodi Mheshimiwa Gere. E yor speaker, jalno madwa bedo speaker ok ochuno nyaka obed jabura. Onyalo bedo ng'ama oa oko, onyalo bedo MCA. To ka en MCA madwaro bedo speaker, nyaka o resign eko chung' bedo speaker. Matin odhi we kombe eko duogo chung'. To jal ma oko to biro mana bedo qualifications magi en mana bora ni in gi katas mana od gine class 12. Ma mano jomoko luongo form 4. Gi good conduct mar police. Then ichulo gine indiko barua mar application titero e bunge. Koro ilarega kech speaker ema ta duond od bura ma county kata ma bunge maduong'. To gimomiyo ilare en ni party niga gi interest mare e duond od bura. Gin mage ma koro chuno achuna ni nyaka gidhir bende lemo mar speaker? Mokwongo mondo gige party odhi maber e duond od bura, party nyaka gore matek kabisa mayud speaker. Nikech gige ma gibiro kelo e duond od bura go mondo okadhnegi nyaka giyud nyieno maber ma biro bedo ni en pro party ma dwa gone kura mondo joge dwa gone kura mondo obed speaker. Kanyalo kelo nigi mana achiel ni mana kaka nawacho ni wadwaro loso bura moro, gin chik moro madwa konyo jo Nairobi, to party moro ni ok dwa, nikech party gi party ing'e ni ji gore ga. Nikech odwa ni mondo party moro dwaro thir party moro ni mondo party moro ni to ang'o kik dongre. Koro kaka duond party mar Azimio ne Nyasaye okonyogi ma koro giyudo namba maber manyalo konyogi ta duond od bura ma Nairobi. Koro gidhi yudo ka giyiero speaker ma margi, tich dhi bedo mayot ne duond od burano. Ma kata kapo ni gavana kelo policy marach, to speaker cha ne margi. Tidhi yudo ka nitie kuonde moko ma koro an giyware ma speaker ni ma koro kony gik ma gidwa kelo maricho richo gi. Koro mano nyaka ang' gikel gimany ng'at manyalo konyogi to party nyaka gore matek mang'e ni ng'atgi ema odonjo kanyo mondo gin be ka gin kocha to gibedo comfortable ni giro moro amora ma gidwa kalo to biro kadho e yo maler. Mano emomiyo ineno ka igoruok ne e okang'no. Speaker nyalo bedo kacha mana kaka jal matayo chenro. Jogi maloso chike to gin jood bura. En ang'o momiyo podi lemo mar speaker ni nyalo bedo kacha kimiye mbi ni jal ma untiere kacha nikech iwacho ni en jal moro mok onego bed ni nindo nyakunchiel. En ang'o momiyo duond buche duto dhiro mana ni warang ni ng'atwa ema nitiere kar kacha. Bedo kode kacha odhi konyou nade to ok onego bed ni onindo nyakunchiel. Kiduogo e siasa marwa mar Afrika, pod wa believe ni ng'atwa nyaka bed kamoro mondo gikwa odhi maber. To kwabiro chopo e okang' moro ma policies ma ng'ato ang'ata nyalo loso policies ma dhano te yiego, to wabiro bedo ni wago hatua moro maber. To gi sani kaka siasa marwa ma Afrika pod ochung', nyaka ang' ne wamanya manya nyien mabo bedo kacha manyalo loso gikwa mwadwaro. Lokruok ni biro a kanye? Mano be penjo mabo penjo kata George Mheshimiwa. Nikech kwa wacho kanyo ni lokruok mag siasa mag Afrika ochako mana piny koni koidho malo. Ok dochak malo kacha koridore piny. Ka piny koni kom mar MCA kae ma pod jotelo ok deyud jal moko nindo nyakonchiel ka konyo e yoregi mag loso chike. Chieng' mane mabiro yudo thuolo mar dongre kendo wachope kuonde mawacho kata ma pinje maoko kama jotelo ni kacha kendo gichung' e gigo ma giyie kendo ma gigeno. Aparo ni kuonde kuma noae chien kuma noae ma pod ne watindo pok wang'eyo gima siasa en. Ne wan gi one party state mo jo jo joma jogo mane kanyo kachiel kuom kod gi Right Honorable Prime Minister Raila Odinga nogore mokelo multi party. Tapani kaka wadhi mos mos kaka waidho no biro bedo koro ma policies ng'ama odonjo kacha ng'iyo policies ma idwa loso makonyo jopiny. Ka idwa duoki chien kane iloso kata mana tax bill mane mar mafuta gi gik moko mane iloso e bunge maduong', nineno ka ywaruok nobetie. Mane ochuno ker owuoyo gi jatendwa mondo giyie gitim ang'o chikno okadhi. Koro king'iyo mano kech ne en chik madhi konyo economy ma Kenya. To joka neno ni wadwa thiro wadago jogi mondo gini kik kadhi. Koro en gimoro ma pod wan Afrika ka loso ng'ato dwa loso gimoro tineno ka jo siasa ma bathe koni wacho ni hapana waduoduru jogi gino kik dhi through ineno mondo waginene wago wigi gi kiting' wigi malo. Koro mano mineno siasa ma sani pod wachope pod wan kamoro ma wan nyaka ibed kata mana moro kata kitimo gimoro moko onego bed ni timore. Onego bed ni ka ng'at mang'iyo gimoro ni kacha to onego bed ni otimo ratiro motere. Ok onego bed ni ong'iyo ni ka atim ma ka adwa favor ng'ani bathe koni. Koro mano emomiyo ineno ka siasa wa ma Afrika pod watemo mondo okang' mwadhiye to pok wachope, wabiro chope. To gi sani to nyaka pod wang'i kaka joka bende inyalo ta to nyalo tayo od bura. E kwan ma kamago bende wadarango kanyo ni otimore e yo machalo nade. Akel e twak Mheshimiwa George Ochola. Nyaka sani ka komno mar speaker irange kendo duond buche duto dwaro ni mondo giyud lemo no. Mano irango nyaka sani e od bura mamalo gino mantiere kacha mirango ni Azimio ema dhi yude koso Kenya Kwanza. Kirango Nairobi ka jok mage madhi bedo gi thuolo mamalo mar rango ni gin bende giyudo lemo ma kamano. To en ang'o momiyo komni mar speaker ing'iye ahinya ka irango lemo go duto mantiere e od bura ma assembly ni mar county? Kom mar speaker en kom man gi teko mang'eny kabisa. Mokwongo, tok yiero mane otimni, jogo madhi yudo speaker mar Nairobi en Azimio ema dhi yudo speaker mar Nairobi. Ang'eyo ni temo to gibiro temo kabisa jo party machielo ka mondo okele ndhogruok matin e yor kata nyiewo jood bura mondo giyud thuolono. But kaluwore gi ikruok mag jo Azimio kata gi jood bura jo Azimio mabiro chamo ko biro yudo thuolo mar kawo kom mar spika ma Nairobi. Mana ka Mheshimiwa Gare owacho, komni nyaka ng'iye matut nikech kiparo maber, mokwongo wachako e weche mag ing'e ni idhi yier ofis. Koro kidwa ng'e pek mar komni, idhi yier ofis mag idhi yier waziris, ibiro yier chief officers, jogi te ing'e ni kadhe vetting. Vetting itimo e od bura. Ka jaod bura oyudo ni ng'at ma okelnegi ni ng'ani pod ok nyal romo chung'nwa bedo waziri mar thieth kata bedo waziri mar barabara, ing'e ni gigoye kalam kendo ichako imanyo moro. To seche mitimo kama, ibiro ka party mokelo gavana sani list oseloso mosedhiro ne gavana cha ni magi e joma odwa ni mondo iket kacha. Kech kanyo iyudo ka ing'iyo ng'ama nyolwar, idwa ni mondo oyud yo ma en bende ichako isoyego kamoro mondo nikech ing'e ni jasiasa ok witi. Jasiasa tije tek kabisa, kiwite to ochalo guok mane ichiemo to en tidwa noriti to ok imiye. Koro inyalo po ka in owuon kendo emochako kayi. Koro iyudo kama isoye mondo mi kik oring odhi kuma chielo nikech onyalo dhi kuma chielo koyudo ka dwache itimo to koro kendo kochamo moke to nyi un kode gi geno mang'eny sana koma chielo. Koro seche miyiero ka ng'ama biro tayo gigi te bang' ka committees osetimo gigi ing'e ni en speaker. To sama speaker taye ni kokele e od bura to ineno ka kiwacho ni jomoyie wacho yes to jomotamore wacho ne. Koro yes sama iwacho yes cha to ka poni ne en ng'ama ne en chuny party cha to samoro jomodagi ema saudi gi ne ng'eny to ing'e ni speaker bukra buka ni yes have it to yes ne sauti gi ni piny. Koro speaker ema kelo ga thek e gik mang'eny kaka kuonde mag tijego. Then mar ariyo inyalo neno kata kaka nyocha itimo BBI. Dong' nokele county mondo okadhe nikech chik wacho ni counties gi onego bed ni okadhe, counties marom kama onego bed ni okadho BBI koro kodhi e od bura mamalo cha. Koro para ni BBI no wawach ni en nyathi mar Azimio to jo Kenya Kwanza manoyudo speaker. Ing'e ni gidhi timo dwachgi. Odhi make sure ni mokwongo kech speaker ni be lobby ga. Inyalo ti kode gi party leader ma kocha ni bill mar BBI no kik kadh assembly no. To en owuon iluonge to ong'iyo nikech divide and rule nyaka bed ga mondo iti maber. Nyaka imany joma iketo kori ma tho kodi to jomoko iwe koni. Mondo mi kata in bende ng'ikruok mari mar ni ji onge kod imani kodi kik timre. Nikech ing'e ni ma en ofis mar siasa inyalo po kowiti oko anytime speaker kata governor. Koro iyudo ka nyaka itim nyaka ipog josiasa gi mamoko idhi adhiya kori make sure ni namba maber i control. Koro kane obiro kamano to wawach ni speaker ne mar jo Kenya Kwanza to ing'e ni seche ma wawacho ni jo yes ogo mang'eny to jo nel tin. Ing'e ni oduoko aduoka nikech sama owacho mare cha to osedhi answer to owacho ni no have it. Ing'e ni osegowa piny. Koro nyiso ni dwachwa manyien wadwaro ka jo Azimio othirore olwar ikawe ni mano osego piny. Koro kendo wachako wadok e square one. To kane wan gi ng'atwa ma speaker marwa mokwongo o make sure ni lobby namba maber kabisa mag joma dhi kadho bill mokel. Then kata ka poni ne koro sauti ka oluore mathin ting'e ni kendo en be mochako konyo ruling ni the yes have it. Mano tayari bill wacha osekadho. Sama bill okadho ang'adi mana matin. Bok ine ni gima timore ka dipo ni mano timore en ataro mar chik nikech ng'ani iluongo ni speaker ok onego bed ni onindo nyaka konchiel kata ka bed ni owuok e duond bura mari. Mano e gimomiyo koyiere ka en jaod bura mantiere assembly en gi thuolo mar gwe tawo. Kosegwe tawo mano chuno o resign. Obedo bathe to wacho ni yieruru ng'at machielo mondo odhi nyime gi wach mar bedo MCA kama ne achung'e kacha. Ka koro un kode to wach ma koro ochwalo en mana mar duond bura ma kocha. Kare tij jal ma kweth kata jatend kweth ma man malo e od bura kanyo ten mane wach mar lobbying ni majority leader tije en ang'o e od bura kacha nikech koro ka irango ni en mochako lobbying kata en speaker odhi bedo e yo machalo nade koso kamano e kaka osebed ka itime e county ma Nairobi ka Lobbying jaod bura mamalo ma en majority leader gi whip timo mano nikech party cha momiye thuolo mar bedo jatend jood bura ma kama. Kamano. Mano adieri mat kende. To donge iseneno kata mana e od bura mamalo kacha cha mar wajumbe. Donge iseneno ka gimoro owachi tineno ka en gima ok dhi konyo tineno ka speaker cha osego yes. The yes have, the yes have it. Mano osebedo ka timre. To en ng'ukruok mar chik kaka iwacho cha adieri en ng'ukruok mar chik. To sana sana ing'e ni kaka sani speaker mabiro kik wawuondre ni odhi wacho wadhi wacho ni ok onego bed ni onindo konchiel nikech speaker madhi biro chama ni dhi golo ng'ate chama machielo ni dhi golo ng'ate chama ni dhi yombo nikech namba ne ng'eny sama namba ne ng'eny ni ng'ama okelo ng'ani donge owuok e chama cha koro interest mar chama ni to nyaka ang' watim atima ok wabi koso mak watime en nyaka ang' watime mwa make sure ni kama obede ng'at ma ok nyakon nyak, onindo konchiel ing'e ni nitie dwaro mar piny dongruok mar piny imayo jodak ma Mathare puodho to watimo petition idhi tere e komiti moro komiti no biro ng'iyo wach gini gini ibiro kele assembly nikech duoko no koro nyaka iduok e assembly ma ji jood bura te bende penj penjo manyalo penjo kanye ma koro weche oriere nikech idwaro haki mar jodak en weche barabara moro rach isechandori kabisa midhi kata e department mar roads mondo otimnigo to ok timnigo koro i staki idwaro statement koa kuom chairman mar barabara no idhi tere e komiti cha then ibiro kele e od bura mondo chairman cha kosetudore gi jotelo mar mag executive mochung' ne barabara mano CC member mar barabara kata gi chief officer idhi duoge ka kaendi speaker bedo ng'ama ok onindo konchiel nikech odwaro dongruok mar county koro mano e kama pogruok nitie to kochopo e chik to nyaka wang' ni kadho mana gir party ni be mano mar duond burano nyaka bede kacha kom ni mara speaker oseywayo jok mopogore opogore ka urango e county ma Nairobi untiere gi jal moro amora ma samoro nyalo wacho ni de iher ni mondo obed speaker e county ma Nairobi kata jal mane ok oyudo thuolo e thuolo mokalo nikech duond bura mar Jubilee nigi kwan mamalo mag jood bura e thuolo mokalo mane e od burano mar ariyo mar county ma Nairobi ka irango sani od bura ma sani nitiere ma dhi bedo kanyo ka ionge iye kanyo to jal ma diher ni obed kanyo thuolo ne mar speaker onyalo bedo ng'ama ni oko kata ng'ama ni e iye onyalo bedo ng'awa kanyalo penjo mheshimiwa Gayo Kochako wach speaker nwacho speaker dwaro jal moro mosebedo kidwaro speaker mabiro tayo bura maber e duond bura mag county assembly nikech iseneno ka ng'eny thoth MCAs kelo ga lweny e wach speaker ok Homa Bay, Kisumu, Nairobi, Mombasa osebedo ka en lweny mang'eny. Gima timore kacha ni joma donjo kaka kech dwaro mar joma odonjo manyien opogore opogore. Koro iyudo ka koro giyudo speaker mok maru ma ok elewa weche mag bunge ok pok obedo kanyo bedo matek nikech odwa biro bende odwa loso policies mage nikech speaker nyaka bed ng'at en e CEO mar bunge koro speaker ang' kaponi kaka Nairobi ka gidwaro speaker to ang' gimany jalno manosebedo iye kanyo mong'eyo shida man kanyo dwaro mar wabunge man kanyo en ang'o shida mar jotich man kanyo en mane tang' ota od bura maber kaka koro jal sani gin ji ariyo maseng'eyo madwaro speaker achiel ne en speaker machon ma mowuok sani iluongo ni Benson Mutura ma en MP ma former MP ma Makadara no se no nyocha oelewa no nikech nosebedo e bunge mong'e gik ma bunge kaka bunge dhi manyoro ka nokele bang' Elachi nyota bura no duond od bura ni ma koko kobeti moa go sani Ken Ng'ondi mane deputy speaker ma manota bura 20 higa 2013 morumo nyaka 17 en jalno moro ma owinjo wach kendo en jalno moro ma very patient en ng'at moro mamuol ma ong'e tayo bura kata ka nitie koko moro wabedo kode atiyo kode to oluongo ute mong'e ni jogi dwaro ang'o to to jogi wacho nang'o to kelo gigo kamoro achiel to wacho ni sawa kara timuru ma gi ma gi ma en ochung' gi nafas mare ne ber kabisa nikech kang'iyo joma ni Azimio mane nitie ne osego badgi piny te mowene ni koro tim ang'o odhi ochung' ota od bura koro ka party leader marwa bende en go gi gini maber gine Jogo mawinjore. Joma winjore maber osebedo e party osetiyo ne party mang'eny oseng'ise nyaka nowe kom ma Embakasi ka nodwa chung' moweyo ne Sumra ochako owe ne Mawadhi mobedo e party pok oringo pok ong'anyo gi party koro jal moro mosebedo kacha ma jaratiro kendo yore ne bende mar, yore mar ratiro onge mibadhi moro amora mane owuogo kacha to being ne osebedo nyaka kansela mobiro bedo MCA oelewa owinjo dwaro mag wabunge matindo gi kabisa kata sani kapo ni asewuoyo kode nyocha wuoyo kode nyocha manyise kaka kanyo ne chal nikech nasebede e board mar assembly kama speaker gi members bete ma loso chike matayo od bura ma Nairobi ma nyise kaka kanyo ne chal mo en be ne en deputy speaker owinjo kendo ong'eyo standing orders gi mawacho gi dwaro gi proceedings mag bunge ma samoro bende mana koda ka oyweyo machielo sani en gimoro manya bedo adieri ni kombegi nyalo bedo moko ma imiyi kaka mich gi duond bura kaluwore gi tich makare ma isetimo. Ma kombe mag mag duond od bura kata mag bunge gi moko inyalo miyi kolingana kaka isebedo gi party iwuotho gi party. Mano adier bende Mheshimiwa George? Mano adier. En gimoro manyalo bedo ni tich makare misetimo bedo jadiera kod duond bura mari magi mich mabiro kaluwore gi tim makama. Mano mich manyalo miyi gi party ni isetiyo kod party ndalo mang'eny isekonyo ka gi ka pok ilokri ma iringo idhi e party moro cha. Kamano. Nyakoro Ramogi Ajwang' wantiere kae pod wadhi nyime kod twak wada mana rango ni telo ma county to ipogo gi e yo machalo nade. Waduogo warangane ni telo mar majority leader jatend kweth mathoth e od bura en to iyude e yo machalo nade. Kacha bende ji go ombulu koso en mana moro mikwanyo. Iwacho ni isiemo ne dwa ng'ane to ng'ane mabedo koso igoyo ombulu e yo machalo nade. Kaachiel kod mano bende mar web kik idhi mabor ma en Ramogi TV chenro en mar yiero mar Kenya higa mar 2022 to ma en chenro mar Mbaka Oromo. Ikete mana ka nyinga Cleophas Oloch duogo bang' yweyo mwakawo mana sani kik idhi mabor. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise ingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. Bayebisaki bango biso bakolo kosunga bango bayokaki te. Yuda Matingu. Baleli benda bango. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wang'ni wakelo ne request kende, yani ilioro text, ioro message. Namba mar studio en 23600. Ma entie Dero, the house of Rumba. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Chukua udongo tena, udongo tena. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ndimi zote zikiri na ziimbe. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. Nyosha mkono wako tufanye. E chenro mar Injili Ngima e Ramogi TV. Malaika wako tupe nguvu. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Dodongo mawunya siaya kuma okelo koka ye. Ni kwa Ramogi. Ma iluongo ni Ramogi naye to wakelo ni mana ngolo. Wadich gi benga gi ohangla gi luo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Iluonga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Iluonga ni Nginja the entertainer. Wawacho nang'o baba? Kete mana ka. Twende kazi. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Wan go kama ka gi kacha kiyudo gi kanyo tikete mana Ramogi TV nimar ka waduogo sani wantiere e kidieny mar mbaka oromo. Ka sani bende wapenjou penjo maduong' ni nyaka sani yudowa e yo machalo nade. Ote machuok ioronwa kacha SMS line marwa en 23600 tikonowa ni iyudo chenro e yo machalo. Penjo mari en mane? Okinyi ma kawuono ka wantie kaachiel kachiel ma en Ramogi TV chenro mar mbaka oromo. Penjo mane odhi e yweyo ka nitiere kendo mana penji kendo ja neno wa mar Ramogi TV moro bende aore ka owacho ni an Bernard Kamu, owacho ni wuoda Nyamikura owacho kanyo ni ati an penjo na en ni County Assembly bende nigi majority leader to iyiere e yo machalo nade? Mana penjo maket gi mano mane wan go kane pok wadhi e yiero. Mheshimiwa George Ochola, ka intiere kar kacha, majority leader ma kama gia kanye? Iyudo gi e duond buche ndiyo, to koro yiero margi biro nade? Ng'ama nigi kwan mag ombulu mamalo koso ing'iyo gang'o e kinde miyiero jal mochung' ne kweth mathoth, jogo mathoth e od bura mag assembly ma county? Erokamano ahinya. Mokwongo higa mar 2013 ne pod owe thuolo ne ka ji odonjo to nwang'iyo ng'ama nyalo riwo wiye. Ng'ani nigi mbi moro mar riwo wiye, ng'ani thuon nyalo kwero gimoro nikech kata gavana nyaka kwer kama odhiye marach, nyaka kwere. Waziri gi nyaka kwergi. Koro wang'iyo ng'ama nigi mbi, ng'ama nigi hima moro, ng'at moro ma ka en aa to en aa, ok ni aa to koni to oluokore gi joka kata onindo kodgi e otanda kocha. Ne en ng'at ma ok kaw weche tugo da tuga weche nyaka mag ngima mag MCS. Koro diere cha kanwang'iyo mano ema nwasiemo godo jabura achiel mane en Mheshimiwa Elias Otieno mondo obedwa nikech nothuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Nokwero gimoro noko oluor. To bang'e kanyo no oduog molok wachni e gimiluongo ni standing order ma koro oketi ni party ema yiero ng'ama bedo majority leader. Party man gi dhano mang'eny e bunge ema imiyoga thuolo mar yiero majority leader. Party man gi joma thin yiero ng'ama iluongo ni minority leader. Tijgi to en achiel, but koro ma iluongo ni majority nikech joge ng'eny. To e thuolo ma wantie go sani, mana kaka awacho cha ni koro party wachonu ni wadwaro ng'ane. Party nyalo yiere kaluwore gi kaka nyinene kotiyo mokwongo ne party, kaka nyoriwo wiye ei dala mar Nairobi. Anyalo paro 2017 Mheshimiwa Gare man kani no okelo idea moro kata paro moro ni bondo wayud Nairobi mang'eny ward gi te. No okawo joma ne nitie bokelo gi joma ne onge. Tok nomination ne waringo kwadhi e ward ka ward wan MCS mag wards 85 te. Kwadhi go ombulu ne debe ne wadwa ma e ward ka ward e constituency mopogore opogore. Koro inyalo yudo ka party nyalo wacho ni ng'ane ni nyo usonwa party maber kabisa. Kendo nyo konyowa moriwo wiye ma ji obiro mang'eny. Ng'ani kwamiye thuolo ni to onyalo dhi riwo wi jood bura ka. Nikech kik awuondi, jood bura tijgi tek. Sama gisedonjo adonja kacha, kendo koro chalo skul. Ma kok oket prefect mana ma strong to riek, tiyudo ka tich bedo ne mana matek. Koro kochopo kacha chande, odhi riwo wiye. Kochopo kacha, odhi timo lobbying ka nitie gir bura moro midwa nokadhi. Kochopo kacha, gima dwa dhi madhi hinyo party, ochungo motegno kendo pingo kendo kwero. To kwero mana ka en gi oganda mag party kate e toke. Koro sani oweye ni party. Koro party nyalo wacho ni Mheshimiwa Gare ni nyo konyowa Nairobi ka kabisa moriwo wiye we wami Gare. Or Gare nitiere kata kaka olobi e party headquarter kucha cha. Modhi mo oluorore kuom joka ma onyiso joka ber mare ma joka otime nade owacho ni we wamiye. Koro yiero nyalo biro e sigienge ariyo mopogore go. Yeah. E gigo duto oganda nyalo bedo kanyo ka gipenjore ni nyaka sani ng'ama nitiere gi oteku mar chopo kar kacha. Nyalo bedo ni in gi kari tegno ahinya, ni in gi ombulu mathoth, kata nyalo bedo ni inyalo wuoyo motegno. To sani ka koro wadonjo e od bura ni masani, udhi yiere e yo machalo nade? Maling'ling' bedo osedo e kaunti ma Nairobi ka ng'ama dhi bedo jatend kweth ma jogo mathoth e od bura. Mheshimiwa Gari. Kanyo to ok adwa wuoye mang'eny ahinya nikech sani to koro ne an oko to pod an aja ODM. Gi jogo ma iseneno ka samoro ka gin oko. Anyalo ng'eyo kaka gik moko timre kanyo. Gi sani ne ki party ni ka gi weche mang'eny to party sani obiro ma nyaka donjo e regions. Koro Western region, Coast region, Nyanza, Nairobi region. Koro king'iyo, gibiro ng'iyo teko ma party nigo ni jomage mobiro mang'eny. To ka jomage mobiro mang'eny to jogi omigi lemo mane? Nikech koro e wach majority ka koro en dhi pogo lemo mar chama. Nikech ma to koro girgi ma gin go ok ni moro ma ng'ato ae oko. Koro gibiro bedo piny, ibiro luongi to gibedo piny tinyisogi ni koro ka wang'iyo ng'ama nigi experience. Nikech be ok dimiye ng'at mobiro mokwongo. Nikech ng'enyne party mar ODM osebedo katiyo gi Commonwealth practice. Ng'iyo kaka democracy bedo guided. Ineno. Koro inyalo ng'at mobiro mokwongo nyalo bedo ni oyom yom kata onyalo nyiewe gi jomo gi oganda moko ga. Koro kanyo party nyaka ng'i ka ng'at mosebedo e party kacha maber, mosebedo ni oseloso policies, osebedo ka oluwore gi party maber en ng'ato tegno. Ok ng'at moro ma pesa nyalo nyiewo, ok ng'at moro ma nyalo yumba yumba. Koro mano party nyaka ng'i. Koro gi sani ang'eyo ni party biro luongo gi to keto gi kech nitie joma manyo duogo manyo wan go ma higa 2013 2017 to gichako giduogo 2022. Koro gin gi ng'eyo maber mar bunge. To koro ok nyal kawo ng'at manyien ma pod okia gima standing order no wacho. Nikech ing'eyo ng'ama nyien pod ibiro tere induction, ipuonjogi kaka ita bunge. Koro party ok nyal yie ne miyo ng'ama nyien gimoro aina no mondo otim ang'o ota bunge. Nikech en gimoro ma tije tek. Odwaro ujuzi mang'eny. To odwaro bende teko, odwaro ng'ama ka party ogone simu ne wadwaro koro members magwa mondo wadhigo kama kama. Kaka koro sani wan gi election Mombasa gi Kakamega. Onego bed ni obedo ng'ama motegno wanyalo pogo oganda ni wabunge gi ni un udhi uru Mombasa. Wan jogi odhi Kakamega. To ogolo ginene. Ogolo chik mowacho ni adwa neno Mombasa, un adwa neno kama kama. Ma jogo dhiyo matim ang'o matim gik party ma party deliver. Koro mano wach majority no en wach ma iwene party. Party biro decide ng'ama biro keto, but gima ng'eyo ni ok nyal kawo ng'at jalno moyier manyien. Mano e chal mar wach. Wacho kanyo ni en mana jogo ma otegno ema nyalo yudo thuolo mar bedo kar kanyo. Nyakwar Ramogi Jwang' wadhi ane kaunti ma Kisumu. Wadatudre koda wendo mano asingo ni dhi bedo e kaunti ma Kisumu. Mano aluonge ni speaker machon e kaunti ma Kisumu. Yiero pok otim kendo jood bura bende pok ochamo muma moyier e kaunti ma Kisumu mago MCA. Mano Elisha Oraro. Oyawre kaunti ma Kisumu kanyo wasebedo kanyo ka wariti mondo mi wane chal mar wach ni lemo kata telo mopogore opogore mag duond buche ahinya mago mantiere county assembly kacha itimo gi e yo machalo nade. Lemo ni mar speaker en ang'o miyo duong' ahinya to oganda bende dware mano kirango riwruoge mag siasa mopogore opogore. Oyawre kendo konwa ne chal mar wach e kaunti ma Kisumu. Erokamano, an bende awacho ni oyawre. Kisumu ok rach, Kisumu ber. Chenro madhi mbele mar twak korka telo mag assembly, kom mar speaker en kom namba 3 e counties structure. Governor e number 1, then nitie deputy governor, then nitiere speaker. Mano endo e kaka structures wacho. To Constitution mar Kenya kod County Government Act as a subsidiary law wacho maber ni wan kod county government man gi wing mar executive kod wing mar assembly. Wing mar executive otelne gi governor, wing mar assembly otelne kod speaker. And tije county assembly aparo gin adek ma ji ong'eyo maber: loso chike, chung' ne oganda e county ni representation, to kod cheko kaka chenro dhi mbele e county miluongo ni oversight. Now, mano miyo kom mar speaker bedo gima ji dwaro kabisa nikech itelo ne oganda mochung' ne wards mopogore opogore. E Kisumu County wan gi wards 35. Tiende ni wan gi elected members 35. To nitiere gimoro gender top up kaluwore kod members mobiro. Kaka Kisumu, joma nyoyier wan kod mine 6 to kod joma chuo 29. Manyiso ni sama ibiro tim nomination mag gender top up to mine biro bedo mang'eny. Group mar ariyo gin iluongo ni special group mo represent youths, persons with disability to kod minorities. Now jogi eki nyaka yud ja spokesman margi. Emomiyo speaker bedo member mar assembly number 1 tiluonge ni ex officio member. Now yiero mar speaker chalo kod I mean dwaro mare chalo kod other MCAs, but tije to dwa pogore gi tich ma MCAs timo nikech koro chalo kaka spokesman mar assembly kendo en ema ochalo judge sama ji timo debate mondo opog kama ng'eny ji nitie kendo guide gik matimore e assembly. Now sani en kinde ma ji owuok mamanyo kom mar speaker kuonde mopogore opogore e counties 47 manye nitie gi. Nitiere jomowuok manye ok gin members mag assembly, jok gintie I mean, e legislation moro amora kata national parliament, but nitiere joma nya gin speakers bende madwaro mondo obed speaker. Kaka an nya an speaker mar Kisumu County Assembly kendo antie kinyang'anyiro amanyo kom mar speaker mar Kisumu County Assembly. To daher mana kaka osiepna nowacho ni ber ng'at moseng'eyo gima timore ei assembly ma ok ochako keth time ni wanie rumo koko temo timo orientation koko temo lani ang'o onego timre. Onego bed ni oseng'eyo gik mantie standing order ma ke members chama chama muma ni e to gichako tijgi straight away. Mar ariyo, ber ng'ama nigi management skills. Nitie jok moko ma ka gin speakers to gikawo advantage, gi bulldoze members, gi bulldoze the executive. I mean, kata kobedo ni members mag assembly timo oversight ne executive, to nitie gimiluongo ni interdependency. Assembly ok nyal exist ka executive onge, executive ok nyal exist ka assembly onge. Miyo nyaka bed gi gimoro ni ginyalo consult between them ka giluwore gi chenro moketi monego tim from both sides. Otherwise, an opinion mara ni ber mondo okaw ng'at mong'eyo gima timore assembly kendo man gi knowledge manyalo riwo oganda. Katieko ting'e ni Kisumu County chakre higa mar 2013 ne nitie limelight, en kama ji gore, kama ji goye koko, ji bare gi kombe. Kwadonjo e assembly higa mar 2017, an adonjo kaka MCA. To gima naneno nobuoga nikech en ywaruok, en goruok, to en dondruok, to gima dhi mbele onge. Nyaka higa mar 2019 na resign makawo kom mar speaker. A resign kaka MCA to yiera kaka speaker. Chakre 2019 dwe mar 9 nyaka kawuono onge kama koko osewuok e Kisumu County. Usewinjo kata kiwacho e Kenya mangima ni Kisumu chalo Europe. Ochalo Europe nikech engagement mantie between assembly kod executive. Momiyo tinyalo dhi kaka owinjore ma koro inyalo wach ni Kisumu chalo Europe. Erokamano. E gigo duto mosebedo kanyo, adwa ni kapok atieko kata kodi nikech in ema koro ichopo e thuolo ni makoro wadhi ka gima watieko twak okinyi ma kawuono. Konwa ane ni mana nyaka sani in kaka isebedo kacha ka in speaker nyaka sani bende adieri ni isebedo kinindo nyakonchiel koso iwinjo duond bura moteri kacha ahinya moloyo winjo twak mantiere e od bura kanyo? Erokamano. Ing'e ni kaka Kisumu joma paro ni oversight kitimo ji go koko nyalo wacho ni samoro assembly onindo kod executive kamoro achiel. An kaka speaker ma Kisumu awinjo ka ji odwa wacho mano kuoma ni nyalo nindo gi executive. Lakini gima ng'eyo ni e Kenya kama ngima onge assembly manyalo timo oversight machalo mar Kisumu. Oganda mang'eny paro ni ka ji go koko ne ministers mag county iluongo ni county executive committee members. Samoro idhi e media, samoro idhi e liel, samoro idhi e kama ji ochokore, rallies, gigo koko ni magi ma. Mano ok oversight. Oversight en cheko chenro moket nonego tim, to ka nitie hitches moko tiluongo the right person monego bed ni duoko penjogo. To kowinjo concerns meku motimo, ere tiende dhi go koko. Nye abiro gi strategy mopogore gi mane joka tiyogo chon mondo wakel kwe Kisumu County Assembly. Strategy mane abiro go ni I initiate consultative forums between the assembly and the executive. Sama issue moro nitie, Waluongo the right person, the minister ma in charge of area mantie gi concern, kata the governor. To wabedo piny, to wa raise concerns go. Ka gibedo addressed, to onge ng'ama dhi public place kata media kata nikech why do you go to a public place kata media kata funeral kigo koko to gino osebedo addressed. And I can say TV mar Ramogi ka ni Kisumu County ema oriembo ministers 5 ka ok otim impeachment. Ji mang'eny ong'eyo ni ning'e ni koriemb minister e jogo timo oversight kabisa. Wan wariembo ministers 5 e Kisumu County ka ok watimo impeachment. To wariembo gi nikech watimo research marwa e areas ma wan gi concern to waluongo governor. An e spokesman mar assembly nanyiso governor gima dhi mbele en ma gi ma gi ma committee ma kama oyudo ni gima dhi mbele en ma gi ma gi ma gi ma ng'ani endi ok owinjore mondo obed e ofis. To wang'ise ni kaw time ibiro timo uchunguzi. Bang' wige 2 kata dwe achiel oduogo report ni aa gima ne wacho cha en adier and I think this minister should just go home. Ministers 5 modhi. Ng'isa kata mana county achiel ma mano otimore. E gigi duto ma ibedo ka ilero e yo makare, ang' ayudo thuolo mar duogo e studio marwa ma Nairobi kae to kapok aduogo, ka isetieko term mari mano kaka speaker, kapod idwaro ni idogi e sirkal manyien koro mar county kata telo mar assembly no ma county ma Kisumu, miwa ane chal mar wach, gimane mane itimo e term mari mokalo ma iparo ni jo Kisumu dhi parigo ahinya ahinya e komino mar bedo speaker kotenore kod wechego mag tayo od burano e yo makare e county ma Kisumu? Erokamano. Isewacho achiel. Achiel kuom gima jopiny dhi parago en tayo od bura e yo makare. Tayo od bura makare tiende ni onge koko mobet, onge ng'ama obawo wadgi gi kom, onge goruok mane nitie chon cha, mane sa ka sa waneno e TV. Mano ok onyiso ni nyocha waonge kod issues e assembly. Ne wan gi issues to ne abiro gi strategy monyalo bedo piny to wawuoyo to wa resolve gi. Mar ariyo en working environment. Adonjo e assembly 2017 ka Kisumu County Assembly welo mobire wacho ni nyaka bed ni wan gi assembly mawa moro mwapando kamoro mok en mano. Nikech the working environment kochakore achaka offices ma ji nitie, kochakore ko, michako dhi e compound ne michopo e chambers ne en kama pathetic kabisa. Members mag assembly ne onge kama nyalo bete. Kani romo gi the public kata kobiro e assembly tiromo kodgi ei mtoka. Kama assembly nitie wan gi hotel miluongo ni Imperial Hotel bute kanyo. Kane ji dwa dhi e cho to dhi e cho Imperial Hotel. Cho en gima ne onge. Including the speaker. The speakers mane nitie 2013 to 2017, 2017 to 2019 ne ok nyal yudo kama gidhi e cho kata kama iluongo ni restroom. Ne liet seriously. Natimo renovations ma aloso the working environment ma sani kidonjo Kisumu County Assembly tineno ka en gima chalo assembly. Wachore malong'o ni the working environment affect performance mar workers. Mano e gima natemo timo. Mar adek gima timo en welfare mar members. Welfare mar members, ing'e ni members gin joma oyier to chieng' moro achiel aneno ka nyang'ong moro machal gi maru ni iluongo ni Citizen TV apani wuok e gine achiel nowacho gimoro ni the burden of an MCA. MCA en ng'ama koyier to okawo mzigo mar piny mangima. Tiende ni nyaka ing'i welfare mare eka en be onyalo ng'iyo welfare mar jopiny. Between 2013 nyaka 2019 welfare mar MCAs ne en gima rach kabisa. Tatimo matek kang'iyo weche mag insurance mag health, weche mag allowances mag committees, nitiere pes moko ma gibedo deducted mitero kaka savings e lab fund kata trust fund. Chien kucho cho ne ing'ado gi to ok tergi. Maendi ja make sure ni otergi te ma sama awuoyo kodi ni onge MCA ma claim ni pesane moro amora nyaka oter kama owinjore kendo gidhi kawogi kendo gidhi kodgi. Weche mag transport ne watimo mo odonjo wang'e. Weche mag staff, staff ne wan gi staff matin kabisa mane I mean, auditors nosiko ka raise concerns ni ok wa perform maber. Nya timo mano mawawe ka wan gi staff pok oromo e wang'e lakini wan gi staff manyalo produce. Tiende ni kadonjo assembly to awacho ni agenda mara gin gik moko ariyo. En production to gi welfare. Production en ni watimo tijwa kaka owinjore to welfare en ni members tiyo kama owinjore. Mogik ma ji dhi parago, higa mar 2013 assembly mokadho noketo proposal mondo giger modern assembly, ni ultra modern assembly man gi chambers, nigi offices to gi gimoro amora minyalo dwar e assembly. Ywaruok ne nitie assembly, budget nogo budget mar milion 800 ma koromo higa mar 2017 to ok notim gino. To procurement otim nade? Notim. Higa mar 2017 nyaka 19, speaker then ochako kwayo ni koro gino koro sa osedhi, odwaro 1.3 billion eka mondo otim gima kamano. An adhi dong' e singo makende ka ji para nikech nya tich maber kod consultation mantie between assembly gi executive nyowa mobilize funds ma sama wuoyo kodi ni osechak construction mar ultra modern assembly gi nus mar pesa mane onego bed ni bedo spend. Watime at a contract cost of 418 million. Gima ne joka wacho ni dwa timo gi 800 million kata 1.3 to ok otimo. Mano legacy mok anyal luor mok awacho. Speaker mar Kisumu County Assembly nodak e od apanga ma ne gi spend 150,000 per month michulo godo rent. Term ni orumo, atiyo higni 3 kasegero od speaker ma koro chakre sani nyaka chieng' ok chak ti gi 150,000 per month kichulo godo speaker. Mano savings mar 1.8 million per year. Ma mano pesa madhi e tije mamoko ma ok dhi ni pango ne godo speaker ot. To gi weche mang'eny, an gi legacies mang'eny ma ka ng'ato biro neno ne onge strategic plan. Assembly ne ni kanyo ni ji nie assembly to onge gi strategic plan. Awuok ka nitie strategic plan kendo adhi duogo ka wa build on the foundation manyo waketo nyaka from 2027 mondo Kisumu County odhi e the next level. Mana kamano kiwacho ni idhi duogo mano tiende ni in gi geno mamalo ahinya ni gini dhi bedo e yo moro makare kendo ka thuolo rumo mari mar bedo oko mano ka sani nitiere iwacho ni speaker machon sani nyalo mana leronwa. Ang' aduogo e studio ka to kaduogo e studio ka Mheshimiwa George Ochola kaachiel kod Mheshimiwa Gari mantiere kar kae ang' waduogo mondo wawinj paro mogik ka ang' watieko atieka twak okinyi ma kawuono. Sani we yiena dog ane kaunti ma Kisumu podi abed ane kacha matin. Kaunti ma Kisumu ka wantiere kanyo kod speaker machon mano Elisha Oraro. Kanyo ada penji mana penjo mogik kaeto ang' imiya pachi bende kotenore kod weche mag dongruok. In kacha ichung' ne jotelo mowuok e kaunti ma opogore opogore ka intiere e kaunti ma Kisumu. Ka intie kacha kaka speaker, iwacho mana kanyo gigo motenore gi ngima mag MCA gi jotije mantiere e kaunti. Japiny ni kanye e gigi te? Gimane ma idhi parigo ni konyogo japiny e kinde duto ma in speaker kanyo ma dhano nyalo wacho ni gik ma kamagi chike manokelnwa e Kisumu, parking mane ni kacha, nengo mano idho malo, kuonde mane ikete geche, chiro ma kama, jok mosebedo ka ywak. Chike u kaka un jogo mantiere e od bura ma kaunti ma Kisumu useloso gi machal nade mondo lwasi ma kamagi ochop e yo makare ka mano e telo makare ma kaunti? Erokamano. Iwacho adier, gik mawacho ka gin gik motudore gi assembly kama ji yale cha. Kowadok igene kichako wacho ni apog gi gima watimo e representation, gima watimo e legislation, gima watimo e oversight, wanyalo kata kawo odiochieng' mangima. But wawach mapiyo piyo. Adwa ni itim research mari. Out of the 47 counties assemblies mantie Kenya ka, en Kisumu County kende ema nyo wakadho over 50 bills. Ma out of the 50 bills, 45 of them osebedo assented to by the governor and gin gik mabedo implemented. Bills gi gin gik mamulo japiny mochimore. Adwa kwano ni 5 kende. Bill mokwongo mwakadho iluongo ni the Village Council Bill. Village Council Bill tiende ni wa devolve further the county government to the villages. En a requirement mantiere e County Government Act kata Constitution mar Kenya ni nyaka wa devolve up to the village level. Bill ni ne wakasore ni nyaka time nikech odhi create employment ne jopiny. Village ka village nigi village council members 5 to kod village administrator 1. Tiende ni ji 6 kuom village ka village chamo msara sanie. And mano is an opportunity mane onge chon. Because of funds, nyo wachako ni each ward wa create villages 2 2. To wabro timo kendo delineation bang' higni 10 ka higni 10 mondo wa create further villages kaluwore gi pesa mantie. Tiende ni ward ka ward nitiere ji 12 machamo pesa mane ok cham chon. Bill mar 2 iluongo ni Transport Management Bill. Bill mar transport ni endi wa create gima iluongo ni Road Maintenance Team. Road Maintenance Team ondiko dhano mohingo 300 machamo msara dwe ka dwe. Bill mar 3 iluongo ni Facility Improvement Fund Bill. Facility Improvement Fund Bill no wabiro godo nikech gi sani pesa te bedo collected at county level to gidhi e treasury To kapok controller of budget ochiwo authority ni mondo oti kodgi to ok ti kodgi. Koro iyudo kidhi e osiptal to ni kata gima inyalo nyiew ma direct kaka koro pamba, gimoro kaka chulo casuals, gimoro kaka nyiewo I mean spirit, ni ok nyal nyiew ni rito ni nyaka tim approval. Facility Improvement Fund Bill allow hospital ni pesa ma gi collect kanyo bedo ring fenced kendo ginyalo tiyogo mondo ginyiew gik ma gitiyogo mapiyo piyo ka ok girito ni nyaka controller of budget tim approval. Kendo ochako ring fence mondo mi pesa mowuok e health sector kik end up ni chak tiye roads, tiye maybe market, chulo salaries ma ok owinjore to hospitals dong' ka onge gima gitimo. Nitie aquaculture bill ma koro keto ni higa ka higa agriculture, I mean aquaculture kata fish farming nyaka yud 3% mar budget e Kisumu County. Ing'e ni Kisumu County oluoro kod nam, to weche mag fish farming ji mang'eny timo jomodak e dho nam. Wan kod gima iluongo ni special purpose vehicle mane oloso ne bill miluongo ni Kisumu County Lakefront Development Corporation Bill. Mano kodhi kotieko. Special purpose vehicle mabiro yiene Kisumu County mondo odil kod private partners ka gitimo development along the lake, gima ok nyal timo direct ka ionge gi bill machalo kamano. Gi bills mamoko mang'eny, mago gik mamulo japiny direct ma wakadho kuom higni 5 mane wantie assembly. Mana kamano, Mheshimiwa Elisha Oraro, wang' oduogo iri mondo oyud wach mogik hie to sani wawinja paro mawuok kuom Mheshimiwa mantiere go ka, Mheshimiwa Maurice Gare. Kono anene nyaka sani kiwinjo gigo matimore e kaunti ma Kisumu, weche gi mag koko, pogo telo, lemo e duond buche, kaachiel koda tiyo makare ka ng'ato nitiere e od bura. Idhi yudo thuolo mar bedo oko ka koro ok oyieri kidok kacha Nairobi West kaka MCA, to pod in gi ting' moro mari mar bedo jatelo e gweng' kacha kama intie. Gimane madier mar kono jogo madonjo e od bura manyien kata jal mokawo kari e thuoloni duto, nitiere oganda manyalo wacho ni tieko telo e tielo mokwongo mano en mana kidieny achiel. Telo pod nitiere kuonde mopogore opogore. Kaka idhi pogi od bura mondo mi oganda kik bed gi pogruok, onego gitim ang'o? Kimedo mano gi wach mari mogik ne jogo mantiere kama ne itelone kanyo kuom thuolo mag higni 10 mano ma Nairobi West. Ne jogo mane atelone gi jomodonjo sani, kachako gi jomodonjo, gima ging'e ni gima nitie kacha, expectation yani, margi nyalo bedo malo moingo gima ne giparo. To kidonjo kacha to idhi buok ni ang'o mane biro ng'iyo ka, nikech ng'eny ji kadonjo go e bunge kata koyier, gin ging'e ni kacha kasedonjo koro en idhi loso mwandu. Ineno, wigi wil ni onego bed ni ikonyo jopiny. Koro adwa konogi ni mondo expectation mag gi giket piny, gikuong ging'e kaka ginyalo konyo jopiny. Kawacho mogik ne joma ne ncha telo negi, nikech pod ging'e giluonga mheshimiwa, mano ng'e ni ok biro rumo nyaka chieng' moro ya e pinyni. Kata kiromo gi ng'ato, joma nja konyo, joma mane watiyogo e ofis, joma watiyogo oko, kwalo timo development ma e area. Gima dakwer makwagi ni mondo gimakre gi jalno modonjo, to jalno modonjo bende otagi mos, kik ibed gi weche moko. Jomodonjo bende niga gi weche gi moko mang'eny. Gin ma jomo gima ng'ato osetimo, mar odwa ketho gir ng'ani, mana gidwa timo ang'o. Gitare mos mondo gilos Nairobi West obed kamoro kaka ne nitie gi kwe, to ne nitie gi dongruok, nikech Nairobi West en kar ohala, to estate be nie iye. Koro mancha loso matieko loso go, gidhi mbele gitiek gik mane waloso. To ne supporters maga mana ncha aweyo kanyo, pod an kodgi, ka Nyasaye chieng' moro omiya ngima, pod abiro duogo manyo kom. To kuom wanyalo konyore, obiro konyore kodgi. Kamano. Kamano. Mheshimiwa George Ochola, kiwinjo weche mosebedo kacha e od bura, koko nitie. Koko nitiere e od bura ma Kisumu kacha, iwinjo ka Mheshimiwa Elisha Oraro wacho ni en otieko koko mane nitiere e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Nairobi ka iseneno koko e thuolo mag higni 10 go duto nyaka sani kapod idhi nyime. En ote mane ne jood bura madonjo kacha gi paro mopogore, ma bende dhi bedo gi paro mopogore kod od bura kanyo kotenore kod lemo mopogore opogore ma dhano bende dhi yudo? Koso en achiel kuom jogo madhi yudo lemo mar majority cha? Isechako lobby? Mokwongo, adieri makende anyalo miyo Mheshimiwa Speaker ma Kisumu pak kabisa nikech gima owacho ma Kisumu en gima nenore. Okelo gimiluongo ni order. Tiya ang'isi mbele kacha cha. Mheshimiwa Gare nowacho kech oka wuoyo wach speaker. Tadieri mantie ni speaker nyaka ng'i welfare mar MCAs. Then speaker nyaka bed gi management skills. Speaker, in fact amor gi the way ma Mheshimiwa Speaker ma Kisumu okelogo tudruok mar executive gi jood bura mag county ma Kisumu. To mano e kaka idwa nobedi. Ochalo ot ma baba riwo wi mama gi nyithindo duto to kwe bet e ot kendo dongruok bed e ot. Nikech sama iketo consultative meetings kaka ineno wacho cha, kata departments no waziri go iyudo ka giwinjo jood bura mag county kendo gitimo dwachgi. Mano e kama kata developments mag jogi iso godo e gik moko kaka gidwaro. To gino ka gap nitie ni onge gimoriwogi to mano iwinjo ga ni ji gore, emomiyo iwinjo ga ni odhi e ofis waziri makama kata chief officer makama mogoye kucha namo yiech. To ka oyudo ng'ama riwogi kaka jatelo speaker ma Kisumu otimono, an amor kode kendo anyalo wacho ni dabed jo Kisumu to ber mondo chak oduoke aduoka e komno nikech aneno kokelo dongruok mang'eny. Kata bills mowuoye gin bills ma king'iyo adier to gin gima ng'iyo ngima mag jopiny. To bills gi ema konyo ga jopiny oko ka. Omiyo kanyo ber. Kwaduogo Nairobi, jood bura obiro kaka ne osiepna ne owacho. Adier ka ji nye campaign oko, ji nyok ong'eyo gima nie iye kacha. Nitie jomobiro ni dwaro nying, gin gi pesa gi giseloso. But nitie jomobiro nadhi mewo. Ng'ama obiro nadhi mewo, ong'e maber ni mano onge gima odhi timo ne jowodene. Bi king'eyo ni en luong mor, ibiro ne luong mondo idhi ti ne jopiny. To mathis midhi yudo cha kaka nawache cha, be inyalo tiyo kode mikel godo lokruok e ngima jogaga. Nyiso ni cham matis tikony gi matis. Tijni, tij od bura gin gik moko adek. Lakini ineno konyo ng'ato cha en chunyi gi chiwruok mari. To mano e gima joma ng'eny ok ong'eyo. Kaka jo Nairobi, akwayo ni kapo ni jo SRC nyote maber nyosegolo negi oketo pesa ma ji dhi chamo. Sani ng'ato onego chak jipanga within bracket mar gima odhi chamo cha. Nikech kiparo ni idhi golo pikipiki ni momaki ni mondo eka pesa ogerre, pesa to pok noromo ga ng'ato. Mana kaka jok moko time Nairobi. Kaka jomoko time cha. Pesa pok noromo ga ng'ato. Gima nitie ni matisni inyalo timogo maduong' kabisa. To ichak ing'i ni to ohandi mane, ing'e ni ok giber beda kamoro achiel, ohandi mane be minyalo timo kando manyalo konyi boost ngima jok midhi rito. Then gibed gi speaker maber. An gi yie party osemiyogi direction. To speaker ma jo Nairobi dhi yudo en speaker maber ma ka gimiyo Mheshimiwa Ken Ng'ondi thuolo makare to dhi gerogi. Nikech speaker nyalo gerogi e yore mopogore opogore. Inyalo manynegi invitation mag trips ma gidhi oko to gidhi oko. Sani kata Nairobi ka onge kata parking. Parking ja jo Supreme Court osekawo. Koro nyaka oduogo gibiro park ga geche kor barabara, gibiro timo blockage mag geche mamoko. Koro speaker gi kaka ng'eyo mbi mar Ken Ng'ondi odhi kedo matek mondo kata parking cha oduogi mondo jood bura oyud kuma kete gechegi. Then assembly ok en ga ena jood bura kende. Wan gi jotich, wan gi clerks, wan gi administratives, wan gi gik mopogore opogore, wan gi jo procurement, wan gi jo answer, wan gi jo ICT. Jogi te gin joma konyo ga jood bura. Jatelo maber nyaka ng'i ngima mag staffs gi be. Sama staff oyieng', chal gi guogi koyieng'. Ka staff oyieng', kata tij MCA gitimo gi chuny maler. Dong' ka guok oyieng' to ok kechi. Ok okechi. Koro ibiro niya, sama staff oyieng'. Dong' obet abeta koro kata oversight odhi timo nade? Mano ema adwaro wacho ni ok kechi. Ing'e ni staff kodenyo. Ing'e ni joma konyo ji ndiko bills gin clerks mag assembly. Joma konyo ji timo statements kod response to statements gin staffs mag assembly ma gin clerks. E seche ma ng'ani ngimane ok ni kare, ing'e ni pache te onge ka. Nitie gik mang'eny ma gikonye MCAs. Koro speaker nyaka bed speaker madhi ng'iyo ngima mar staffs ka, ngima mag clerks, board member be ing'e ni board be ni ka. Magi te speaker is the chair. Kaka Mheshimiwa Gari ne nie board. Magi te speaker is the chair. Ka mondo mi iyud ka assembly oringo mamit te e yo makare ma dongruok nitie, peace nitie kaka koro ma Kisumu ma Mheshimiwa Oraro kaka owache cha. Gini wuok kuom speaker. Bond yud ka executive wing ni kare gi assembly wing kech gipogore diriyo kamano. Nyaka speaker ema bed ja ng'at mokelo kwe nieri. Omiyo jood bura ma Nairobi tama ma ji ogol oket kando, ng'e ni nibiro tich, ng'e maber ni kata ka nitimo campaign to nitimo campaign ki imirae kod manifesto mar Azimio. Chop chikegi nikech ing'e ni dongruok chakore piny to gima itimo piny cha ok itime ni in kendi, mana Azimio emotimo. Koro tim gigi kiparo ni to igero Azimio e yo mane. Nikech sama iketho, ok iketho ne in iwuon. Iketho ne in, to iketho ne nyaka party manokeli e od bura. Koro magi te gin gik ma kwang'iyo to wadhi yudo ka wadhi gero nying party, to wadhi yudo ka wadhi keto assembly bedo kamoro ma ji duto te nyalo hero. Mondo obedie, then dongruok dhi dhi ne jopiny. Erokamano. Erokamano ahinya. Wadhi nyime kendo wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu ema watieko kata winjo pacha speaker machon ma kaunti ma Kisumu mano Elisha Oraro. Ang' ikonwa kotenore kod penjo ma kamagi ma koro watieko godo wach mari mogik kotenore kod lemo mopogore opogore mantiere e kaunti ni ipogo gi e yo machalo nade. Mago ne isetemo leronwa kanyo. Kata sani nitiere ote mantiere kar kae. Sam Jakom owacho ni penjna jotelo ni ere kaka tudruok margi kod gavana interfere kod dongruok mag wards magi. Isebedo MCA kaunti ma Kisumu kacha, imiwa pachi kotenore gi mano. Injinia Lazaro Kanyambok bende wacho kaniya, koro kuonde kaka Kisumu, Mabei, Migori kod Siaya ma county assembly duto gin ODM tupu. Magi majority leader kod minority leaders kacha iyiero gi e yo machalo nade? Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamagunje, mano ote mooro kanyo. Riwe penjo ariyo gi Mheshimiwa ka in Kisumu gi wach mari mogik, ote mari ne jo Kisumu bende kotenore kod telo ma kamagi kod county assembly ma ntiere e gwengewa ma Nyanza bende lokruok onego bed e yo machalo nade mondo koko ma kamagi orum. Mheshimiwa. Erokamano. Mokwongo kapok aduoko penjogo, aduoko erokamano ne Mheshimiwa Maurice kod Ochola. Ka de MCAs te mobiro assembly nyalo winjo gima giwacho, ginyalo bedo kod konyruok. An gima ang'eyo ni kaka assembly ochakore ema biro determine kaka gitiyo. If you start from the wrong footing, utieko on the wrong footing. Kuchako on the right footing, utieko on the right footing. Mano miyo awacho wach ni sama idhi chak assembly manyien, kaka Mheshimiwa Ochola wacho, ji biro gi expectation mopogore opogore. Ng'ato biro ni ing'e ni ka in ja majority leader to in gi pesa mang'eny, ng'ato ka in chairman mar roads to in gi pesa, ng'ato be biro ni an adwa mana konyo jopiny. Committee chair en committee chair. And committees te mag assembly gin important. Koro ng'ato kik bed gi luoro ni en e committee mane, kata en e committee mane. Wan kaka watime Kisumu, sama wuoyo kodi ni members mag county assembly gi caucus giromo kuonde mopogore, ng'ato ng'ato chiwo interest mare, to watemo advice gi ni obed give and take. Ok ochuno ni ka ok iyudo gima idwaro to koro mano assembly okethore. To mano e gima dak nyis assemblies te mawinjowa kama wawuoyeni ni members mag assembly beduru united. Ka ok united to ok unyal achieve gimomiyo udhi assembly. Nikech kata mana oversight mawacho ni nitiere assemblies moko ma ka idwa tim oversight ne executive to ng'ato oselidho wacho ni ing'e ni members ka wacho kama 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 mondo oyude gimoro kuom ng'ama kamano. To ka un united to wacho ni wadwa timo gini for the benefit of the whole county, to iyudo ka tich bedo mayot kendo ubedo gi luor e kind the executive kod assembly kod jopiny. Wach machielo madawachi en ni gima Mheshimiwa Ochola wacho ni speaker nyaka bed ng'ama nigi management skills. Mano adieri makende. Kik obed ng'ama fail ni kobuli ji koni gi kocha ni to koro ni mano ka koro ng'ama tek kendo nyalo tero county kama chielo. Hapana, nitiere yore mang'eny minego godo yieyo. And the best yo minyalo tiyogo en gima ok mi kinego yie bath agulu to aguchi no tore. Onego bed ni kinege tidong' gaguchi E bath agulu kama noponde no moko tore. Emomiyo wan kaka Kisumu County nabiro gi strategy mar consultation and dialogue between the county assembly and the executive and then to the public. Nitiere ng'ama openjo kanyo, penjo ni to koro counties ma ji gin mana jo ODM te iyiero nang'o? It is true. Constitution mar Kenya onge gima iluongo ni opposition. Wan gi miluongo ni majority to kod minority. Majority tiende ni party mokelo ji mang'eny bedo the majority party. Like in Nairobi County Assembly, jo Azimio ng'eny moingo the other teams. Actually ODM nigi ji 35 and kiriwo gi jo Azimio apani gin around ji 47 or thereabout. And maybe Mheshimiwa Chola can advise. Tiende ni koro gin ma gibedo the majority team. Ma it is obvious ni gin ma gidhi yiero speaker nikech jogi ng'eny kapo ni gin united. To speak, counties moko kaka Kisumu wan man gi jo ODM 34, ng'at achiel obiro gi independent. Tiende ni koro wan mana gi majority team. Standing order marwa wacho ni mondo oyier minority team nyaka bed ni the other party madhi e minority nigi ji 5 kathin. To wan mana ng'at achiel madhi mane independent, to independent ok en party. Koro en jukumu mar assembly ka assembly mondo revise standing order margi mondo gi describe gima minority en. Ka giwacho ni minority nyalo bedo ga independent achiel to mano e gima gitimo. Ka giwacho ni minority gidhi define kaluwore gi dhoudi ma ji nitie mathin, mano e gima gitimo. Miyo chik mar yiero minority team gi majority team e assembly luwore gi standing order margi, to en gima gin maginyalo revise kaka owinjore. To gima adwa wacho ni weche mag majority gi minority ok important ahinya. Gima important ni gi members mag assembly timo gima nokelo gi mondo gitim e assembly ka gin united. Sama gitimo mano, to kata ng'ama biro dwaro kombe ni adwa bedo ma biro bedo maonge nikech iyudo ka welfare margi nitie makare, tijgi biro dhi maber, kendo jopiny neno ni gitimo gima owinjore. Wachna mogik ma dawachi, da duok erokamano ne jo Kisumu County manenowa sama wawuoyeni kuom ombulu manyogo mar presidential election. Kendo nyoro ne watimo swearing in mar governor ma Kisumu County Professor Peter Anyang' Nyong'o, ne wan kod party leader marwa Raila Amolo Odinga. And mana gima wacho ni wabeduru gi kwe, wabeduru gi confidence, kinde pod nitie kendo Nyasaye biro lochonwa. Wan kaka oganda mag Luo to kod oganda modak Kisumu County, wabed motegno. To ka chutho to awuoyo ne jo Kisumu County ma ok opogo ne oganda mane kata oganda mane nikech chik mar Kenya oyie ne ng'ato dak kamoro amora. Kwe ema ber moloyo gimoro amora. Ka kwe onge to kata dongruok ok nyal bet. Erokamano. Erokamano ahinya Mheshimiwa Elisha Oraro kowuok e kaunti ma Kisumu. Mano speaker machon ma county assembly no ma Kisumu. Agoni erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa e Ramogi TV. E thuoloni mane wantiere e chenro mar yiero mar Kenya higa mar 2022 ka warango kendo wanono telo mopogore opogore e counties mantiere e thur ka waseneno kaunti ma Kisumu, kaunti ma Nairobi ka gi kaunti mamoko bende chenro ma pod biro wadhi dhi nyime wakete mana ka. Nyakwar Ramogi Jwang' wagoni erokamano bende Mheshimiwa Maurice Gari kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kono kaachiel koda Mheshimiwa mano George Ochola ma wantiere go achiel kachiel e studio mar Ramogi TV. Wagoni erokamano duto mano yudo thuolo mar nenowa kokalo e mbui mekwa mag Facebook, Twitter kaachiel koda mano mar Instagram kod bende YouTube kama wasebedo kanyo ka wachwalonu weche kaachiel koda paro mopogore opogore. Nyinga Cleophas Oluoch kwagoni erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa ote ka yoro ka to ok wasomo wabiro some e kidieny machielo mabiro. Rit masani Nyasaye mondo oriti ka wamedo keto kanyo ni en kwe ema wadwaro to en kwe ma bende e ber budho. Rit masani waromuru chieng' machielo. Chenro mabiro gi nyawadwa Joyce Oduor en weche manyien e kidieny mar Mbaka Romo. Manze, ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. We, mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. We akangusangwi. Kalo unanjifanya ati unjui ni uswali kalo. Kalo, andi simpende izula ama maumbile ama walepa. Ni vile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one. Digital. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Tunaweza Kenya tutaachana. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te e chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Tie dero, ngeso ka ngeso, saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Magi duto, mana e Ramogi TV. Kikierang nineno gari maringo godo. Kikierang nineno pesa mawuotho godo. Kikierang nineno nanga mawuotho godo. Kikierang nineno raha minena godo. Yeraki marumo kiero pesa tiero jachien. Yeraki marumo kiero mwandu tiero jachien. Nyasaye machano nyaka ngimani duto. Nyasaye machano nyaka ngimana duto. Yo yo. Dial star 860 star 419 hash to get Hera Mutho. Ka nyodo leo, to akwede nyuolore. To site ni kende ma ka daktari oseneno. Ah, thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Samuel kod Roslyn Ogege norito nyathi kuom higni 28. Gima ne tek mogik ni an wuoyi makayo. Bang'e to ne giyudo duoko. Mak mana ni akwede pod nitie. Anytime mawuotho gi nyathi tiparo ni akwalo nyathi. Tudri kod Ray Polo ka okeloni sigand mich tich abich saa 3 mar otieno e Ramogi TV. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kata sim, tupo site. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny Luo duto. Wach manadi mamiyo aparo nyamama nyote kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riwri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 5 otieno mana e Ramogi TV. Shabiki Jackpot mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,093,270 shillings. Shabiki Jackpot mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakora Jwang' kamoro amora ma intiere machiegni e neno weche manyien onyango masani nyinga Joyce Oduor. Nyakora Jwang' gi thuolo ni waikoni weche mathoth mabende wabiro keloni ka weche makamagi jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge ma pacho kae mar neno ni iwinjo kendo ineno weche duto matimore odiochieng' ma kawuono. Obed wechego mag siasa, obed wechego mag thieth, wechego mag somo, duto ibiro yudo ka wadhi mbele kod chenro marwa mar okinyi ma kawuono, kama bende akwayi mar mondo mi ibed koda nyaka e giko mar chenro ni. Ka wachako en ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro kwedo weche moko ma liekore ni osebedo ka ochuno doho mamalo mogik ma yande gichwalo ne bura ni mondo ong'ad bura margi e yo madewo jo Azimio. Odinga ne olero ni doho ma thurka ni kod ratiro gi thuolo mar tiyo tije maonge achuna moro amora kata buok. Odinga omedo seyo jatend piny Kenya moyier William Ruto. Odinga bende ne owacho magi e kaunti ma Siaya e par gavana manyien ma James Orengo, kuma bende ne omiye puoch gi paka kuom yudo thuolo mar telo ne kaunti no. Mimi sijatisha mahakama. Nilisema tu yale ambayo tumeomba katika petition yetu. Kama tunataka mahakama ikiona ukweli ambayo tutaonyesha ya kwamba tulishinda, ikubali kututeua sisi kama sisi ndio washindi. Sijaongea juu ya mambo mengine juu ya hiyo kesi yetu. Manake mimi mwenyewe najua sana, mimi mstaarabu. Siwezi kuongea juu ya kesi ambayo iko mbele mahakama. Hapana. Mwingine anasema huku leo atio sisi tutaona vile tutaweza kupunguza gharama ili tuweze kutoa huduma kwa wananchi na kadhalika. Nasema hapana. Shida ya Kenya sio mambo ya gharama. Shida ya Kenya ni mambo ya ufisadi. Wewe mwenyewe mfisadi, umejulikana, wewe mpaka unaiba kura uchaguzi, umeshindwa na wewe unaiba. Sasa wewe unaweza kuongoza namna gani? Nyakora Jwang' e kinde mabende wadhi mbele kod chenro mar okinyi ma kawuono. Par ni inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro mari kotudore kod weche manyien duto kata weche duto mabende wakeloni e Ramogi TV. Kinyalo tudri kodwa e Facebook page marwa ma en Ramogi TV, Twitter at Ramogi TV, YouTube kacha bende wantiere live yudo wa Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ka wadhi mbele en ni chenro mar tiego kendo nono jood bura odonjo odiochieng' mar ariyo kod mogik e od bura mamalo. Jood bura mane ok oyudo thuolo mar chopo e chenro makamano odiochieng' manyoro yuoro kawuono ne chenro no maikogi ne chako tich e od burano. Gi thuolo ni watudore achiel kachiel kod Walter Nyambaga ka entiere e od bura mamalo. Nyambaga, kinyalo winja ka entiere e od bura mamalo okinyi ma kawuono, inyalo mana leronwa ni jood bura mage mabende osechopo kanyo mar mondo mi gindikre kaka e kinde mabende giikore mar chako tiyo ayanga e od bura mamalo. Nyambaga. Joyce Oduor oyawre kamoro amora ma intiere gi sechegi ma en logo tich mar Ramogi TV Royal Media. Kisungu wacho ni good to see you. Odiochieng' ma kawuono ni en odiochieng' mar ariyo kama bende jood bura osebedo kadhi nyime kod molo kaendi mar chwalo nonro margi kendo bende yudo tiegruok ma wiye wiye mana kaka nyo gweng' weche odiochieng' manyoro. Nyaka gi sechegi endi chal ka gima chenro ni koro chalo ka gima odwa donjo e ng'iende nikech thoth margi donjo kaendi e kendo kaka luwore ki seche moko nyo odwa yulo kawuono e kase motegno. Ber king'iyo ni niang' mitne tok isebolo ochungle mawinjo odiochieng' ma kiny. Ago mbaka ka kod jaod bura Malego Usonga Samuel Atandi mabende idendo ni Meli. Moko kuom jood bura mochopo kokinyi mana mar mondo gichwal nonro margi e tielo mar ariyo to bende giyud ni to tiegruok mage mantiere, lony mane mantiere. Mheshimiwa machiegni go mbaka kod Walter Nyambaga ema bende koro nitie ka e lo Ramogi TV. En loso kodi mokwongo e odiochieng' mokwongo ahinya to e sechegi endi ka koro iloso kod Ramogi TV. Wach mane ma in go ne Jalego Usonga? Erokamano ahinya ni Ramogi TV. Aparo ni mae kuongo na bedo na mokwongo maloso gi jo dalawa kokalo kuom Ramogi TV. Kendo amor gi Ramogi TV nikech en station ma jo dalawa winjo ahinya kendo neno. Omiyo adwa nawach ni erokamano ahinya Walter kuom miya thuolo ni mondo alos kod jothurwa. Kawuono en odiechieng' mar ariyo ma wajumbe manyocha oyier mabiro e od bura kae kelo otasegi. Kisungu luongo ni orientation. To kendo joma nyien be ing'iso kaka bunge chal. Omiyo anto kawuono abiro gokinyi kendo mara odhi mapiyo piyo nikech gika mang'eny ni system mar parliament. Erokamano. Mheshimiwa, nyadi mang'eny chal ka gima dwaro nitiere ne jo Alego Usonga mondo mi chwalnegi dongruok. Ahinya to koro giyieri e tielo mar ariyo. Gin okenge mage miseketo kata kit dongruok mage mantiere lai mari gi e seche gi ende? Mokwongo adwa ni mondo awach ni akaw thuolo ni mondo aduok erokamano maduong' ne jo Alego Usonga. Nikech ung'eyo ni chakre 1992 onge mbunge moseduogo diriyo e history mar Alego Usonga. Omiyo an ema akwongo. Omiyo akaw thuolo ni mondo aduok jothurwa erokamano ahinya kuom dhiala. Ma en hera maduong' ma jo Alego Usonga otimona kendo ok en gima akawo gi kamano. Akawe ma serious kendo adwa ni mondo awach ni jo Alego Usonga ni kanyocha atiyo nigi term mokwongo 12th parliament, 13th parliament adhi tiyo nigi maber kendo matek moloyo kaka nyocha atiyo moro cha nikech gimiya teko, gimiya ngufu mar medo tich nigi yore ma nyocha wapango. Nyocha wapango yore mag medo gero skundewa, medo tero nyithiwa mang'eny e somo through bursary, loso weche mag barabara magwa mag national government, loso weche mag security. Wadhi timo gi matek kendo wadhi hakikisha ni gigo odhi kare. To kendo wach ma Nairobi be, weche miloso Nairobi gi national government, wadhi makre maber gi national government sana sana sama jakom Raila Amolo Odinga dhi chamo mwa ma president ni. Koro wadhi bedo motegno nikech sirikal mamalo be wadhi bedo go to mago te wadhi tiyo go e jiwo maendeleo ma mwako thurwa. Mheshimiwa, kik po ni nyalo go ni nyalo go okang' ni suru nikech pod an kodi kod penjo en ni kaluwore kit dongruok mantiere Alego Usonga, ing'e ni nitie pith mar rech. Nyakoro Kajwang' ago bada tung' kende aneno jaod bura ma Nyando Jared Okello ma bende ochopo ka tielo mokwongo. Aneno ka mbui oro pambo rombe mokalo. Mheshimiwa, machiegni Ramogi TV. Erokamano ahinya, erokamano Walter mor neni, erokamano ne oganda jokanyanam duto manenowa odiochieng' ma kawuono. En odiochieng' mar ariyo ma wabunge biro kelo tesegi manyocha gikawo kuom returning officers bang' yombo. Nyo en odiochieng' manyoro nyo governors chamo muma, koro thoth ji nyo ni kuonde ma governors chame muma. Kawuono ema wayudo thuolo makende mondo mi wabi ka wakelo tesego mondo mi opuodhgi. Erokamano mheshimiwa, penjo ma seche moko osebedo ka gido it oganda en ni to koro e wang'i leny iduogo e od bura to nyaka chop sechegi oula dhi gi jonyando. Wayere wach midwa wacho negi. Oula sani ok dhi gi jonyando. Nyo watieko wach oula kanyo wagero dike term na mokwongo ma mago be achiel kuom gik momiyo aduogo mayot ahinya. Nikech jonyando nyo oneno ka gima osechandogi kuom higni mang'eny nyo wagorego mwatieko. Omiyo sani koro wadwa donjo e dongruok mopogore gi weche mag oula. Nawacho negi ni tielo na mokwongo wach mar oula nyaka waketi e buge mag sigana. Omiyo osedonjo e buge mag sigana. Erokamano to ok achano mar weyi gi e seche gi endi en mana ni nyaka koro iler ne jopiny to pur mar michele ma gwenge mag Ahero kacha ni kaachiel kod alwora mar Kisumu County osebedo mbaka e kind oganda. Oyieri e tielo mar ariyo. Be nitiere chike moko museketo ma koro dhi long'o go lwasi mar pur? Erokamano ahinya. Mokwongo weche mag pur to nyocha nogol moter e county, owuok e national government kama wantie. Omiyo weche mag pur thothne otelnegi kod weche mag governor kaachiel kod migawo mage mopogore opogore. To kata kopogore gi kamano, nitiere gima dho ngere luongo ni lobbying, tiende ni sundo weche mopogore opogore. Nyocha asesundo sirkal mamalo mar Uhuru Kenyatta nikech Uhuru ne ema pod president kata sani kapok owene Raila Odinga. Mane giyie ma National Irrigation Authority ochako kawo eka 5,000 mar puro michele e Nyando constituency e gwengewa miluongo ni Nyamware. Omiyo sani kopogore gi eka 11,000 manyocha wan godo, wachak wamedo eka 5,000 mar puro chele kendo tich dhi chakore kanyo. Nyocha ne gisemiyowa milion 200 mar chako tich mar puro michele kendo mondo mi bende walos gima giluongo ni weirs, tiende ni kaka pi wuok e nam kawuok oko mondo ogoye odonj e puothe manyien manyo wapurogo. Omiyo weche mag michele en wach malich ahinya e gwenge mag Nyando nikech en achiel kuom gigo mamiyowa yuto e gwengewa. Omiyo wadhi medo thuoke obed malach. Nyocha bende sirkal mamalo ka njawiny chandowa ahinya e weche mag michelego ne PS ma bende anyuola iluongo ni Francis Owino mar agriculture nyocha omiyowa ndege. Mondo mi odhi onegnwa winy. Manyicho osetimo kamano. Erokamano mheshimiwa, kapok idhi, ageno ni pod an kod penjo kaendi nikech in achiel kuom jo od bura manyocha oyudo thuolo e dwe mar ang'wen eh, mane dwe ni endi modhi e pinje mag Ulaya somo rieko kaka inyal dong e kuonde chung' e ut bura. Ang'e ni leronwa mano endo ni to ere ere yo ma idwa kete godo e yo mar ariyo. Ago bada tung' koni endi kendo mheshimiwa Meli iluongo ni Samuel Atandi. Oganda mawuok alwora mar dho wadh nam Lolwe, ahinya kaka kuonde ma chalo kaka Siaya. E ka moko kuom counties ma nyocha obedo e lai e, gi nonro motim ni dongruok chal ka gima yule. To rowere bende nweng'o margi wuokie nam. Alego Usonga kacha nitie omena moko. Alego Usonga wan wa ok wachiegni gi nam. Wan wan, wan eh, i yor pur. Wabe waduong' i weche mag pur. Sana sana i weche mag eh, puro mchele. Wan gi project maduong' manyocha wakelo kwakalo kuom Raila Amolo Odinga iluongo ni Lower Nzoia Irrigation Project. Lower Nzoia Irrigation Project en project mar World Bank bilion 5 kendo project no osebedo kitime higni 2 mokalo ma uchiegni tieke. Gima nyocha chandowa e project no en ni lowo project ne nyiewo lowo kuom jopiny to jopiny mang'eny ne onge gi title deed. Koro ne wakawo time mang'eny kapod wa process title deed mag jopiny mondo sirikal okaw lop jopiny otimie farming. Ting'eyo ni wan be wan gi wan gi problem mar thidhia River Nzoia momako Usonga ward mara no te nyaka West Alego. Mane kuma project no nitie. Kendo kata karwa kanyo thidhia dhi rumo nikech dikes migero kacha kendo rehabilitation midhi tim kacha kendo pur midhi ma sirikal dhi konyo jowa mondo opur michele gi pur mamoko dhi konyowa kabisa. Mano project mwang'eyo ni bang' ka Raila kawo loch ni to en na gima iyawo. Omiyo i weche korka pur waseketo bidii motegno kendo kanyocha wa campaign ni gavana marwa ma nyosekawo loch James Orengo Nyatieng' ni wawuotho kode area ma Usonga kanyo gi Dominion iluongo ni Dominion, Dominion area Yala Swamp. Kendo ne wawinjore kode ni sirikande mar gavana mare mokawo ni odwa loko Alego Usonga bedo food basket mar Siaya kendo wadwa keto obro keto ngufu mar keto pesa mang'eny mondo jo gwengwa kanyo obed kuma chiemo wuokie mimiyo jo Siaya te nyaka jo Nyanza. Omiyo weche pur go wadwa wakete bidii support mwayudo from national government especially reclaiming area ma Yala Swamp bro dhi in a long way in ensuring ni jowa obedo food sufficient. To weche mag yudhe ung'eyo ni yudhe youth te mani i Kenya ka higa ka higa yudhe wuok e high school moko wuok e primary school moko wuok e university. Giwuok ni in their thousands to tije onge. Ma sirikal moro amora ma donjo e ofis sana sana county government marwa gi national government nyaka gihakikisha ni weche yudhe olos. To yudhe go be nyocha ineno kancha ndalo manyocha wago kura yudhe mang'eny nyocha ok ogo kura. Nikech giwacho ni gigo kura ni sirikande mokalo gi to ok rang wechegi. Omiyo wan gi hope ni programs manyocha waketo kaka jo Azimio manyocha wawacho ni wabro address go weche mag yudhe ka wakawo loch ni to wabro hakikisha ni weche yudhe olosi, weche ohala, weche training mar yudhe mondo yudhe obed gi skills ma ginyalo survive go, weche yawo industries, factories. Wadwaro mondo wayaw factories ma yudhe nyalo yude tich motieko school. To tiego yudhe mondo yudhe obed gi knowledge and experts ma ginyalo tiyogo timogo gikgi is very very important. Yeah, mage plande mantie mbele mwang'eyo ni biro konyowa jo Kenya to kendo biro konyo yudhe ma Kaluo Nyanza. Mheshimiwa iwacho wach Azimio ting'e ni wach moro chielo liete e od bura kaendi yo midwa dhi yier godo speaker. Ere ngadho mudwa dhi tiyo godo mondo mi uyud ni jalno ma uchoro mbele moyudo thuolo mar tayo twak e od bura kaendi koso bina uneno ka gima chal uchako ywa ng'ich nikech iwacho ga ni pile pile jal morwako angolo en ng'ama wiye lew. Speaker mar od bura ma karwa ka to mano dhi bedo ja Azimio nikech ing'e maber ni ka numbers magwa wajumbe mag Azimio ng'eny molo mag Kenya Kwanza. To jo Kenya Kwanza deputy president osebedo ka temo sero wajumbe wa to waseng'iso joma nyocha oromo gogo ni onge haja mondo idhi ot moselos ma gik moko oseketie mosetidi nyaka chiemo tiwuok i odi ma inie gi namba ma inie gi nafas mar loso chiembi kendi kaka ichielo kaka ing'eyo. Omiyo wang'eyo ni wajumbe manyocha oromo go kama nyocha temo sero mondo odhi okony gi yudo kura mar speaker wajumbe go gin joma ofuwo gin joma riek kendo gibiro duogo go kura ni korwa koni. Wan e majority. Azimio e majority by law and by numbers and we are very sure ni speaker ma saman wasewinjore ni speaker en Jared Okello kata ng'a. To speaker no wadhi gone kura te mabed speaker marwa. Erokamano nikech iwacho wach Jared Okello, alokra mana tung' kaendi mondo Jared Okello omiya duoko. Jared Okello, yieri kaka jaod bura ma Nyando e tielo mar ariyo. Nitie jok mane ok ogoni ombulu, gin gi chuny madang'ni. Ombulu ma nyo ogona en ombulu ma iluongo ni sinayweya. Nyo ayudo ombulu 45,000 kanyo ng'ama oluwa ni kod 6,000. Mano nyiso ni polling stations te ma nyo ogoyo ombulu ayombe e Nyando mangima. Ok dang' achak akwed ng'ato ni nyo ok ogona ombulu omiyo ok oyud dongruok. 45,000 gi 6,000 tiyo atiya maber ne ji te. To nikech jogo nyo ochodore mondo mi nyo otim kaka timo kamano. Ne jogo ma nyo ochung' koda, aseloso kodgi kendo waseyie ni wadwa tiyo ne Nyando kaka jo dhoot achiel maonge ng'ato ng'ata mwaketo akweda kuome. Nyo wachung' dhano 9 to Nyasaye nyo oneno ni adhi nyime mar tiyo ne jo Nyando, omiyo ji 8 modong'go te waseloso, waseriwore kodgi kendo wadwa tiyo ne jo Nyando kanyakla. Mos kuom ng'adi tud wachni, wach penjo ma koro mogik ni kaachiel kod wachni mogik. Gimiluongo ni omenda mar CDF nyadi mang'eny ji te ok yude e constituency, to nitiere moko sanja moko bende ojolo e weche mag tiegruok. Ere yo ma idwa long'o godo chenro ni endi mar mondo mi ochop ne ji te ahinya to nyithindo ma seche moko ok onyalo to gin gi riyo mar dhi sikul? Erokamano ahinya. Gimomiyo jo Nyando miya tielo mar ariyo chutho en wach mar bursary mawuok e ofis mar jo CDF. Tiende ni ng'ato ang'ata mosebedo kaketo kwayo achiwo ne omenda kaka chik dwaro. Mano nyo omoro jo Nyando ahinya monyo omiyo gikoni kara amed dhi nyime mondo amed puonjo negi nyithindo. Rate mar dropout kata weyo sikul ne nyithindo ei Nyando onge kata achiel nikech aneno ni nyithindo te onego bed e skul, wiyegi odhi ochwakgi kiny bende gibed ji. Omiyo school dropout ne en gima ne nitie kanyo toke kocha, to kana adonjo e ofis onge nyathi Nyando mosewe sikul ne wach mar school fees. Erokamano mheshimiwa, kik po ni inyalo sudo. Mheshimiwa Tandi, ka koro aweyi mondo koro idhiyo, geno nitiere kuom oganda manyo luto ombulu kata bed ni weche moko pod dhi nyime e doho ka bende koro uchopo kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod Kenya Kwanza, ineno ka bunge ni dhi chalo nade ahinya e tielo mar ariyo? Ing'en bunge kaka behavior mar bunge luwore gi sirikal mantie. Ka wan e sirikal kaka wadhi bedo e sirikal ni to wan ema wadhi set agenda mar bunge, nikech agenda mar bunge bedo set gi sirikal mantie. To sirikal ka en marwa to wan ema wa drive agenda mar bunge. Omiyo wan very optimistic ni sama an wasekawo loch to wabiro drive agenda mar bunge kendo wabiro bedo on the side mar majority. Wan ema wandiko kaka sirikal ringo. Mano dhi konyowa nikech wan mwadhi ndiko budget, wan ema wadhi timo gimoro amora midwaro, gik ma kaka agenda mag sirikal. Sirikal ka maru to muset agenda. So mano e situation ma wantie. Parliament mokwongo ma kane oyierwa, noyierwa 2017 ka wan ka wapingo sirikal ma wagore gi sirikal ma wa resist bunge mwabiro bunge kaso olewo koseyier nyaka speaker. To kane jakom okawo handshake gi Uhuru to wachako kendo cooperate gi sirikal e bunge, kendo nitie agenda mag sirikal mang'eny mane waneno ka beyo to wasiro, to maricho to wapingo. Omiyo wang'eyo ni agenda mar bunge ni dhi especially ka ang' wasekawo sirikal wadhi set agenda maber. Kendo gima duong' mwadhi timo en hakikisha ni promises mane wachiwo, mane Azimio la Umoja ochiwo, ng'eny promises go nyaka ketgi e chike, to wan ema wadhi ketogi e chike ka piyo piyo mondo jopiny ochak winjo benefits mag promises mane oketgo. Erokamano. Erokamano. Iyudo thuolo mar loso kod Ramogi kuom thuolo mokwongo. Erokamano ahinya. Aduoko erokamano ni Ramogi TV. Kendo kata sama na aloso kae to jothurwa mosenena wach gorona message ni mheshimiwa waneni kiloso i wang' jowi mar Ramogi TV. Amor ahinya gi Ramogi TV. Ageno ni ubiro luonga kendo e studio mondo wang'ni abi awachie kaka apango tich ni jo Alego Usonga. Erokamano. Joyce Oduor, mano en kanyo jaod bura Malego Usonga Samuel Atandi kaachiel kod Jared Okello mawuok e gwenge mag Nyando. Wa pod wago mana kambi kaendi mar yudo moko kuom gik madhi nyime kaendi. Bed king'eyo ni chenro ni gweng' wech nyoro to bende pod obiro dhi nyime nyaka odiochieng' ma kawuono ni midhiambo, kama bende ibiro kaw nonro margi mondo ochwal e mbui mar od bura nogo mar parliament mar 13. Bed king'eyo ni wach ma bende osebedo ka obedo twak e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod mano mar Kenya Kwanza en ni to gin lai mage kata kit kwan mage kaachiel kod keto e mesa jogo manyalo dhi yudo ombulu mathoth mar yiero jata twak. Bed king'eyo ni nitiere moko kuom jogo mosechwalo e kwayo makende gin Moses Wetangula mar Ford Kenya nitiere kanyo. Kata bed noyiere kaka seneta mano ma Bungoma, chal ka gima odhi gwe tawo mondo mi en bende obed e ng'wejno endo. Ber king'eyo ni motelo ogai Raila Amolo Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nochwalo nying Kenneth Marende mondo mi oyudo thuolo maketo kod mani. Kata mbaka pod dhi nyime, kata mana jatend Wiper Party mak mana ni en muya mafuong'ore pok ler ne wayudo, mak mana ni jok mosebilo godo wach kaachiel kod jodito mosechopo kaendi olieko ni gin kod ikruok mararieya mar biro yudo thuolo mano mar tieko chenro no endo kendo neno ni giluto ombulu kaka dwaro mar riwruoggi bende odhi. Wago kambi kaendi mana mar dhi nyime, nitie jo od bura moko machopo ka kuom thuolo mokwongo waneno kanyo manoyier kaka woman rep ma Homa Bay, Ben Suda gi dhok miluonge godo kata Joyce Osogo osechopo ka kaachiel kod jodito mamoko. Jaod bura ma James Nyikal nosechopo kaendi, waneno kanyo Mark Nyamita mawuok e gwenge mag Uriri bende osechopo ka kaachiel kod jo od bura mopogore opogore. Wan kanyo gi jaod bura mawuok Gatundu North mobiro kuom thuolo mokwongo, Njoroge. Wabiro dhi nyime kod choko mathoth kendo wageno ni nitiere moko kuom jo od bura mochopo ka kuom thuolo mokwongo, ahinya jaod bura mawuok e gwenge mag Migori County Mohamed Fatuma bende ong'ere gi nying mar Full Network bende wageno ni biro chopo ka mana mar bilo kodgi wach. Wasingo ni kapo ni otimore ibiro kelni kod Ramogi TV kapod wadhi nyime kod dak kendo laka mana mar gido kendo kolo weche madhi nyime. Joyce Odure jahawe okinyi ma kawuono nikech pod ibiro yudo weche kaka gidhi nyime. Gi seche gi aduoki nyaka e studio mondo mi iyud weche molosi kendo iki. Kopo ni in kod penjo Joyce Oduor, inyalo diro mondo an bende koro alwar godo e lowo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Aonge kod penjo moro amora mak mana nanyalo wacho ni joneno magwa bende johawi kaluwore ni gin bende giyudo weche duto matimore e kor gwenge ma pacho kae, kama bende in bende igoyo tacha e od bura mamalo kacha mar menyo kaka chenro dhi nyime mano mar tiego kod nono jood bura kama bende chenro ma kamano donje e odiochieng' mar ariyo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Ka wadhi mbele nyakwara Ramogi Ajwang', en ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochwalo kwayo margi e od bura mano e doho mamalo mogik kata Supreme Court okinyi ma kawuono. Chris Owino ni e od bura no kendo omiyowa mathoth. Chris Owino, ka intiere e od bura ka intiere e doho mamalo mogik e pacho ka, inyalo mana nyisowa ni chenro nyaka sani dhi nade to ang'o matimore kama intiere gi sani, Chris? Erokamano Joyce, wan e doho mamalo mogik ma bende chenro mage dhi nyime e Milimani Law Courts kama odiochieng' ma kawuono okinde mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya ne okelo duoko magi kaluwore kod buche mane ochwal e nyim doho mamalo mogik ni ewi yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani kaachiel kod kwayo margi ne doho mamalo mogik kaluwore kod bura mane gimako ne duol matayo yiero e pacho kae IEBC magiwacho ne ok otayo yiero mar tarik 9 dwe mar 8 kaluwore kod chike mag yiero kaachiel kod chike ma pacho kae. Ma timore bang' kane doho mamalo mogik okwayo jo okinde mag Azimio mondo odiochieng' ma kawuono gibi kendo gichwal kwayo margi ma ondiki e nyim doho mamalo mogik kaluwore kod bura ma kamano. Gima wang'eyo en ni kaluwore kod bura ma kamano, Azimio ochwalo kwayo kata mwadeno kod dho ngere ni submissions magi odiochieng' ma kawuono kaluwore kod bura mane gichwalo e nyim doho ni chieng' wuok tich ewi weche mag yiero mar kom tend piny. Mana kaka chike wacho en ni saa moro amora ma ichwalo ng'ur kata ichwalo bura makwedo yiero, mokwongo ichwalo ng'ur mari mano miluongo ni petition kod dho ngere. Bang' chwalo ng'ur ikelo ranyisi kata evidence. Bang' kelo ranyisi to ikelo submission. Submission en kwayo, idwaro ni doho otim ang'o kaluwore kod bura ma ikelo. Koro Azimio, riwruok mar Azimio la Umoja chieng' wuok tich ne ochwalo bura e doho mamalo mogik ka gikwedo kod duoko mane oland kod jakom IEBC Wafula Chebukati, duoko mane olando jatend piny moyier William Ruto kod Rigathi Gachagua kaka jalupne e yiero mar tarik 9. Bang'e to ne gichwalo nyaka ranyisi mane nyiso ni IEBC ne ok otayo yiero ma kamano e yo ma ohianga, manyiso ni ne nitiere ranyisi mayango ne nitiere chochni e duoko mar kom mar tend piny. Koro odiochieng' ma kawuono to gikelo kwayo kata submission, written submission ma gikwayo go doho bang' nyiso doho ni IEBC ne ok otayo tije kaluwore kod pend chik. Gin gidwaro ni doho otimnegi ang'o. Moko kuom kwayo ma Azimio kelo en ni owit oko yiero mar kata loch mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Mano kwayo mokwongo kaluwore ni ne ok oyiergi e yo ma oyango. Kwayo mar ariyo en ni duol ma doho mamalo mogik ong'ad oko gazet mane ogoyo chapa nying jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kaka jatend piny moyier kod jalupne, kaluwore ni duoko mane olandogi ka joloch ne ok gin duoko maluwore kod manoluwo chike mag yiero e pacho kae. Mar adek bende gidwaro ni doho mamalo mogik oyie kodgi mar mondo oland ogai margi Raila Amolo Odinga kaka jaloch kendo miye certificate kata oboke mayango ni enie jaloch e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Mago kwayo mogik kata final written submission ma okinde mag Azimio la Umoja One Kenya ochwalo e nyim doho mamalo mogik odiochieng' ma kawuono, mabiro kaluwore kod kwayo mane omigi kod doho mamalo mogik bang' chwalo ng'ur margi mane onyisogi ni odiochieng' ma kawuono e odiochieng' margi mogik mar kelo kwayo margi kochopo saa 3 okinyi, kendo ne gichopo kar kae kar saa 2:45 magichwalo ng'ur ma kamano. Achiel kuom okinde mane omolo kar kae kendo otayo chenro mar chwalo kwayo mag Azimio ne en Jackson Awelo, ma en achiel kuom okinde mag Azimio maromo 42 ma mabiro duoko lewgi kar kae kaachiel kod neno ni giketo loch e kweth mar Azimio. Kopogore kod mano, Azimio bende okelo duoko kata ogolo ochiwo duoko margi kaluwore kod buche ariyo mane omak kod jaod bura mag Gatundu South Moses Kuria kod Ruben Kigame. Ruben Kigame kod Moses Kuria bende nochwalo ng'ur margi e doho mamalo mogik ewi yiero mar tarik 9 dwe mar 8, kama Moses Kuria ne dwaro ni doho owit oko ng'ur mar Azimio la Umoja One Kenya, ka owacho ni agent maduong' mar jachung' mar Azimio e laro kom tend piny Raila Odinga mano Sentambao Ole Kanchori ne okelo koko e kar romo maduong' mar Bomas, gino mane ochocho chenro mar lando duoko mar kom tend piny. Koro mane Moses Kuria ne owacho ni ok en gima oyangore, ok en gima ber mondo Azimio ochwal ng'ur e doho mamalo mogik ka kwedogo duoko mane ogol, to gin giwegi ne gikelo koko kod lweny e kar romo mar Bomas. Koro Moses Kuria ne dwaro ni joyal buche 7 mag doho mamalo maduong' mogik e pacho kae kotelne kod Lady Justice Martha Koome owit oko bura mar Azimio. Koro odiochieng' ma kawuono Azimio ochiwo duoko margi kata gikelo response ka bende gidwaro ni doho owit oko kwayo mar Moses Kuria, ka giwacho ni Moses Kuria ne ok en achiel kuom jogo mane ochung' mar laro kom tend piny e pacho kae mok onego bed ni ochwalo ng'ur mare. Ka bende giwacho ni thuolo momi joyal buche 7 mag doho mar Supreme Court chuok mokalo mok onego bed ni gichako winjo buche ma gin giwacho ni bura ma oko maonge kod teko, kendo gikwayo doho mamalo mogik mondo owit oko bura mar Moses Kuria. Bura machielo ma bende Azimio ouro duoko ka gidwaro ni doho mamalo mogik owit kendo kik winj en bura mar Ruben Kigame. Ruben Kigame ne odonjo ne duol matayo yiero e pacho kae tayo gwelo mar jolar kom tend piny kuom dino ne moko kuom jolar kom tend piny mochung' kar kendgi kata independent candidates, kendo mano dwaro ni doho mamalo mogik owit ong'ad oko yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani, nikech IEBC ne otamo moko kuom jochung' kar kendgi e laro kom tend piny. Kata kamano, okinde mag Azimio kwayo joyal buche 7 mag doho mamalo mogik mondo owit oko kwayo kendo bura mar Ruben Kigame, ka giracho ni yiero mokalo, yiero kata yiero ma higani ne oluwo chike kendo welo mar jochung' ne oluwo chike ma pacho kae, kendo gikwayo doho mondo owit oko kwayo mar Moses Kuria kaachiel kod kwayo mar Ruben Kigame. Kopogore kod mano, Azimio bende ouro duoko margi kama gisiro bura momaki kod Senator Seneta manyien mar kaunti ma Busia mano Okoiti Okiya Omtata, ka bende giwacho ni gisiro kwayo mar Okiya Okoiti Omtata madwaro ni ong'ad oko loch mar William Ruto kod Rigathi Gachagua kaka jatend piny moyier kaachiel kod jalup jatend piny moyier. Odiochieng' ma kawuono kochopo seche mag midhiambo, wageno ni jatend piny moyier, kweth mar jatend piny moyier William Samoei Ruto kod duond bura mar UDA okinde maggi dhi chwalo duoko maggi odiochieng' ma kawuono e seche mag saa 9 ma midhiambo. Koro wago tach kae, wageno ni kochopo kar saa 9 okinde mag jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua dhi molo kakae mar bende gichiw duoko maggi. Odiochieng' ma kiny e odiochieng' mogik mar chwalo duoko, kendo wageno ni duol matayo yiero e pacho ka IEBC dhi kelo kwayo margi. Odiochieng' ma kawuono en mana odiochieng' ma kawuono kod odiochieng' ma kiny en odiochieng' mar kelo kwayo kata submissions. Koro wageno ni IEBC to dhi kelo kwayo maggi odiochieng' ma kiny. Kochopo chieng' wuok tich, wageno ni dhi bedo odiochieng' ma okinde duto mag kweth ariyo kata kweth duto mane burani biro bet piny kendo winjre ewi buche ma ochwal e nyim dohoni. Kochopo chieng' tich ariyo to bura dhi chakore ayanga, chenro mar winjo bura ma kwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod Rigathi Gachagua dhi chakore ayanga e doho ma wantiere ni kochakore chieng' tich ariyo. Joyce. Erokamano ahinya Chris Owino ka intiere doho ma Milimani, kama bende iluonwa machiegni mago kwayo mabende kata duoko mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osechwalo e doho maduong' mogik e pacho kae. Med mana luonwa wach makamano kendo abiro medo tudre kodi mar mondo mi imed leronwa gigo matimore kuma intiere gi sani. Nyakwara Ramogi Ajwang'a gi kanyo yienwa mar mondo mi wakaw yweyo matin mondi tok yweyo mabende wakaw sani. Abiro duogo mondo adhi mbele kod weche manyien, kik idhi mabor. Asante sana, ngoma sana ba Naivasha. Unajua vile umetambaa kila mahali, umepepea kila mahali, everyone is talking about you. Unajua hivyo? Najua hivyo. So nani alikuja na hiyo idea ya kushoot hiyo video? Ni wewe ama ni Tula? Ni Tula. Tukashoot akatuma. Kidogo kidogo akanipigia simu. Kitu imeenda bwana. Napenda kwenda swimming pool, lakini si swimming pool ile ile ya blue, ile blue. Bana na ya karai. Mami mami. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Machiegni kendo ka wadhi mbele en ni ji 3 kama oting'o nyathi skul owito ngimagi kanyo kanyo tok bas mar sikul tuomore rigiri kod lori masombo kuoyo e gweng' Mantharene, apaya maduong' mawuok Meru kochomo Nairobi. Kaluwore kod joneno, loch kuoyono ne ridore gi ng'wech ahinya kama jariembo norem ng'uke bang' notuomore kod bas mar skul mano mar Kamiguru Education Center mane rik choko nyithindo e utegi katero e skul. Jogo manowito ngimagi kanyo kanyo gin jariembo mar lorino kaachiel kod jariembo mar bas to kod japuonjre achiel mar skulno. Basno ne nitiere kod jopuonjre 6 kod japuonj 1. Ruodh gweng' Mantherena Isabella Mutura ema oyango wach makamano. Ringre joma nowito ngimagi nitiere e kar kano ringre ma Meru General Hospital. Tumeokaa hapa Unja Factory which is in Githangari location. Sasa ndio tumekimbia kuja kuona because hiyo shule imetoka, hiyo school bus ni area yangu hapo nyumbani tu, nikasikia ilikuwa na watoto, lakini we thank God because ilikuwa imebeba watoto wengi, ilikuwa na 6 of them. Mmoja ameaga au wengine wamepelekwa hospitali, na hata drivers wote wawili wa lori ambayo ilikuwa imebeba mchanga, hata yeye ameenda. So we have lost 3 people, the 2 men and the 1 child. Hao wengine casualties wamepelekwa Nkobo Hospital. Tumesumbuka na accident kila siku, hata wiki haiishi bila kupata accident hapa. Ombi letu kwa serikali ni waangalie hii njia waipanue. Imekuwa ni kama black spot, kwa hivyo serikali inafaa ichukulie hatua kama watu wa Kenya njuni wao wako na ujuzi wa kujua vile barabara, sasa washughulikie ndio hizi athari tuweze kunini kwa kupunguza athari hapa. En wach malit ahinya kendo wakwayo ni Nyasaye oket chuny jogo mowito ngimagi e masira makamano kamokwe, ka bende waoro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia kaachiel kod osiepe mag jogo mabende owito ngimagi. Nyasaye mondo migi horuok e kindegi. Ka wadhi mbele en ni en neno ni weche mag somo odhi nyime makare e skul yawuoyi ma Kisumu Boys. Seneta moyier ma Kisumu Tom Ojienda ne ochwalo kony mag mabati kod gigo michamo e neno ni lwasi mar somo obedo makare. Mae timore e seche ma obila mag okwach kich pod dhi nyime kod timo nonro margi e wi gima dine kel masira mar majno. Japuonj maduong' Duncan Owiye to yango ni yore mag somo pod medo mana dhi nyime kendo en kod geno ni jopuonjre biro timo maber gikone. Kawuono wabiro mondo wang'i kaka wanyalo konyo skul be. Wakelo gi mabati 60 mondo watem wachago loso klese mawang' kendo wane ni ngima nyithindo dok kare. Mkate bwe kelo 2,000 mondo wachaki to mama na chako kwa dok Nairobi wabro medo kendo kony mondo wager classes mowang' eko gi dormitories mowang' eko mondo nyithindo som. The donation that is given to this school will go a long way in rebuilding the school and getting back to normalcy. But as I say, we try our best to ensure that the basic learning has been sustained in the school. And I look forward for the students doing better than what we anticipated this particular year in the exams. Nyakwaramogi Ojwang' gi kanye mwachopo godo e giko weche manyien mabende ne waiko ni Onyango masani. Kata kamano, mana kaka asesingoni ni jofwambo magwa goyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar luwonu weche mamoko mabende ubiro neno e wechewa mamoko mag odiochieng' ma kawuono, mago moriwo nyaka wechego mag thieth kama jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe kawuono biro wuoyo ka bende otemo lero ne jo-Kenya okenge mabende piny Kenya osegoyo e kedo kod landruok mar kute mag ayaki. Ka wechego mag somo bende jatend migawo mar somo manongire George Magoha kawuono nitiere kaunti ma Uasin Gishu kama bende podi omedo nono chal mar gedo mag kilese mag CBC. Mago kaachiel kod weche duto mabende podi timore e paw siasa ahinya ahinya te kinde mabende jo Kakamega kaachiel kod jo Mombasa ikore mar dhi e debe chieng' wuok tich duto waluonu machiegni. Weche mabende inyalo bedo kod geno ni biro neno e wechewa manyien kango chopo kanyo saa 7 mar odiochieng'. Elo Sharon Ong'ao Cleophas Oluoch kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, wakwayo ni mar mondo mi ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda 300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Steven from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Ya hata wewe pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are themes. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this